Tok mano, nonro mar, mar gazet Sharon, an ema abiro bedo katayo odiochieng' ma kawuono. Gin mana weche motudore, aneno ka gazet mar Daily Nation omenyo kanyo kaka nitiere jood bura 149 ma koro ne ok ochopo e od bura kacha. Mano miyo jood bura mago wanyalo wacho ni mag UDA ne okalo mano housing levy bill. Gino ma koro nyaka sani nyalo bedo ni e kind jood bura 149 ma ok nochopo e od bura kacha. Moko kuomgi nosebedo ka kwedo wach housing levy ni to kaluwore ni ok gichopo e od bura kacha ne ok giluto ombulu. Matiende ni wanyalo wacho ni kaka gazet ni ondiko, gifelo jo Kenya kaluwore ni jo Kenya mathoth ok ne sir paro ma kama. Mano adier makende to wach ma kamano nyakwar Mgejwang' aneno komeny e ite mano mar abiriyo. Giriwo jood bura mopogore opogore mawuok e kweth mano mar duond bura mar UDA, nitiere ODM, nitiere Jubilee, KANU e kind mamoko. Ang'e ni biro bedo kikelo ne oganda ma pacho The Standard bende omenyo kanyo kaka nitiere omenda ma kore lach ma bende koro po nono nolal e mbalariany ma pacho kae. Mano omenda madirom milion 883 ma bende iwacho kae ni scam universities. Mago duto wabiro bedo kwanono mano kaluwore kod audit ma yande otim kod Auditor General mano Nancy Gathungu. Tok mano Sharon, tang'e ni wabiro bedo kod twak mokwongo. Odiochieng' ma kawuono watwak otudore kod chal mar Kenya, weche mopogore opogore matimore e pacho kae, wach ma jatend piny Kenya William Ruto nowacho odiochieng' manyoro e kaunti ma Nakuru, mano e magawa moro mayudore Naivasha, kaachiel kod weche mamoko matimore e paw siasa. Weche mathoth osebedo katimore e paw siasa nyakwar Mgajwang' nyawadwa Cleophas Oluoch biro bedo katayi e chal mar piny Kenya. En gi janon siasa kanyakla kod okil Kamaloka. Mano chakre saa achiel nyaka saa ariyo gi nus. Ai, kawuono pok opogore. Akia ni ikonwa pok mane. Mana ka pile, pok mari ma bende iwacho ni kin gi pok to bende kelo ni yuto maneno okang' maber. Omiyo kiny ma kawuono adhi bedo kamenyo pok. Nitiere miyo moro ma bende osebedo ka loso frames mago mag picha. Chakre higa mar 2003. Sani ni higni mohewo 10 kosebedo kotimo tich ma kamano. Nwalime e gwenge mag Karensi buore Nairobi ka. Mano e pok ma bende adhi bedo kakelo ni nyakwar Mgajwang'. E chenro mar mbaka oromo, ang'e kanyo ni dhi bedo kichako gi chal mar fwambo. Bang' chal mar fwambo Sharon to twak. Chal mar fwambo nyakwar Mgajwang' wanyisi weche mopogore opogore ma jofwambo magwa luwonwa e kor gwenge duto ma pacho kae. Weche minyalo bedo kod geno ni biro nene wechewa manyien mamoko mag odiochieng' ma kawuono. Mbaka ma kawuono wagoyo e chenro mar mbaka oromo otudore kod arita mar nyithindo e skunde. Arita margi chalo nade? Wasebedo kwawinjo nitiere nyithindo moko mawito ngimagi ka gintiere e skul. Bende jonyuol nitiere kod tudruok mane kod skul maneno ni chal mar nyathine e skul kacha obedo makare. Kopogore kata mana gi nyithindo kata mana mosewito ngimagi e sikunde, wang'e ni chal mar sikunde kotenore kod klese. Klese bende oger malong'o ma nyathi ka nitiere to samoro onge dhogruok nikech bende wang'e ni nitiere tuoche ma bende landore ma bende ong'ere kaka airborne disease. Kopogore gi mano, chope bende osebedo achiedh nade moko kuom sikunde e pacho ka. To kata skunde minindo, boarding schools, nitiere nok mar kuonde nindo, mago dormitories. Mamoko kuomgi iwacho ni nitiere jopuonjre mathoth ahinya. Ang'e ni chike mag skunde oyango kaka dormitories onego bedi. Skunde moko ma pacho ka po nono ok luw mago. Omiyo kiny ma kawuono mano e mbaka marwa. Bende ang'e ni kata mana king'iyo okinyi ma kawuono, samoro kapo nono ni ok isom gi sani, isedhi e skunde mag primary, skunde mag secondary, in gi nyithindo ma bende somo e skunde kidienje mopogore opogore. Chal mar sikunde chal nade kaka janyuol? Bende ing'e kata mana klas ma nyathini some, koso iwinjo mana ni nyathini nie tublu, koso tinde en grade tublu, tikia kata mana ni tublu no obedo mbele, obedo diere, koso obedo chien. To en gi nyithindo adi e klas? Nyithindo adi e klas? To jopuonje adi ma bende puonje? Kopogore gi mano, chope chal nade? Samoro nyathi nyalo dhi kata mana e choo odiochieng' ma kawuono to dhi to sienyore, igochoni kaka janyuol ni nitiere wach mowuok. Mago e weche ma nyaka sani jonyuol onego bed ni nono e skunde mopogore opogore kama nyithindgi somie mar mondo mi arita mar nyithindgi obed makare. To kata chiemo ma nyithindo chamo e skul, bende janyuol po nono osekawo kata patik mar mondo mi chieng' moro kodhi e skul, odhi e jikon kacha. Kata we bilo, ong'i ane ni lwasi mitedo chiemo chalo nade. Mar mondo mi oyang ka nyathine chamo chiemo mani kare kata oyo. Mago duto ang'e ni ibiro bedo kitwake. Abiro bedo katwake. Ting' en marwa kaka jonyuol, ting' en kaka mar, kaka mar jotend jopuonje kata mana jopuonje skunde kanyakla kod migawo mar somo. Omiyo paro ma kamano ichako oronwa ote kokalo e lai magwa mag ote machuok 2 3 6 0 0. Mbui magwa mag oganda mano moriwo Facebook, X kanyakla kod YouTube bende iyudowa achiel kachiel. Tudi koda mbui maga iyuda gi nying mar Sharon Ong'awo. Nyakwara Ajwang' inyisowa nyingi tinyisowa kama inenowa. Kan bende itudri koda e Facebook page mara ibiro yuda Joyce Oduor. Mbui mara mar X ibiro yuda at Joyce Oduor underscore. Machiegni nikech ma en Rupiny. Mokwongo e thuond weche. And we allow the Kenya Kwanza people to do the amendments as they wish and pass the bill. Sasa nyinyi mnaambiwa mtoke nje, mwendeni nyumbani. Hawa neno ni mondo wawuog oko nikech kwabet kacha wa rubber stamp. I would say 90% of them are doing well. Homa Bay, Kakamega, and Taita Taveta. Yeah. The others are paying. Nyakwar Mgajwang' dakika en aboro tok sa apar gariyo mar okinyi kamoro amora mintiere machiegni e weche manyien okinyi ma kawuono nyinga Sharon Ong'awo. Wachako kod lit kod kuyo kaluwore kod masira mar apaya kama ji 7 oyangi ne owito ngimagi e masira mar apaya moyudo lori mating'o kuoyo kod matatu e gweng' ma Nyalunya. Komanda mar apaya mano ma Nyanza Alan Mwangi oyango ni tie lorino ne omuoch motuomo matatu mating'o jowuoth mane chomo Homa Bay. Nyakwar Mgajwang' kopogore gi mano, ami weche motenore kod somo kama atamalo 38 mag jopuonjre 1053 gi 86 manoketi e kuonde tiegruok mopogore opogore e kinde higni 2016-17 nyaka higa mar 2022 nyaka 23 kod KUCCPS ne ok odonjo e mbalariany mane onego bed ni gidhiye. Nonro motim kod apisi mano mar Auditor General e thuolo mar higni 7 go nyiso ni nitiere omenda mathoth ma sirikal nochiwo ne mbalariany mar siro somb jopuonjrego to kata kamano ne ok ochopo ne jopuonjre. Kaka Simfros Okinda lero lipodno bende oyango mibadhi matara manuro chenro mag kepo mag jopuonjre ne kuonde tiegruok mamalo. E nonro mare mar kepo mag mbalariany manotim e kind higa mar 2016 nyaka 2023, apisi mar janon buge mag piny owacho oseyo bad migawo mochung' ne tiegruok mamalo kod bod ma ochung' ne omenda mag tayo chenro mag somo e mbalariany ewi chenro ma gitiyo godo e kepo mar jopuonjre madonjo e kuonde tiegruok mamalo kod kaka sirikal chiwo omenda mag siro somo ne jopuonjre. E lipot mare bad migawo mochung' ne kepo mag jopuonjre idwaro mondo oduok ne sirikal omenda mohewo milion 201 manogol mondo osir jopuonjre ma kata kamano ne ok omi thuolo e mbalariany go. Bad migawo ni bende dwaro mondo oduoki omenda mohewo milion 17 manochiw ne jopuonjre ma nyingegi nondiki nyadinwoya momiyo nomigi omenda mokalo monego chiwnegi. Apisi mar janon buge mag piny owacho bende koro dwaro mondo chiw ler malong'o kama omenda mohewo milion 162 nodhiye. Magi gin omenda manochiw ne jopuonjre masomo e mbalariany mag ji giwegi, kata kamano omendago ne ok ochopo ne jopuonjrego. Nitiere jopuonjre maromo 42,490 mane ok ochopo e mbalariany go kata obedo ni ne oluong-gi, ka bende koro apisi mar janon buge ochiwo paro mondo omany kuma ne gidhiye. Kamano bende mbalariany marem chiwo ler ewi thuolo mag jopuonjre ma gin godo se kaluwore ni thuolo mar nonro ni ofwenyore ni mbalariany 22 kuom 32 mag piny owacho ne ok ochiwo ler ma kamano ne KUCCPS kaka dwarore. Fuok maduong' monene e lipodno bende en kaka moko kuom mbalariany kawo kwan mamalo mag jopuonjre mohewo monego gikaw. Apisi mar janon buge mag omenda koro okwayo migawo mar somo mondo oru nonro e rieyo chenro mag kepo kod chudo ne jopuonjre masomo e kuonde tiegruok mamalo. Simfros Okinda, Ramogi TV. Nyakwar Mgajwang' jatend piny William Ruto oyudo loch maduong' e nyim od bura mamalo bang' jood bura mag Kenya Kwanza lwaro lokruok duto mane ochwal kod jood bura mag Azimio ewi paro mar chik mar gero udi ma nengogi ogonyore. Kaluwore gi mano, jood bura mag Azimio owuok oko kendo ng'anyo ne twak. Kaka jafwambo marwa mar siasa Chris Owino leronwa, paro mar chik makamano koro ochomo od bura mar Senate tok kalo somo mar adek e od bura mamalo. Chung' motegno ma jatend piny William Ruto ne jood bura mag Kenya Kwanza ewi chik mar gero udi ochako nyago olemo bang' jood bura mag Kenya Kwanza lwaro piny lokruok ewi chik mar gero udi mane ochwal kod riwruok mar Azimio. Okang' ma kamano omiyo jaleg kweth jood bura manok Junet Mohamed kwayo jood bura mag Azimio mondo owuog oko mar od bura kendo dhanjo ne twak ewi paro mar chik makamano. I want to urge our members on this side to drop all the amendments because it's not making any improvement in the House, and we allow the Kenya Kwanza people to do the amendments as they wish and pass the bill. Sasa nyinyi mnaambiwa mtoke nje, mwendeni nyumbani. Jood bura mag Azimio oseyo tend od bura kuom tamogi golo pachgi ewi paro mar chik mar gero udi. Question ni gini en mar county koso ok en mar county, mano nokobedo resolved. King'iyo chikni owacho ni ok concern county. Dhi e schedule 4 mar katiba. Schedule 4 mar katiba wacho ni housing en a function mar counties. The national government nigi gimoro miluongo ni policy kende. So we've decided that since our colleagues on the other side were robotically instructed to pass the bill as it is with only amendments they have agreed to, and to reject any such amendments that would be proposed by our side, it is of no point to sit there and validate a process that is invalid. Jaod bura maseme Dr. James Nyikal ne dwaro ni atamalo 0.5 mar gero udi mondo ongus kowuok e osara moseng'adi osuru kata net salary ma ok osara mapok ojuogi osuru kata gross salary. Is that the levy is actually being put on the gross salary. That means the salary as it is before it is touched. And my amendment is proposing that we put it on the net. That means after you have done statutory deductions, such as NSHIF, such as NSSF, then what is left is what you levy the 1.5% on. Kwayono kata kamano olwar piny kod jood bura mag Kenya Kwanza mane ochung' kar tiendgi ni okang' ma kamano dhi miyo sirikal tich matek. Because by deleting the word gross and substituting that with net, the impact of that would mean that for you to impose a levy, you'll have to take into consideration all deductions, including if you had SACCO savings or your SACCO loans or your bank or your loan at the bank, and therefore that would cause an administration nightmare. Kata kamano, jaod bura ma Githunguri Gathoni wa Mushomba ochung' kar tiende kendo kwedo chenro mar gero udi ka owacho ni ok en chenro madhi bero ngima jopiny. Speaker, that the affordable housing levy are punitive to Kenyans who are faced with high cost of living and their lives are difficult as we speak. Also, the levy increases the cost of doing business in Kenya and may lead to most businesses closing down or retrenching employees. Kaluwore gi mano, paro mar chik mar gero udi koro biro dhi e somo mar 3, okang' maonge lokruok malong'o ma inyalo timne paro mar chik makamano. Ponono ni jood bura puodhe, paro makamano ibiro chwalo ne jatend piny mar keto e koke kendo bedo chik. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Kopogore gi mano, paro medo nyuolore ewi ripot mar NADCO e od bura ka koro jood bura ma mine kokalo e riwruoggi mano mar mine mong'ere kaka Kenya Women Parliamentarian kata KEWOPA omako chung' motego ni ka ok onywand wach kwan maromre mano mar chwech mong'ere ni two-third gender rule to lipodno biro lwar e lowo. E kindeno jood bura mamoko to omako chung' ni lipodno nyaka chak mana gi pek mar ngima kod chuogo duol mar IEBC maka tek to od bura biro bedo kod rakruok mojing'. Walter Nyambaga miyowa ler mathoth. Twak ewi lipot mar NADCO e tielo mar 2 od bura mar Senate. Twak ma jo od bura ma mine onyonre ni ngang' eka lipodno ok nyal nywando kwan mag chwech ahinya mag joma mine to mit ka ging'anji ne lipodno. Women of Kenya went and gave views around the two-third gender rule. For them to have come to the conclusion that they will not address this issue and put it aside is an insult to the women of Kenya. Speaker, the report is very clear on the matters gender. The specific recommendations the report has said is that the issue of the two-third gender rule is kicked out and given to a separate committee, a multi-sectoral committee that is supposed to come with a separate report which will be adopted or moved or supported or kicked out as a separate issue. And that is what needs to remain clear as we are talking on the matter of gender. Remembering that when the president was campaigning, he even promised women that it will be 50-50%. Jood bura mamoko to nokoni twak mar NADCO nyaka chake mana gi pek mar ngima Kod chuogo duol mar IEBC kata odoko ni kweth ma Kenya Kwanza to ni kod dwach gi wi lipodno. The issue of cost of living from our side is clear that the government must do what it takes as the government of the day to bring the cost of living down, to bring the cost of commodities down, to bring the cost of fuel down. Our position is very clear. One is that we must set a panel, select panel to reconstitute the IEBC. Seneta ma Nairobi Edwin Sifuna to medo ni Senate nyalo biro kalo lipodno mana kaka en kokalo e winjruok mantiere kind duond buche. And products of bipartisanship, as the majority leader said yesterday in the floor of the Senate, can only be amended by bipartisan agreement. So the expectation is that either the report will be adopted as is, or that if indeed there are any amendments to be made to the report or to any of the proposed legislation under the report, then it has also to be a product of bipartisanship. Magi timore ka thoth mag jood bura chano ng'anjo ne twak madhi ataro kod dwachgi. Kwabet kacha wa rubber stamp. Sani wantiere dictatorship nation. Wantiere Ruto rule this country e yo moro mok ber kabisa. Jakura Magajwang', kinde mathoth oganda oseneno ka jood bura mag Azimio la Umoja One Kenya Alliance wuok oko ka ginyiso kun margi ne twak madhi e od bura ka e kindego ok gimor kod twak madhi nyime. Penjo maduong' en ni to nyaka karang'o ma kweth mag Azimio la Umoja One Kenya Alliance kaka kweth makwedo biro bedo ka wuok oko kendo chiwo thuolo ne kweth mag Kenya Kwanza mondo odhi nyime kod chenro mag twak. Bende nitiere orakenge kaachiel kod rang'iny minyal keti mag kuno twak kendo bende thiro chenro mag od bura. E piny mar South Africa, kweth maketo sirikal tesre bedo ewi kokgi, chung', gikeko kendo gigo koko ma ng'uko kata mana spika tayo chenro mag twak. Gin okenge mage ma kweth maketo sirikal tesre biro keto mar chopo dwaro mag jopiny manoyierogi. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Liare mar od bura, Nairobi. Bad migao machwalo gige thieth e pacho ka KEMSA chano yawo badgi moro e kaunti ma Kisumu dwe mar 3 mar higani. Achiel kuom yore ma gigeto dwoko godo piny omenda ma gitiyo godo e chwalo gige thieth e counties yare bilion 1 nyaka milion 600. Kaka Judith Omondi lero, bad migao no kata kamano pod ywak ni gope ma counties kaka Nairobi kod Homa Bay dwoko gi piny kendo miyo ok gichwal gige thieth madwarore ni counties mamoko. E okang' mokwongo higani bad migao mar piny owacho machwalo gige thieth e counties KEMSA obago romo kod jofwambo mar keto ayanga okenge ma gisego kod midhiero mapod kwakogi kaka bad migao. Motelo e chenro mar KEMSA ma higani en yawo bedegi e bombe 2, Kisumu kod Mombasa, kama Kisumu ni e lai manyime dwe mar 3 higani. Ma chenro ma KEMSA koni dhi konyogi e dwoko piny omenda ma gitiyogo e chwalo gige thieth e counties yare bilion 1 nyaka milion 600. The operationalization of the Kisumu Regional Distribution Centers, which with the official launch on 6th of March 2024. So in 2 weeks, we'll be launching Kisumu as a regional distribution center, being the first regional distribution center for KEMSA. A strategic reorganization of the transport system with new tenders expected to bring down the distribution costs from the current 1 billion shillings to 600 million shillings. Kata bed ni nitie lokruok kod okenge ma KEMSA osegoyo ahinya to nyaka ne yier bod manyien, gikoni gope mag counties ma ok tin ne milion 4 pod ywayogi piny ka counties kaka Homa Bay, Nairobi, Kakamega kod Taita Taveta ema pod nigi gope mag KEMSA madongo ahinya. Counties are paying their some special cases which we are dealing with, but I would say 90% of them are doing well. Homa Bay, Kakamega and Taita Taveta. Yeah. The others are paying. Kata kamano midhiero kaka mag mibadhi gin gik ma gikedogo kendo nyaka sani nitie ji ma ochungi e tich kama oriwo mane en director ma ochung' ne nyiewo Gilbert Mamati. Revitalize the leadership of the procurement department by assigning treasury staff through secondment and conducting a comprehensive reshuffle of the existing team. Further, we're in the final stages of appointing a substantive procurement director. Judith Omondi, Ramogi TV. Nyakoro Mgajwang' kopogore gi mano en ni jatend piny Kenya William Ruto owacho ni piny Kenya koro onge e kwan pinje maonge kod nyalo mar chulo gope maggi. Kowacho ni ochumi ma pacho ka koro ni kama ber. Nowuoyo e giko romb jotend piny kata mana jotend migepe mopogore opogore ma bende osebedo ka dhi mbele e gwenge mag Naivasha, kama nomedo jiwo jotelo manie sirikal mano mar Kenya Kwanza mondo oti kanyakla kendo e yor adiera ka girango chopo singo mane gimiyo oganda jo Kenya. Lydia Okeyo nigi mathoth. Romono ma osebedo kadhi mbele boma ma Naivasha e kaunti ma Nakuru nochopo e giko odiochieng' ma kawuono. Jatend piny Kenya William Ruto onyiso mor mare ni piny Kenya osegolo e kwan pinje ma onge kod nyalo mar chulo gope, gino mowacho ni osebedo wich bar ne piny owacho kuom kinde malach. I can now confidently say Kenya is no longer in the list of the countries that run the risk of debt default, thanks to the collective effort that has been done by my team at the Treasury and by the whole of government approach that has seen us cut down on many aspects of spending. Ruto wacho ni pinje maoko osebedo ka nitiere kod to gi piny Kenya kotenore kod nyalo mar piny Kenya chulo gope ma en go, ka koro wacho ni piny Kenya ni kama ber ka ipimo gi kinde mokalo, kendo piny owacho dhi neno ni oduoko piny miluma mar olo mar omenda. Many in the international community were worried about Kenya's position and Kenya's financial ability to manage our situation, including our debt situation. Our economy is on a trajectory that will create more jobs and more wealth, finance investment in goods and services, and usher this nation into the era of inclusive growth. Ruto wacho ni piny Kenya osechulo pek mar gope ahinya to mano mar Eurobond ma osebedo kamero ochumi ma thurka. The successful turnaround has pulled Kenya away from the brink of debt distress, put our finances in good working order, and established the necessary conditions to execute the bottom-up economic transformation agenda on a sound footing. Fiscal and general economic management policies and the tightening of our monetary policy by the Central Bank of Kenya, investor confidence has been significantly enhanced, resulting in the appreciation of the Kenya shilling against the US dollar from an average of 162 shillings to an average of 142 shillings at the moment. In turn, this has reduced our overall debt. Osingo biro yore mag pur e pacho kae, chenro mowacho ni biro duoko piny kwan mar omenda ma itiyo godo e kelo chiemo e pacho kae gi atamalo 50 e higni 5 mabiro, kendo neno ni higni 10 mabiro piny Kenya biro bedo ni ok gol chiemo e pinje maoko. Ruto onyiso yie mare ni jotelo manoyudo e romono koro nitiere kod ng'eyo e wi chenro ma piny owacho nigo, kendo gibiro riwo lwedo chenrogo e od bura ahinya te kinde loso bajet manyien. Lydia Okeyo, Ramogi TV, Nairobi. Kopogore gi mano, atere nyaka weche matimore e kaunti ma Kisumu. Od bura matin ma Kisumu oyango paro mar miyo pek weche loso apeyni kaachiel kod kedo gi masiche ma apoya kaka gigo ma gidhi chako timo kokalo bajet ma balang' mano mar bilion 13. Kane giloso kod Ramogi TV, giyango ni mae gitimo kaluwore ni piny owacho pok ochwalo omenda mag dongruoge moromo ne od burano. Gino mamiyo nyaka koro giket lokruoge kendo gidhi nyime gi bajet mana giketo kotenore kod chenro mag chwalo ne jopiny dongruok kaka owinjore. Bende gijiwo weg orak mondo kik bed kod luoro nikech chenro ma kama gilero ni dhi rumo chop tarik 30 mano mar dwe manyien. Pesa mane wa expect from the national government kata sirikal mamalo en bilion 8. Mano mwa expect koya malo e iye kanyo, kendo nitiere mwagombo mokelwa miluongo ni conditional grants. Ae kaka county ma Kisumu wan waikore ni wadhi choko bilion 2 gi milion 200. So mano pok waloko kendo wageno ni target no wadhi meet. Waneno ka nderni mang'eny e Kisumu County kaendi okethore, kendo wagombo ni sama wadhi timo supplementary budget ni to wayude kaka nderni ginyalo losi mondo jo county ma Kisumu oyud lokruok. Pesa mane dhi miyowa kaka donor dok matin no, nyaka wa reprioritize gigo mwadhi timo gi pesa mane donor miyowa mondo koro budget wa o fall within pesa mwanyalo yudo. Pesa mar disaster management bende nyocha waneno korumo kaluwore gi koth manyocha chweno, bende wagombo ni mondo wamedgie pesa matin to kod jo emergency bende, nikech emergencies ka nyocha koth chwe, emergency no tiyo, pesa ne notiyo mang'eny, koro wagombo bende ni wamedgie pesa. Bende jo ohala kod jowuoth mane osechako ng'iyo e kar yeng'o nyamburko manyien ma Molem koro odong' achiedh nade bang' doho golo milome odhiambo manyocha machungo dhi nyime mago mag chenro mag wuoth kanyo. Millicent Adhiambo nigi ler mar wachno. Odiochieng' achiel kende tok weche wuoth kod ohala chako mewo ayanga e bus park manyien ma Molem. Kawuono kar saa 3 okinyi, picha mako laro mar kar chungo nyamburkono ka ler chalo paw opira marito jotugo. Jowuoth mane ochopo kanyo kagalo ni chenro mag wuoth dhi nyime kaka nochake nyoro, yango buok kod bagni mane girado godo bang' yudo ka kata nyamburko achiel mating'o jowuoth onge kanyo. Abuok kabiro kawo gari madhi Siaya kar kanigo to anwang'o ka gache kawuono onge to nyoro nyanwang'o ka gache ni ka. Koro ka achopo kar ka to awinjo wach court order. Bane wabedo gi buok kata bagni mar jowuoth nikech jowuoth koro obedo stranded ma kama gichom gikia. Gikia ni gidhi e stage ma town to kata gidhi e stage ma Molem. Johala bende mane osechako bilo yuto matin tin e bus park kanyo are nyoro ywago reyo ni yoregi orochore kendo gikwano lal. Nyocha wamor kokelnwa stage ni to wabet gi kuyo maduong' kawuono nikech kanyo wabiro nya biro gi 20 liters nya uso te matieko. Ka kuna temo mondo aru 40 liters ka biro go talewa ayudo ka stage ni nono makata ng'ato. Nwaloko mwaringo kendwa to kawuono ka nwadonjo ka wayudo ka stage en pap. Koro wan wakwayo mana sirikal mondo okonywa nikech nwayudo yuto mayot. Kaluwore kod jakom mar bus park ma Molem, Dan Odhiambo, oyango ni giyie rito ndalo 20 mane doho ogolono kod kwe, ka bende okwayo weg nyamburko duto mane osedar mondo ode mana nyuok ka girito ng'eto mar doho dwe manyien. Onge gimoro amora osetimore marach, watiyo nyo watiyo kanyakla kama ber gi jowa te. Koro gima dwaro niya, kapo ni gini nyadhi mbele to security apani wan gi police force kacha. Onego bed ni ka police force nitiere to gimoro amora dhi bedo makare mondo ng'ama otimo marach e iye ka to koro police ema deal go. Mano e gima dang' awach ne oganda te mantiere. Koro akwayo mana court ni kanyalore to gimoro amora mondo oti nikech kar kaeri oselosi ma ok waweye kama to pod odhi mana dhi odhi kethore. To wan we are loyal nikech court ok wanyal pingorego to ndalo manomiwa no wan wayie rito kata mana obed mana dweche 2 to pod wabiro rito nikech ka koro waserito gini 10 years. Joma notero wach e court go to wang'eyogi be ok gin kata weg matatu, giluongo aluonga ni weg matatu nikech weg matatu SACCOS osebiro kama osemi offices ma koro ok wang'eyo weg matatu manyotero wach e court go. Weg nyamburko, jowuoth kod johala koro ni kod geno ni doho biro riyo ng'eto ewi bura machungo chenro mag tich kod yore mag wuoth e bus park no manyien ma Molem mondo ginyal dhi nyime kod ngimagi mapile maonge ng'ikruok. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Molem, Kisumu County. Nyakwar Mgajwang' bende aneno kanyo dakika en 30 tok saa 12 mar okinyi. Gi kanyo bende makelowa e giko mano mar weche manyien okinyi ma kawuono. Aneno ka moko kuomu bende luwo chenro ma kamano achiel kachiel, meduru oro ote ma kamano. Wabiro bedo kwasomogi kwadhi nyime gi chenro ma kama. Yiena mar mondo atiek weche manyien gi kanyo. Nyawadwa Joyce Oduor oseikre makare mano mar keloni weche mano mar keloni nonro mar gazet. Warad kende twak e chenro mar Mbaka Oromo. Kik dhi mabor. Hi there, I'm your new friend Penda from Paokwa. Come along for our adventure today as we take you through the hummingbird tales. Kim and I are going on a camping trip with our scouts troop. But first, Tilly, AJ, Kim and Pendo will explore some inspiring African stories. We will learn together about Dr. Rachel Masake. Can I ask you what you are good at? Maybe you can draw or run the fastest in your class. The little ones of all ages will continue learning as they watch the best content on the go only on Viusasa. There is so much to explore. Penj laktar ka wawacho ni ngima en mwandu, an Ruth Otieno kendo en ga morna mar bedo kodi odiechieng' kodiechieng'. Wa support jowa. Sami support a ta support ti grow. Ka osiep motegno kod joot moherore ritore. Nyako cha, hey, timondo ondisori. Wayudo ng'eyo tonggi. Ipani akia gik mitimoga. Koro wengi donje matusi na ukweli donge. Yud mor e ngimani kokalo e gik matindo. Udogo shwag wene Musa Jakadala. Justice for Odi. Ng'i ane ngima nyar kochia kod osiepene kaachiel kod joodgi. I am busy. Gima ruoth omiya ok anawene jachien. Sama giromo gi pek mar ngima, joot kod osiepe. Nyasaye neno gi wang'i ma ok opimni. Akwayi ni mondo imak tija karibu to kopuodho tilew chunye. Ok ginyal weyi ma ok inyiero. Nyakocha irachna e joka. Koka ite to tegore mana ka it apuoyo maniego. Nyar Kochia, tich abich ka tich abich, sa achiel gi dakika 55 otieno, mana e Ramogi TV. Wuoth mar manyo chang. Wawuoth e piny mar thieth kokalo e wang' jogo mosedake. Thieth sani nitie Kenya ka, dakteche nitie, masinde nigo mwanyalo thiedhi michangi. Kata ibed jachiw thieth, kata mana jalno madwa ng'eyo gik matimore e sekta mar thieth. Machiegni Alice, penj laktar. An gi penjo moro awinjo ka daktari owuoye kanyo to aneno ka gini osebedo ka chandowa e Wakolo pach jolony ka wayudo sigana tok kode marochere. Waweuru keto reputation mbele ne ngima mar ng'ato. Ng'eyo matut e weche mag thieth chako gi goyo mbaka. Advice jowa ni neuru penj laktar mondo ing'e kuma inyalo konyorie kapok iyumba ayumba. Penj laktar. Wuok tich nyaka tich abich sa 12 odhiambo mana e Ramogi TV. Obed paw siasa, ohala, telo, thieth, jiwo ratich oganda kata mana somo. Ka onge jiwruok e kindwa to ok wabi bet. Ng'ama miyo, duonde kata tekone nyisore e okang' mamalo. Dhowa ni e can do so much. Wuo gi ng'ama inyalo wuoyogo, many network ni. Kamoro amora ma intie pacho ka, mine osekelo dongruok mathoth e pewe ma gimako kendo lony margi kelo lokruok mathoth. Ase mentor ji moromo kendo an very proud of that. Winj lony, jip kod puonj ma gichiwo. Gimoro amora midwa timo, tim gi tekoni te gi chunyi te nikech mano kende e yo minyalo dongori godo motegno. Ngeso ka ngeso e chenro mar Mine Owacho kod Jaelieta. Nyakwara Ramogi Ajwang' dakika en 35 tok sa 12 mar okinyi machiegni nonro mar gazet mataye nonro mar gazet okinyi ma kawuono nyinga Joyce Oduor. Nyakwara Ramogi Ajwang' okinyi ma kawuono abedo jahawi antiere kod welo ariyo moda kawo godo thuolo makende mar nono gazet mano gazet mar Daily Nation kaachiel kod mano mar The Standard. Welo ariyo mantiere godo gin jofwambo Andrew Ondego kaachiel kod Walter Nyambaga. Andrew oyawre okinyi ma kawuono ichiew nade? Achiewo maber, ichiewo nade in? Amba chiew makare machiegni nonro mar gazet. Ang'e ni mae mari mokwongo mibiro e nonro mar gazet. Yeah, kokwa molo ka in tielo mokwongo. Machiegni. Kamano. Nyakwara Ramogi Ajwang' wendowa mar ariyo antiere kae kod Walter Nyambaga. Walter Nyambaga to ok en wenda, akia naluonge ni jatene. Machiegni Walter Nyambaga e nonro mar gazet ichiew Yud ane nade? nying moro malong'o malong'o long'o moro minyalo miya nikech ka iketa ni an wendo to mano koro Dong' asewacho ni in jatene. Eh, Eh. yud ane nying moro malong'o long'o nikech nyoro ne en odiochieng Mother Tongue e piny mangima. To kaka ogai mar dhok nyomiya ting' mar chiwo puonj gi tiegruok mong'ith ne oganda. Nyatemo kabisa kendo ageno ni jowa kata jogo ma johera mag dhok nyoyudo fungruok e odiochieng' mar dhok manyoro. Aya. Ageno ni nitiere achiel ariyo adek moko mane ipuonjo gi odiochieng' manyoro. Kata kamano nyakwara Ramogi Ajwang' wantiere kae mar lidho ni gazet. Adwa ni wachak kod gazet mar Daily Nation. Kaluwore ni gazede ariyo gi kawuono aneno komiyo pek weche mopogore. Daily Nation omenyo weche ma bende notimore e od bura odiochieng' manyoro. Ka gazet mar The Standard to omenyo mano nonro kata audit mane otim kod Auditor General mano Nancy Gathungu kotudore kod joma somo e mbalariany mopogore opogore mosebed kichwalo negi pesa to moko kuomgi nosetieko tiegruok, moko kuomgi osetiegore kuom kinde malach. Kata kamano, pesa ma kamago osebedo ka dhi kanye? Adwa ni wachak kod gazet mar Daily Nation okinyi ma kawuono. Kwanyalo mana neno gazet ma kamae, Andrew kaachiel kod Walter. Kwang'iyo weche momi pek ka, iwacho kae ni exposed 149 MPs who failed Kenyans. Kaluwore ni gin jood bura 149 ma bende nok ochopo e od bura odiochieng' manyoro e kinde ma koro ne en somo mar adek mano mar housing levy bill mane nitiere e od bura kacha. Kaluwore ni ponono jo Kenya ne nitiere kod geno ni od bura biro bedo ka thicho oko bill ma kamano. Kata kamano geno mar jo Kenya koro gore e lwanda. Andrew Ndega, ang'e ni wach ma kamae ni neno kata nyoro e weche manyien. En wach ma koro nyaka sani iwacho ni biro med ng'ado jopiny 1.5% mano mar osara margi. Okay, wachni endi mokwongo, ineno ka jotelo kata jokanyo eko mag riwruogno eko mag Azimio ne owuok e kinde mane twak ma kama ne dhi nyime, ne nitiere e rang'iny mar adek kata third reading. To ng'e ni mokwongo penjo ma dwa gombo mondo mi wang'e, kinde ka kinde debed ni jotelo mag riwruog Azimio gibiro bedo ni gin giwuok oko samoro amora ma twak mapek nitiere e kindgi gi Kenya Kwanza. Koro ineno ka magi eki pod gin pek, ne nitiere moko kuom gigo eko mane gipedho kane gidwaro mondo mi otimre. Kata kamano endo gigo nok ochopo kare, gino mane ochuno mondo mi ne giwuog oko. To en gino ma pod dhi miyo japiny pek mokalo. Wira ni pod en idhi ng'adi 1.5% mar housing levy. To gini endi en gino ma pod dhi timore nikech ing'e ni sani ochomo Senate. To kochopo Senate kowuok kanyo ni to chomo kuom jatend piny modhi chiwo kogno. Koro dhi chuno ni gini nyaka watime ratiro. Nyambaga, ang'e ni nyoro ni nitiere e od bura kiluwo chenro ma kama achiel kachiel. Nyalo bedo nang'o momiyo jood bura 149 nok ochopo. Gazetni mar Daily Nation aneno ka opedho nyingegi kanyo. E it gazet mar 6, 7 kaachiel kod 8 emomiyo pek wach ma kama. Opedh nyinge mag jood bura mok nochopo kacha kaachiel kod duond bura ma bende giwuoke. Nyalo bedo ni jaod bura adier adier oyiere mar mondo mi ochop e od bura kacha olos e lo japiny. To koro kochopo e gima mulo ngima jopiny 149 ok chop mar mondo mi ponono ochwal paro manyalo konyo japiny. Iwacho ni nyo antiere od bura. To adieri makare kende ni nya antiere od bura kaka jafwambo. To higni mabiro to abiro bedo e od bura kaka ja od bura. Sani pod in jafwambo. Koro lek pok odimo. Koro wakaw thuolo ni mondo mi aliekni gima otimore mondo apedhni bende achak ayar matut ni jo od bura nyo oyudo thuolo mar go mbaka tielo mar 2 ma bende ne oluti ombulu kendo kane ing'iyo kwan mar jogo mane oluto ombulu ka yiene paro mar chik ni endi ma oduogo e od bura tielo mar 2 kendo tok ka doho nosethiche oko. Korka Kenya Kwanza kocha ne gin ji 149 ka korka Azimio koni bende gin ji 58. Penjo maduong' en niya, kwan mag jo od bura gin 349 mak mana ni achiel nyocha oleng'o lewe pok otimie yiero madundo. Oganda mamoko nyo nitie kuma nade? Ibiro yudo ka manyalo chopo 191, 199 ipenjo ni to nobet kama nade momiyo 66 korka Azimio koni ok one twang' lawgi to kocha chonde bende nitiere manyalo chopo king'iyo kit kwan no endo bende mo olewo moko ne. Koro 141 gin kwan mag jogo mosiro chenro mar osuru mar udi nyendi. Osomi odiochieng' mar osome tielo mar 3 manyiso ni en twak makoro onywando kanyakla mag jo od bura kata kizungu luongo ni the committee of the whole house. Ka chiwo thuolo mar doyo iye, do thuoke moko kopo ni nitie kuonde moko mithedho minyal gol oko ma kizungu luongo ni deleting, tiende ni koro igole kata iso moro kuome. En gino ma ithuogo mondo mi obed malong'o ma kopo ni koro kale to en chik ma onge kod ng'ur. Ibiro yudo ka moko kuom jo od bura mag Azimio la Umoja One Kenya Alliance kotele kod jatend kweth mar jatend kweth jalo malego wi kweth manok Junet Mohamed ni giwacho ni nyoko mi moko kuom jo od bura minyo ni kod paro mar weche moko mowinjo bed ni ithuogo e paro mar osuru niendi mokelo kanyakla. Babu Owino nyo nigi moko kuom paro mowinjo bed ni itimonegi lokruok. John Mbadi nyo nigi moko kuom paro mowinjo bed ni itimonegi lokruok. Moluor Otiende Amollo nyo nitie kod moko kuom paro mowinjo bed ni itimo lokruok. Millie Odhiambo nyo ni kod moko kuom mowinjo bed ni itimo lokruok. Gathoni wa Muchomba nyo nitie kod moko minyalo timne lokruok. Mak mana ni kanyo gichopo e od bura to thuolo mar timonegi lokruok e paro mar chik niendi nyo ok odhigo nyago olemo. Nang'o? Giwacho ni kit kaka nyitayo twak manyiso ni nyo gin kod gimiluongo ni wach mochiwnegi ni mae kaka gini dhi ringo. Tek ber mae kaka gini dhi ringo. Mae gima nyo wang'o igi momiyo koro githinyore oko kendo giwuok. To bing'e ni Kidok thinyruok chien. oko no Nyambaga bok ni kare kaluwore ni koro nomiyo gima kama koro kali ataro mar joma jomoko ok ne dwa nikech kang'iyo kata list ma bende gazedni mar Daily Nation oketo ka nitiere jood bura buora ma nok ochopo kacha ma ang'eyo ni jopiny pod no nyalo bedo kod penjo nang'o momiyo gin to ok ne gichopo. Mano e penjo mawinjo bed ni koro ipenjo. Nikech king'iyo kit kaka ne giluto ombulu kochak e jaod bura mokwongo ma en Samuel, en Atandi Samuel Onunga ma jaod bura ma Lego Osonga mar ODM ema notelo ne en ema okwongo go no e kwan mag jood bura duto te moried manogo no piny tiere kaendi kanyakla kod mago ma bende nogo yes. Bed king'eyo niya e od bura nitiere weche adek madongo minyalo ti godo kopo ni ok gima twak madhi nyime no omori. Namba achiel en wuok oko oyieni e yor ng'anyo. Kendo machielo kendo bende inyalo ng'anjo ne twak ka ok odhi kodi maber ka in mana e wi koki. Tiende ni e sama ng'ato osechung' malo to onge kaka speaker nyalo dhi nyime kod tayo twak manyiso ni ji te nitiere e wi kokgi. Mano kaluwore kod chike mantiere. Machielo kendo ginyalo go koko e yor go, inyalo paro e kinde moko e od bura mar 12 kanyakla kod 11 kama firimbi ne kudhore e kang'no ne. To mar adek kendo bende ginyalo keko e yo moro mar rocho chenro mag dhi nyime kech iwacho ni pile pile kama koko nitiere onge gino malong'o manyalo mong'ith manyalo dhi nyime. Koro kineno ka giyiero mar wuok oko, penjo maduong' ni to gibiro wuok oko nyaka karang'o? Bende ginyalo bedo kod ngadho moro machielo nikech waneno ka e tielo mokwongo mane chik mar omenda 2023 3 24 niendi kane okeli e od bura to nokadho nyalodia kendo mayom kabisa nang'o nikech ne ginyiedhore oko. Kane giyiero mar nyiedhore oko ma gineno ni wuok oko cha ok ti, dak gisedok chien mondo gichak gibede kod paro moro machielo ni pile pile ka wawuok oko to waketo tich bedo mayom ne Ikalo jood gik bura, moko piyo ikalo gik piyo. moko. Koro wan walawo mana bang' dwar e doho. Kopo ni doho odhi ogo wigi ni kuonde mane waneno ka chochni nitiere kendi giseduogo giloso to chik ni dhi kalo. Thuolo kata seyo dhi dong' ne jood bura nikech nyo gichiwo tich obedo mayom ne jowetegi mar kalo paro mar chik niendi kendo kech kochopo e Senate mana matin tu kochopo e Senate, Senate wacho maber kokalo kuom Senator ma Nairobi Edwin Sifuna ni ok ginyal bedo kod lokruoge mang'eny e paro mar chik niendi. Mak mana ni onyalo kalo kaka en noendo to kokalo kaka en no to jatend piny koro biro dhi yudo thuolo mar kete koke. Kata kamano Azimio ni kod paro mar dhi e doho. Penjo maduong' en ni to ka luwore kit kaka moko kuom weche ma giwacho ni ok otimnegi lokruok kaendi, bende doho nyalo dhi yie mondo okal? Mano dong' ne doho mondo otim. An to ndigi neno ka sigana ma kamae gazedni mar Daily Nation ompedhe mathoth ahinya. It gazet mar 6, 7 kaachiel kod 8 kaka asenyiso nyakwar Ramogi Ajwang'. Nyalo bedo ni koro jopiny bende ka e kinde ma koro giyiero jood bura. Onego bed ni giyiero jood bura ma po nono ok bi ng'anyo kata ok bi panjo ne twak ma kamagi. Kaluwore ni nyaka sani jopiny ema koro biro medo hinyore. Jood bura en ka chikno osekali, jood bura to winjo maber kopogore kod osara margi, gintiere kod allowances mopogore opogore. Mago manochopo od bura bende ibiro bed ka imiyogi pesa mano kotudore kod dhi od bura kacha. Andrew. Exactly. Apa ni kinde osechopo ma koro onego bed ni jopiny onego wuog oko mar yiero jotelo kaluwore kod gigo ma gitimo. Ging'i misingi mag jogo eko maneno ni nyalo kedo ne ratiro mag dwach jopiny, ok dwachgi gin giwegi. Nikech maendi onyenyore e lela, iyudo ni e kind jood buche 348 to kod 8, mana 199 kende manochopo To e kind 199 gi mane ogo kura, 141 ema nopuodho wachni, kasto 58 ne odagi wachni endi. Debed ni jotelo gi duto ne nyalo biro kanyakla nikech e kind jogo mane jotelo mane obuono chopo, jo Kenya Kwanza ma gin jogo eko mag kweth mathoth ne gin 83, mago jok mane obuono chopo. Jo OD, jo Kenya, jo Azimio ne gin ji 66. Jogi duto debed ni nyalo chopo e twak ma kamaendi, apani dine gichopo e winjruok mong'ith mar neno ni gikone gikedo ne ratiro mag jopiny mane ogonegi ombulu. Ok jogo eko makedo ne mana dwaro maggi kendgi giwegi. Kamano. Iwacho kanyo makare ahinya. Nyambaga adwa ni waket tenge wach ma kama. Ang'e ni ma tinyalo lose nyaka machanga kaluwore ni ni luwo chenro ma kama achiel kachiel kaka jafwambo e od bura. Mana mapiyo piyo kapok wadhi e wach machielo. Gima nyaka wapenjre en ni ontiere kwan mag jo od bura moriedi ni nyoro nyok obedo e kinde twak kata kinde mag luto ombulu. E tielo mokwongo mane wach ni nitiere od bura kanogwelgi mondo giler kuonde mane gintiere to ng'ato ng'ato nochiwo ranyisi kendo nochiwo wach mamiyo nolewo ne go ombulu kata kuma ne entiere. E tielo mar ariyo ni bende aparo ni moko kuom jodito mag duond buchegi biro dhi gwelogi mondo penjgi ni to ne un kuma nade. Ber ka gilero kaluwore ni gifelo jopiny kaluwore gadier. kod tendgi mar od bura to wacho ni nitiere moko ma bende noluto ombulu kaluwore kod sund kendo moko bende wacho ni nyoketgi nyakaka. Ting'e ni ka ikalo paro mar chik Penjo en ni kendo bende ng'ama donge. noketo gi nyakaka Mano Nyambaga. e penjo ma koro wadong' ni to ng'ama nyoketo gi nyaka nikech moko nitie ma nyoting'o badgi ni an obuoga e katimre nade aluto ombuluno. Giwacho kamano endo koluwore gi dho Junet. Wacho kamano ni nitiere moko ma bende otimo ni limbi apise mare mawacho ni kaluwore gi kit kaka chenro mag dongruok moko mwasebedo ka wadhi wafwaro kuom jatend piny moko kuom jotelo mantiere e piny owacho nyosebedo ka ywanwa mbui kendo temo lombowa mondo mi walut ombulu. Koro ok watimo gini ni wahero. Koro penjo maduong' en niya, ka japiny nomiyi thuolo mar dhi telo negi to oselombi kendo bende osesundi tikawo okang' modhi ataro kod dwaro margi. Ere tiende koro chako miyogi singo moro ni chieng' moro machielo ni tim dwachgi. Mano penjo maduong' ma bende oganda osebedo ka penjo kaendi. Kabisa. Adwa ni wadog e it gazet mokwongo, mano mar gazedni mar Daily Nation. Wang'i ane wach machielo ma bende nomi peka. Wach ma nyaka sani wanyalo wacho ni bende mulo ngima jopiny. Ka nyaka sani koro iwacho ni sirikal ma pacho kae po nono oseketo piny chenro makare kata lai makare mano mar golo piny Kenya e bugo mar gope mopogore opogore. Ka nyaka sani koro iwacho kae ni roadmap to fix debt debt mess en chulo suppliers kata chulo jogo ma ponono tero mwandu mopogore opogore obed e skunde e apise mag sirikal mar mondo mi otiek kata piny Kenya kik bed kod gope mopogore opogore. Wang'e ni jatend piny Kenya William Ruto odiochieng' manyoro ne otwak kata ne ochiwo twak mare e kinde mane entiere e boma ma Naivasha odiochieng' manyoro. Gazedni mar Daily Nation oketo kanyo weche mopogore opogore abich ma nyaka sani wacho ni koket e yo makare to ponono piny Kenya biro wuok e bugo mar gope. Wach ma kamano aneno komi pek e it gazet mar 4 kod 5. Kata kamano, kapok wadhi e it gazet mar 4 kod 5, kwang'iyo weche ma bende oried kanyo, Ondego Andrew, nyaka sani koro king'iyo wach mokwongo ma bende oket kanyo ni nyaka sani koro omenda ma piny Kenya onego bed ni holo, ok onego bed ni kalo bilion 722 mane hik omenda mar 2024 2025. Kata kamano, wang'e ni sirikal nitiere ga kod miluma mar kawo gope mathoth. Bende obiro tiyo kose ooyo Ondego? Kaluwore kuom moko kuom singo ma bende osebed kichiwo gi sirikal, pek nyalo ng'injo kaluwore gi dwaro ma kamaendi. Ineno ka apisi mano endo mar Parliamentary Budget Office PBO dwaro ni mondo mi sirikal obi kod okenge mag nduso kata mbuso kata duoko chien moko kuom chenro ma sirikal tiyo godo e medo pek mar ngima kata mag kawo weche giki mag hola. Apisi no endo yango ni sirikal nikod siso mar kawo weche mag hola. To kata kamano onego gibi gi okenge mong'ith mar neno ni giduoko chien weche mag gope mag weche ohala maromo bilion 794. Kama bende moko be wacho ni sirikal onego bed ni neno ni they cut wasteful spending ma gisebedo ka gitimo weche mag wuoth, weche mag timo tije mamoko ma ok kony piny owacho kata ok kony jopiny. Koro mago eko ema moko kuom gigo eko ma bende wanyalo neno ni kapo ni sirikal nyalo neno ni nyalo miyo pek, gimi pek gigo eko ma neno ni dhi konyo jopiny, ok mago eko ma duoko jopiny e pek. Yes. Walter Nyambaga, aneno ka omenda madirom bilion 150 bende iwacho ni ibiro bed kiketo tenge e thuolo mar higni 5 mabiro mar mondo mi okonye e chulo gope mago mag suppliers. Owach kae ni pay suppliers kaluwore ni mano biro ting'o malo sekta mag ji giwegi. To wang'e ni sirikal ma pacho kae adier adiera kuom gino mwasebedo kwaneno e thuolo ma gisebedo e telo wacho opogore kod timo. Penjo en ni bende ibiro kete e tim gadiera kose en mana wacho to tim to wabiro rito nyaka macha to ng'a? Ing'e ni amor gondego nikech gini odiedo yono mong'ith. Omiyo manyalo medo e wiye ka onge but kapok alwaro sa en ni okenge ma sirikal oseketo mar rakruok kod duoko chien gope mantiere kata bed ni miluma margi ni okang' mamalo mar hola, mano en adieri mantiere. To nitiere rang'iny moko ma kamiti mochung' ne weche mag omenda kanyakla kod jorieko mosebedo ka somo negi paro maliw mondo oket okenge moko minyal duok godo chien hola. Ineno ka gilieko ni maromo bilion 722 mowinjo bed ni bedo okang' kata rang'i ma koro ginyalo timo godo hola gi. But mak mana ni to omenda moseolgi ere kaka kelo yuto ne piny owacho. Maduong' mowinjo bed ni piny owacho kete maino en ng'iyo yo ma inyal tiek godo tiyo kod omenda e yo moyuothore. Mitiyo godo achadha achadha maonge ting' mokaw ne ng'atno ma seche moko ok odhi makare kod tiyo gomenda gi endi. Ineno ka jaga budget osebedo ka loso kod motegno kawacho ni nitiere kaka itiyo kod omenda e yono mok ni kare pacho kaendi. Koro en gima onyalo timo en mana go thothoriyo ni ka otiyo gomenda e yono marach. Mak mana ni inyalo ng'iyo chien kanyo endo ni mondo mi chul moko kuom jogo mane ochwalo mwandu ne piny owacho kanyakla kod kembe mag piny owacho kata mago mag riwruoge mag saga, nitiere kamiti moro kata put moro ma sani koro ochuogi motelne kod mane en jatelo mochung' ne weche mag go buge mag omenda Kogno. Ma en aput ma koro rango ni to moko kuom gope mapok ochul bende gin gope mantiere e wang'e, bende gin gope mago ma madieri. Koro ibi non-gi, kose non-gi koyud ka gin adieri to koro inyalo kaw omenda mondo chak chul jogo mane piro sirikal e rang'iny mamalo kendo piro sirikal omenda ma owinjo bed ni giyudo tok ka gisechwalo mwandu ne piny owacho. Koro kineno kok otengi manyalo chopo bilion 150 midwa ni owinjo bed ni ichulo jogo ma piro sirikal kata jogo mane ochwalo mwandu. Manyiso ni kare adier ogo okang' moro. Hola to pod biro dhi nyime. Hola Hola mosewach ni ok onego bed ni kalo bilion 722, onyalo kalo kanyo. Ing'e ni otieng' otieng' isoko kod lum to owuok. To nyadi mang'eny randier bende nyiedhore mana e bugo ka chieng' pilore, manyiso ni mit mar chieng' ema jagolego e bugo. To waseneno ka nitiere hola moko ma piny owacho osebedo ka kawo, to kata bed ni nitiere okenge ma gisegoyo mar kelo dongruok pacho kaendi gi hola giendi. Koro ka nitiere kaka inyal rit hola moseyud giendi mondo okel dongruok, to onge rach ikawo hola, mak mana ni to bende iikori mar tiyo kod hola ni mar kelo nweng'o. Kanye ma wach nitiere mar kelo nweng'o. Ok ni kawa kawa hola to ponono jopiny kia ni pesa ma kamano otigo de yo machalo nade. Koro ibi ichak many kaka iduoko hola giendi ka koro osuru bende koro chak timore nade medo niang' ka to kata mana Joyce owuon biro kino wiye. Nikech aneno kae ka bende koro nyaka sani wach kae ni biro bed ka irido kanda ahinya ahinya ne omenda ma ponono kinde ka kinde sirikal dhi ne migawo mar omenda ni ero wantiere kod emergency moro ka kata gimoro mobiro apoya koro ni medwa omenda. Giwacho ni gibiro bedo ka girido kanda ne chenro ma kamano. Ka bende nyaka sani giwacho nitiere omenda maderom bilion mano 47 ma nyaka sani koro control of budget nodagi ni omenda ma kamano ok nyal chiw. Kata kamano adwa ni waket tenge wach ma kamano. Wadhi it gazet mano mar 2 mano mar gazedni mar Daily Nation. Wang'e ni chieng' tarik 1 dwe mar 2 mano ma higani nitiere masira mano mar mach manotimore e kar dak ma Mradi mano Embakasi East bore Nairobi kae. Oganda mathoth ne odong' kod hinyruok mopogore opogore. Moko kuomgi pod nitiere kod adhola mag wang'. Nitiere moko ma bende nowito joheragi. Kata kamano nyaka sani koro dwe dhi karumo jo manoyudore e midhiero ma kamano. Sani koro gitemo jolore mar mondo mi gidhi mbele kod ngimagi. Kata kamano giwacho ni singo mopogore opogore manochiwnegi Andrew nyaka sani koro Onge moro amora mosechopo e kare. Kwanyalo mana ng'iyo it gazet mar ariyo kanyo mar mondo mi wang'i ane picha ma bende oket kanyo. En picha mar miyo moro ma kinene entiere kod hinyruok mopogore opogore. Iluonge kae ni ma Maria Nyangige. Maria Nyangige nya wacho ni nyaka sani koro odak adaka iwacho kanyo kod dho ngere ni I live one moment at a time. Kwanyalo mana ng'iyo gino ma bende nowacho kanyo. Owacho ni okia ni obiro bedo kamano nyaka karang'o kaluwore ni kineno tiendege noyudo hinyruok kanyo, lwetege bende oyudo hinyruok matiende ni ponono ok onyal wuotho makare, ok onyal kata timo tich moro amora. Kata kamano okia ni obiro chango karang'o, okia ni ngimane biro dok e wang'e karang'o. To wang'e ni jotelo mopogore opogore Andrew nowuok oko kachiwo singo. Penjo en nang'o momiyo singo nyaka sani pok ochopo makare? Okay, ang'e ni masira ni noweyo oganda kod midhiero mopogore opogore. Lipot ma kama kata wach ni pod nitiere, awach ni osechopo nyaka e nyim doho. Moko kuom jogo manotony e kinde midhiero ma kamaendi owuok oko kendo giyango ni sir manosingnegi pok ochopo kare. Giwacho ni kata kamano endo iyudo ni jaod bura Babu Owino ma Embakasi yango ni ne nitiere omenda mane ochiw. To omenda mane ochiw ni kaluwore sirikal nosingo mar chiwo maromo 280,000 ma korka kor jaod bura ni yango ni pok sirikal ochiwo. Kata kamano Babu lero bathe kanyo endo ni ne giyudo maromo milion 4 kama jotelo mopogore opogore no ochoko kata osolo maromo milion 1. Ogai mar Azimio Raila Odinga bende ochiwo kanyo endo milion 1. Kata kamano jogo eko mane oyudo mano, kata mane otony e midhiero ni endi yango ni pesa gi kino chiw to iyudo ni nying jok ma ne ok oyudo hinyruok ema noyudo sirni. Gin jok mane oyudo hinyruok ok giyudo sirni. Matiende ni nitiere uledhi moro mane otimore kanyo. Kata kamano iwinjo ka jaod bura Babu Owino to lero mathoth ni gin ne gichiwo omenda kaluwore gi list manochiw. Koro debed ni nyaka bed ni nitiere wach mibadhi kata oledhi moro madonjo kaendi moyudo ni emomiyo ni jogi eki pok oyudo sir mag weche omenda kaluwore gi moko kuom singo mane jotelo mopogore opogore nochiwo. Kamano. Wang'e ni nitiere nyaka nyithindo ma bende nitiere kae kaluwore kod nyadendi ma bende gazedni mar Daily Nation nodawo dhoge wacho kae ni nyaka sani ok onyal kata chulo omenda mar somo ne nyithindo e skul kacha pes chiemo kaachiel kod pesa mamoko onge godo nyambaga. To singo nochiw kanyo iwacho kae ni promises ma bende ne ochiw kanyo bed mago mag riwruoge ma ok mag piny owacho mago NGOs kaachiel kod singo mar sirikal moko kuom gi pok ochopo kare. Jopiny to ngimagi wanyalo wacho ni ochung' kaluwore ni onge kaka ginyalo konyore. Joyce, dhano ema osebedo ng'ama nyang'ande. Nyadi mang'eny ka midhiero kata chiedh nade ma kamagi olwar kuom jopiny to gin kod geno ni jomotony kata mago mok otony to familia maggi odong' jayudo resruok kuom jo-Samaria mang'won to kata mana piny owacho kawo ting'. Ing'e ni katiba omiyo piny owacho thuolo mar rito pinye e yo moro amora, obed njore, masira mabiro mopogore opogore, kendo piny mok nyal rito joge to en mana piny mibano nikech koro ok onyal konyo joge. Nang'o? Achiedh nade machalo kaka mach giendi weyo ga ji kod adhola mopogore opogore. To kata kopogore kod mano, oweyo ji gi tuoche moko ma seche moko kawo thuolo kapok ochango. Ago mbaka kod osiepna moro Kenneth Matibo Bondo mowuok e gwenge mag Koweru kocha to kwane kata mana en nitiere nyar Gwasi miluongo ni Scholar bende nyoyudo hinyruok mana mradi kaendi. To kiketo jogo ma seche moko giyango, ing'e ni lit kapok odonjo e dier odi koka ifweny ni olit. Iwacho ni pono ni inyisi ni dhier mako wadu ok moni nindo. E ote mokowni ma ok rom gacha. Nyaka ang' ichop miyog mana nyawadu mikwak bade malong'o. Koro lit maked kod mani, nachako akoni ni dhano osebedo nyang'ande. Bed king'eyo ni nitiere ng'ama nomi ting' mondo ochak ndiko jogo ma otimore nade moyudo hinyruok mondo ochwalnegi kony. Anyalo wacho ni okawo ting' kata osebedo ng'ane mobedo jamibadhi e chwalo nying jok moko ma seche moko kata ne onge alwora no endo. Koro biro chuno sirikal mondo okaw ting' mondo ochiedh kata mana e ute mag thieth, thieth ma ochiedh e ute ma seche moko jogi ojotie, nikech nitie moko ma utegi nowang' morumo pep. man kod hinyruok mapod nitiere e ute mag thieth mondo okaw okang' moro minyal resgi godo nikech ka kapo ni manyo jogi nyalo bedo matek to Joyce nitiere kae ni nyalo menyogi ere kaka ute fwambo ochopo moyudo mayoni e, e ode. Manyiso gintiere ok ni gionge but piny owacho okaw ting' kanyakla kod riwruoge moko mag piny owacho gi jo Samaria mang'won to malit en ni omenda mogol ema dhano osebedo e nyang'ande dhano otamo wang' Nyasaye ume de chom polo uh, chal ni koth donege. Aya, adwa ni wadhi mana mapiyo piyo kapok thuolo mar orumo. Aneno ka welo mag twak mokwongo osedonjo e studio ka odiochieng' ma kawuono. Adwa ni wadhi e it gazet mar 10, mano mar gazedni mar Daily Nation. Wang'e ni jatend piny Kenya William Ruto noromo kod jotend migepe mano e boma ma Naivasha e kaunti ma Nakuru. Romo ma kamano norumo ayanga odiochieng' manyoro. Kata kamano, wanyalo wacho ni jotend migepe ma ok osebedo ka tiyo e yo makare kata mag tijgi ok osebedo ka nenore nyaka sani koro nitiere kama rach matamra gi nono kaluwore ni nyaka sani mana kaka ineno kae niwacho kae ni Ruto put CS on notice over poor performance. Jatend migawo mar arita Kithure Kindiki onyis ni onon ane wach passports ma nyaka sani koro jopiny deko yudo. To adier adiera kidhi Harambee House mano bor e Nairobi ka, laini miromo godo kacha bor matamra gi nono. Magi achiel kuom gigo ma koro jatend piny ochiwo siem ne jotend migepe kaachiel kod jogoro mogirore. Owach kae ni they should up their game. Ondego. Bende iparo ni en okang' makare to gibiro up their game adiera? Koso wabiro neno ka makas ng'olo oko jomoko kata itero gi e migepe mamoko? Apa ni thoro mar neno wach ni ndi mondo en notemo jiwo jotelo gi eki mondo mi one ni otiyo e twech achiel mar chopo singo mag jopiny e neno makare. Kata kamaendi, magi gin mana lipode mosebedo ka nyenyore. Gin gigo eko mosebed kiwacho awacha. En kinde ma koro jotelo gi eki owuon onego bed ni wuok oko kendo tayo tije kata chenro maggi kotenore kod lemo maggi. Gine ni gitiyo e twech achiel. Ka koro ineno ka nochiwo singo, ochiwo chik kanyo endo ne Kithure Kindiki mondo mi one ni owuok oko mar neno ni oganda oyudo ratiro maggi. Ahinya kotenore kod weche eko mag wuoth ahinya mag madhi oko go eko. Koro en gino endo mapani kapo ni jotelo gi nyalo wuok oko mar neno ni otiyo twech achiel, en gino endo mapani dhi konyo bero chenro mag dongruoge e yono endo mong'ith. Moloyo weyo ng'ato achiel gi pek e kinde ma inyalo siro wadu e neno ni uchopo lek mag weche dongruoge. Nyambaga, wach ma kamae nyaka sani nyalo bedo ni en aena olo koyo e dendgi kose koro gibiro wuok oko giti ne jopiny makare. Jatend piny ok opimo muya gi wi peke ne jotend migepe gi endi kata matin. To oyango mana adieri mantiere. Ma en wach mosenyiedhore but kiparo chien kachande ibiro ibiro yie koda ni e kidieny mokalo ne wan kod nonro manotim kod jotim nonro pacho kae mano oriedo moko kuom jotend migepe mosebedo korieny e tijegi. Ngire Kithure Kindiki ma en jatend migawo mag arita kwe kod chenro mag piny owacho ne en achiel kuom jotend migepe mawacho ni osebedo katime mabeyo to moko bende nitiere mane timo marach marach mimako goboke. Kata kamano en makoro oriede kaendi ni migape mowinjo bed ni ochwalo obok mag wuoth machalo kaka passport kuom ranyisi nyocha timo limbe e piny moro michame ng'ech. Moko kuom jogo matimo limbe nyaka bed goboke machal kod magiendi. Kendo ma nyalo miyogi thuolo. Jatend piny ka nyocha otimo romo kod jotend migepe kanyakla kod jood bura wacho ni nitiere kata mana nurses manyalo chopo 2500 mowinjo bed ni chopo e pinje mag Saudi Arabia kocho ni mondo mi odhi oti e pinje ma oko. Ting'e ni ok ginyal dhi ka gionge kod obok maked kod magi. Kaluwore ni pod gikwamo, To bende pok jood giwuok. bura nokokawo thuolo ni endi malong'o kanyakla kod jotend migepe mar chako chwalo wach ni endi ne rowere mondo mi otimre nade oro kwayo. Kuom 2500 mana sanja moko 500 emotim nade emoyudore. Koro ka wacha wacha mar dhi wacho ne jopiny kendo elo itgi mondo gibed go ging'eyo emobedo gwonyo. Donge ineno ka koro bedo matek mirito go koth. Naneno machinglo moro. Kwanyalo mana dhi e machinglo ma kamano mantiere it gazet mar 15. Kwatieko gazet mar Daily Nation, mondo wamul ane gazet mar The Standard bende mapiyo piyo. It gazet mar 15, machinglo ma kamano Nyambaga mana kaka isechako mule kata katun mantiere it Adwaro gazet ni mar mondo 15. Ka jalno japiny bende, matayi, director japiny bende mari. nya nene achiel kachiel. Mondo okaka gini mondo oketna godo e wang' jowi ni mondo alerne japiny ni to machinglo ni chalo nade. Ero Kibawo koro wang'i japiny ka, nyalo nene achiel to kachiel. nitiere ngori moro. Ngori moro motwe godo ng'ut Mayo moro ma wiye pomblo kamaendi to ni kod bakul to e bakunde niendi ni nono kabisa. Kasto oyaro lwete to kama entiere piny ochame nikech kata mana nong'no chal ni osedar kuome kabisa. Wengene bende osenyiedhore nikech okwayo okebe moro ma gisani orwako koti mar EPRA. Koro ing'e ni koti niendi orwake to koti ni bende bedene mamoko oyarore kama moluor ni levy. En usuru moro kamaendi. To ngori motwe godo okebe niendi nitiere bwana ma ja EPRA niendi ma wiye chal ka gima koro dwa jambo matin. En ochiedho ewi tol niendi mos. Tiende ni odeyo jalni makwayo mondo mi oyudie mo kata mauta mar tedo. Ting'e ni ngori ni odhi mochopo nyaka e petrol station kama ber ne nyalo wuoke, kama mor nitiere. Koro ing'e ni okebe ni gima onyalo timo en ni owinjo wega, tiende ni mor moro gi sikunyu moro dhi kode nikech nyaka chop seche gi endi ok onyono lo. Onyono tol motwe e ng'ut okebe cha. Koro muya ng'adore ne bwana ni ma wengene nyiedhore anyiedha oko. Ma nyalo bedo japiny ma sani uchumi odiyo okang'no ne. Ma nyalo bedo japiny ma pek mar ngima omuomone. Ma nyalo bedo japiny mani kod teko mar yiero jotelo. To okebe ma koro chiedho ewi tol mangima ne ni kare niendi, ok adwa wacho ni en ng'ama nade but aparo ni en ng'at moyier gi jopiny. Koro jopiny oting'e malo. Kar mondo okony japiny, en ema koro medo deyo japiny. To kwang'iyo bathe kanyo bende ondik kanyo petrol, diesel, kerosene. Mago duto japiny ok nyal yudo. Iwinjo ni omera wan wanie mo, wan wanie mo, giyudho ayudha. Ok ang'e ni en mo ng'iende kata nyalo bedo mar onyoso, but gima duong' ni en mo. To kuma mo nitiere nyaka ilandri. Aya, adwa ni wang'i ane it gazet mokwongo kende, mano mar gazet mar The Standard. Kaeto walor nonro mar gazet okinyi ma kawuono, mana mapiyo piyo. Nyaka sani it gazet mokwongo kanyo nitiere nonro ma bende notim kod Auditor General, ma nyaka sani koro ndike kae ni exposed 883 million scam universities. En kaluwore kod nonro ma bende osetim ni nitiere omenda madirom milion 883 ma bende ne ochiw ne jopuonjre ma bende ne nosesidhnegi kondo kata ne gise graduate kowuok e mago mbalarianya mag ji giwegi kata private universities. Kata kamano koro idwaro ni oduok omenda ma kamago. Penjo en ni bende ibiro bed kiduokogi kose oyo. Bende aneno kae ka nitiere omenda madirom milion 201 ma bende iwacho kanyo ni en omenda ma bende nitiere mbalariany 15 ma bende onego bed ni duoko ne sirikal kaluwore ni ne gin mag nyithindo kata jopuonjre ma ok noketgi kod KUCCPS kata KUCCPS ok noketogi e kuonde mag tiegruok. Wawinj ane Ondego mondi mana mapiyo piyo. Okay, Joyce, kanyo endo kaluwore gi report manopedh kanyo endo kod Auditor General. Lero kanyo endo maber ni maromo mbalariany 15 ne omi kanyo endo omenda maromo milion 201 ma bende ne gin mago eko omenda manochwal ne jopuonjre mayudore e bwo sirikal. Kata kamano endo nok gi oketgi gi joka KUCCPS. Kasto e seche go bende iyudo ni maromo mbalariany 14 mago eko mag ji giwegi. Gin mago eko maromo milion 17 nochiw ne jopuonjre mago eko ma nying-gi ne ok opuodhi. Duplicates. Koro en gino endo ma nyaka koro chuno sani endi mondo mi kamiti ni owuok oko mar kwayo KUCCPS directors kata jodito kanyo eko mag KUCCPS. Ja PS mano endo mar kata jagoro mongirore e weche eko mag weche somo kaachiel gi aput mago eko mag jokanyo mag mbalariany mag ji giwegi mondo mi ochop e nyim kamiti ni chieng' tich adek mondo mi giler mathoth giyang yore mane gitiyo godo e keyo omenda ma kamaegi maromo milion 880 yorno endo ma ok opuodhi kata yorno endo ma ok oyangore. Iwacho kanyo makare Nyambaga wachno kadwa ni losi. Wach madwa ni losi nitiere it gazet mar 8 mano mar gazet ni mar The Standard mana mapiyo piyo thuolo e morumo. Wantiere kae kod iwacho kae ni Raila succession Titans line up to take the mantle. Wang'e ni ogai mar Azimio Raila Odinga nyaka sani koro osewacho ni obiro bedo komanyo lemo mano mar bedo jakoma mano mar riwruok mag pinje mag Afrika. Kata kamano wach ma bende ok osebed kilose en ni koro ng'ama biro bedo kakawo telo mano mar duond bura mar ODM nyaka sani koro ponono osewuok oko kendo koro onego bed ni chako none e yo makare. Ka Raila onge, ODM koro biro bedo e yo machalo nade? Kata obedo ni jodito moko mag ODM wacho ni Raila biro keto lai makare mar kaka obiro tayo ODM kod riwruok pinje mag Afrika. Joyce, pile pile ok ada kalo wachni. Wange kange kama tin kuom nyiriri machuok. Nini e mbalariany giendi nitiere nyithindo ma bende nomi oluongi mondo odhi e mbalariany giendi to nok gichopo. Kata kamano pesa mar sirikal manowinjo bed ni dhinegi to nochopo. To kendo bende Pesa go pesa ni nochopo ne ng'a? ochopo e To sikunde gitiyo giendi. nade? Mano e penjo maduong' ma Nancy Gathungu penjo kaendi. Koro kanyo to yiyien angeka angeka kendo bende nitie bende moyudo sir kuom thuolo mohingo higni mowinjo bed ni itieko e mbalariany. Manyiso ni pesa giendi owinjo bed ni iduoko ne piny owacho. To otim nonro malong'o. E wach ogai mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance, waluonge ni ogai mar ODM nikech koro biro e duond bura. Mana mapiyo piyo Penjo Nyambaga. mantiere en ni ng'ano manyalo rwako wuochene. Kanye ma koro kwano nitiere. Ineno kanyo ka jaod bura ma Awendo, Walter Owino Sirawa. Awuol wacho ni onge ng'at manyalo bedo kaka Raila Odinga. Mak mana ni nitie jok manyalo temo machop timo gigo ma osebedo kotimo nade. To manyalo bedo en to pod onge. Ma Paul Abuor Marongo bende wacho ni adieri makar kende niya jatelo moro nobi to biro kawo thuolo. Joyce, kaluwore kod lony matin mantiere godo, mana matin nikech ang'e ni nitie jok mohewa gi lony mararieya, en ni kago mbaka kod moko kuom jonon siasa mosebedo e pawno kuom thuolo malach, wacho ni kinde biro biro ma region ka region gi kisungu, tiende ni kuonde ka kuonde, kuom ranyisi kichopo e alwora mar dho wadh nam Lolwe, biro bedo kod jalno ma gichiko ne itgi manyalo siemo negi apaya ma mondo giluw. Kendo ma biro biro kuom thuolo malach. Kichopo alwora mar dho wadh nam Lolwe, bende biro biro kod kind jogo ma giyiero ni wan mae jatendwa. To ma bende biro chiwo thuolo ne moko kuom duond buche mondo onyiedhre. Nyambaga wachni Mak mogik, mana, igolowa kakoro kae. watieko, ni ng'atno manyalo rwako wuoche ogai mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance nyaka sani biro bedo ka jalno machwe orujre. Chwe orujre kanyakla kod odheru jakawoga thuolo mondo mi obed gino mong'ith manyalo diedo kidi kata mana tiyo godo e weche mag kedo Erokamano. kanyakla kod chungo cham biro kawo thuolo. Erokamano. Andrew Ndego, wachni mogik, thuolo marwa ema orumo. Wach mogik en mana ni waparo ni duoko erokamano ne joneno kuom kawo thuolo ni makende mondo mi gibed kodwa e chenro niendi mar nonro mar gazet. Ageno kendo nyaka chieng' machielo. Erokamano ahinya Andrew Ndego kaachiel kod in Walter Nyambaga kuom kawo thuolo maru ubi walidh ne Nyakwar Ramogi Ajwang' gigo mantiere e gazet. Nyakwar Ramogi Ajwang' gazet mar The Standard bende nitiere kod weche mopogore opogore iye kanyo mano ma otudore kod gino momiyo nyaka sani koro nitiere liet mathoth ahinya e kaunti ma Nairobi ka iwacho kae ni 29 degrees temperature manitiere e kaunti ma Nairobi. Ponono biro kaluwore kod koth mapek mar El Nino mano waneno e higa mokalo. Iwacho ni dwe mar achiel kaachiel kod dwe mar ariyo gin ga dweche ma otuo. Koro kotudore ka onywandore kod El Nino ema kelo koro liet matamra gi nono. Nyaka sani bende koro jabero mano mar piny owacho bende nochwalo nonro mano Johansen Oduor ni Kiptum nowito ngimane kaluwore kod hinyruok manoyudo e wiye. Ondik kae ni skull, spine and ribs. Mano kotudore kod autopsy ma bende notimne. Gino ma nyaka sani familia mare orwako kendo ibiro bed ka itere e kar yueyo mare mogik tarik 24 mano mar dweni. Lakteche bende obuogo mar dhi e ng'anyo kaluwore ni nitiere moko kuom lakteche ma ok osendik e tich e yo mongirore. Mago duto Nyakwar Ramogi Ajwang' inyalo yudo e gazet, ibed piny isom e yo makare. Yiena mar mondo mi akaw yueyo mar dundo gi sani. Tok yueyo, nyawadwa Cleophas Oluoch donjo kod twak mokwongo e chenro mar Rupiny. Kik idhi mabor. Kane pok ariwo arus, Vicky noheraga ahinya. To tinde, en ok odwa kata nena. Mana kaka in bende in gi ngimani sani, e kaka an bende antie gi ngimana. In gaditi, kamano e kaka an bende an gi Sarabjit. Gi nyithinda, bende mae nyalo bedo richo mar jonyuolni. Antie gi ranyisi malong'o ahinya ka ni ng'ani ok en Vikram Diwan, en Manav. En Manav. E ang'eyo. Gimoro kendo? Ikri ne piny mopong' gi mor, nyiero, gi gik mabeyo ma ok rum. Wagweli mondo ibi riwri kodwa e piny ma jaberni. Chenro ka chenro nigi puonj gi tugo e yo maber ahinya. Riwri kodwa ngeso ka ngeso, fweny gik mabeyo. Mino lep mara en nengo nanga nenore ni ng'eny ngang'. Bedo gi osiepe gi nyalo mar loso gik moko. Nyithindo. Wazazi, ino ng'ani? Ng'ani tar maka jo Kenya to teng'e to yudo mogo. Ket alama e kalenda mari nikech rogo mar nyithindo tieko juma mari gi mor kod ilo. Chakre saa 3 okinyi mana e Ramogi TV. Don't joke bwana. Kit thumbe ma wakelonu otenore e ndhadhu maggi. Ramogi Night, chenro makeloni luwo benga luwo rumba kaachiel gi ajawa. To koro ka odwa bedo mondisore. An amiel amiela sipea onge ng'ama wacho. Wela thum chandaga, thum chiewa kanindo. Ramogi Night. Tich abich ka tich abich saa 4 otieno. Kik bai, winj mit mar thum kendo imiel radar. Kik od belo bai. Belo namba Number one. Gi twak mamulo rowere gi oganda duto. Ka in gi nyako ma tiyo, oneno mbele mayot moloyo nyako ma ok osomo. Wakelo ni jongolo mopogore opogore mane mbak ndalo chakre wuok tich nyaka tich abich saa 8 odiochieng'. Mane Ramogi TV. Chenro mamiyi thuolo mokwongo mar neno kendo winjo gik motimore e paw tuke. Anyisi ni mpira iye tek ka eri mokalo e paw tuke. Kochakore gi weche mamulo chuny nyaka mago mamulo pach ji, wan go duto. 7.65, can you believe it? Mbaka makende gi jotugo kod joma ong'ere weche tuke. Ji ong'eyo mana ni jo Kenya jong'wech. But ineno ka jomoko nobiro kod tuke moko ma ok en popular ahinya to ne gibiro gi perform maber kwakawo kaka yiego. Nonro matut kod weche manyien mag tuke mowuok e piny mangima. Football is not only physical. Mentality cha be nitie. It calls for more character than just being a legend. Paw tuke kama tuke osiko. Ngeso ka ngeso saa 8 odiochieng'. Golo mar rumba siko kinde duto. Seche ariyo ami rumba mokwe tango kodi mbaka bende. Kaka ikwaeno ema kelonie. Jiedero. Ngeso ka ngeso saa 10 odhiambo. Mana e Ramogi TV. Oyawore nyakora Ramogi Jwang' kendo machiegni okinyi ma kawuono okinyi ma jaber ka wantiere kar ka wanono ane chal mar piny Kenya. Wago tarubini e weche mag siasa, mag uchumi gi dongruoge mopogore opogore ka wantiere kodi kaachiel kachiel wabed ane kod ng'eyo ni gin to gin gik mage ma osebedo kae katimore. Okinyi ma kawuono nitiere oganda mathoth ahinya mantiere kar ka ma koro ipenjo ni kata gipenjo ni piny Kenya ochomo kama chal nade. Kawuono wadabedo gi thuolo mar rango chal mar piny Kenya ka odiochieng' manyoro e somo mar ariyo mano mar paro mar chik mar tayo wechego mag gero udi ma nengogi oyueyo kata affordable housing bill bende koro kata ka nosekadhi kanyo koro e od bura odiochieng' manyoro ka koro ochomo senate tiende nang'o wadabedo kae ka warange achiel kachiel kaachiel koda kaka siling osebedo ka dhi kod dola iwacho ni uchumi mar Kenya ochomo kama chal nade to kindego bende nitiere omenda machielo ma koro ichano juogi iwacho ni nitiere kata EPRA levy ma bende dhi neno ka nengo modhi dhi idho pacho kae warito neno dwe manyien ni odhi chalo nade mago kod mathoth warabedo kae ka warange chal mar piny Kenya romo ma jatend piny Kenya nitiere godo e kaunti ma Nakuru orumo odiochieng' manyoro kendo nitie gik mathoth ahinya mane olosi kotenore kod chal mar uchumi kod gope monego bed ni nitiere kar ka. Jofwambo mago ne nitiere oko Sigana ne gilosonwa mano odiochieng' manyoro kendo kawuono wadani mondo mi wanon gi kantiere kaka kod jolony e weche ma opogore opogore te nyaka kawuono antiere gi janon siasa ma bende otenore wechego mag nono chal mag arita kaachiel koda ka wechegi mag arita ma pacho ka kod mago bende ma e sectors mopogore opogore. Ang' wan ka bende kod okil kamaloka ma bende ang' nonwa ne siasa okinyi ma kawuono ochal nade okinyi ma kawuono nyaka Ramogi Jwang' antiere kod Tom Nduku janon siasa ma bende wantiere godo okinyi ma kawuono. Akawo thuolo mondo mi arwaku kaachiel koda ka wakili Charles Midenga e twak. Oyawre achako kodi Tom, mos oganda Luo. Amoso jokanyanam ni sawa. Ing'e ni wan dholuo chande donjo maber. Akia ni wan e Luo to akia ni jogi joluo. Koro amoso jokanyanam kendo warwakogi e nonro madhi nyime. Erokamano ahinya kuom yudo thuolo mar bedo kar ka kodwa achiel kachiel. Ang'e ni ang' wayud thuolo machielo bende wakili Charles Midenga oyawre kendo machiegni mosi oganda. Erokamano Cleophas, oyawore ahinya. Amoso nyikwa Ramogi Ajwang' noyawore uru machiegni uru e twak. Erokamano. Erokamano ahinya. Kaka kawuono wantie kaka ka, ang'e ni wadachako gi kaka weche osebedo kata ka timore kendo wabedo kanyo ka warango gi achiel kachiel. Ang' wayud thuolo mar wacho kaka juma osebedo gi kaka sani bende nitiere kar ka. To nyakwar Ramogi Ajwang' mondo mi wachak twak, ang'e ni ang' iwinj wach mwachako godo twak achiel kachiel. To sani wadwa wane ni ite mokwongo man Joyce bende obiro go e nonro mar gazet. Awinjo japach wenda mantiere godo kar kae. Mano ite mokwongo gazet mar Daily Nation. Nitiere jood bura 149 mago mane iwacho ni mane ogoyo mane ogoyo Kenya piny koso gin jok mage mantiere kar ka. Ang' wanegi ane achiel kachiel. Achak kodi wakili Charles Midenga. Ite mokwongo ni kinene e gazet mar Daily Nation kaka ondike kar ka. Nitie jogo mane onge kata e od bura e kinde mane igoyo ombulu to nyaka sani osekadhe kanyo kowuok e od bura kendo koro ochomo senate. Cleophas en wach miwuoro ahinya nikech affordable housing bill ni ok en bill maber manyalo konyo jo Kenya. Nyoro nasome ayudo ka en a very short bill, 27 pages. To kineno gima sirkal temo timo, sirkal ketho chik. Nikech in terms of affordable housing, wan gi katiba to katiba owacho ni nitiere gik miluongo ni distribution of functions between counties to gi national government. To nitie gik ma county government onego bed ni timo to gik ma sirkal mamalo onego bed ni timo. E weche mag ute, sirkal onego bed ni timo gimiluongo ni housing policy. Giketo gimiluongo ni the legal framework. To counties tijgi kineno fourth schedule mar constitution, counties ema onego bed ni gero ute. Gin ema onego bed ni gichiwo utego. Sirkal mamalo ok oyienegi mar loso ute. Koro kineno kata mana pend chik article 43 of the constitution gima luongo ni social economic rights. Katiba wacho ni e weche mag ute sirkal kadwaro miyo ji ute to ging'iyo jok mok nyal. Those who cannot afford it. To gima sirkal timo en ni giketo ni gino ng'ato ka ng'ato nyaka bedgo. King'iyo kata mana gimiluongo ni qualifications e bill. Qualification en mar achiel moket e bill no ni ka in ja higni 18 kadhi mbele to in gi kipande. Ok onego bed ni itimo kamano. Ka sirkal ne nigi adieri ni gidwaro konyo jopiny to gima gitimo gikwongo ging'iyo ni to ji adi ma ok nyal. To ging'iyo ni higa 2019 nwatimo gimiluongo ni census. In terms of demographics, census nyisowa kaka dhano obedo e ute, jok machamo osara adi, to onego bed ni inyalo konygi nade. Itimo survey. To gima timore e affordable housing bill ni ok en weche mag ute. Ma en aena mana rieko mar kawo osuru ir jopiny. King'iyo section 11 mar that bill, owacho ni pesgi kosechokgi, pesgi ichoko gi Kenya Revenue Authority. Kosechok pesgi, nitiere gimiluongo ni the Affordable Housing Board ma giketo e bill kanyo. Board no, composition mar board no nitiere representatives mopogore opogore. Achiel kuom gin the Council of Governors. But seche ma koro omenda ma bill no koro dhi e tich, to ok iyud pesa moro amora manyalo wuok e bill, e board no kochomo counties. Koro okete ni kama, 30% dhiye gimiluongo ni the National Housing Corporation. 30% machielo dhiye gimiluongo ni slum upgrading. 30% kendo dhiye e ministry mar housing madong' atamalo 90 odong' atamalo 10. Atamalo 2 giwacho ni dhi ne board no e weche mag gi ma gitayo wechegi mapile pile gimiluongo ni administrative costs. Atamalo 2 giwacho ni dhi ne KRA manyalo konyo gi administrative costs e wechegi mapile ka pile. Mano e kaka chik dwaro. The spirit of the constitution wacho niya, e weche mag gedo, kes atamalo 30 midhi e National Housing Corporation no. National Housing Corporation en bad migawo mar sirkal mamalo, ok en mar county. Koro kiwacho ni pesa dhi e National Housing Corporation mondo olos ute, to katiba to wacho ni jo county ema onego bed ni loso ute, mano oketho chik. Ma bende ma nyalo bedo ni nyalo duogo ka mondo mi chak oka sirkal mana kaka mano okaye mano wach mane koro doho ong'ado. Doho duto ong'ado ni ero gin ataro mar chik kata weche mag choko. Kata thuolo mane omi sirkal mondo mi odhi olos chikegi, ne giwacho legal frameworks mondo mi olos mondo kata koduogo oduoke go kober bere. Bende oduoke korach mokalo kaka ne nitiere tielo mokwongo. Kendo kanyo mana bire watieki niya, ma ok e housing bill mokwongo. Wan gi miluongo ni Housing Act, Cap 117. Housing Act ni nobedo passed gi wakoloni 1953, higa 1935. 71 years later, ma en ema no establish the National Housing Corporation. Ma ndalogo kaka nolose ma chikno pod nitiere nyaka sama wawuoyo kode ni. Ma chikno wacho ni the National Housing Corporation ne kawo pesa to miyo municipalities. Sirkal kane dwaro to ne tiego Housing Act kaka en no, to gigolo aspects moko mag municipality gik machalo kamano. To koro kabiro e wach ni, kineno kaka process mi iloso chik gin processes 6. Wan gi first reading, wan gi second reading, wan gi committee stage, wan gi reporting stage, to gi third reading, to gi presidential assent. Bill ni okete piyo piyo ma kata stages go ipenjore, especially second reading mano tim manyocha ni. Second reading kae ma koro ing'iyo gino mang'e ni to experts to wacho nang'o, jopiny to wacho nang'o, iwinjo. To onge tiende ni jogi otero atera gini ng'wech ng'wech ma kata in fact do ginene iluongo nang'o od bura. Gin jok ma sani waluongo mana ni gin conveyor belt, to onge gima gitimo kabisa manyalo wacho ni koro wan gi meaningful debate ni ma onego bed ni watim. Kamano, kamano e gima timore e od bura. Ayud pachi Tom Nduku kotenore kod ite mokwongo no mano mar gazet mar Daily Nation kanyo mineno nitie jood bura maonge kar kacha. Gigo mane otimore bende e od bura. Ang'e nang'o sigana no kaka olosnwa kanyo kod jafwambo wadwa Chris Owino kaka ang' wadhi kode achiel kachiel to koro kori jogi jok mogo jo Kenya piny iwacho ni ero kanyo jood bura 149 mano fail Kenyans. Ing'e ni maybe ka support gima wakili wacho. Adwa mondo awachi ni ing'e ni gini ok omi paro maber. Nikech ing'e ni kirango oganda koganda gin gi concept margi kendo gin gi chia margi. Kidhi e piny kaka piny Luo Nyanza, nitie joma osegero ute ma permanent, stima ni dala, pi ni dala. I don't know ni gibende their efforts is being borrowed. Ma first of all gidhi bedo appreciated on what they've done. Nikech nitie jok moko ma ok bi duogo dak Nairobi. They are already at home. To taxes ni ibiro dwar mondo gichul. And kirango the whole concept is lost. And that's why we are saying, ineno kaka wajumbe gi. And I'm happy wakili owacho gimoro kae ni ofail ni mondo jogi oteri court nikech jogi an wakili gima nyalo nyisi ka jatim nonro. Before you take this matter to court, jogi dwaro statement gi duto. Indik ing'e ni ne gin kanye and where they were to be ne gin aware ni this vote was going to take place in parliament. In that angle, wabro nwang'o how to levy charges on them. Ma some of them should just pay Kenyans kata onego ogaw gi bunge nikech ok inyal bedo ni sama an important thing like this ma dhi affect the economy. It's not even about the individual. This thing is going to affect the economy. Nikech ing'eyo gini nyocha dwaro concept ma all disciplines in this country nonego bed involved. Especially we have no advice from the economist whether this is a viable project or not. Iwinjo. To magi e joma onego bed ni miwa projection. Ke gin ema onego gimiwa gima iluongo ni demand and supply. Ke the whole thing here, you can't do something without knowing who is going to utilize it. We are not doing this thing as elephant projects. And we have areas, mapodi, looking at the act, kaka wakili wacho, looking at the act, mar Minister of Housing, we have municipal houses which are depleted. Better repaired. Go to Kaloleni, go to Shauri Moyo, go to Ouko in Kisumu. Those are houses, minyalo ger maboyo kaka gidwaro. What we need to do is to borrow leaf on how China is doing story building mamalo. Then we do those houses and we still accommodate. Because at the end of the day, after building them, we still need those who will manage the prospect. So to me, I can still see we have a window on how to bring this thing down. We need just to take the statements from these members of parliament, let us know kumanye gintie and reason why they did not participate. Yet this is a matter that was coming in the floor of the house for the second time. Nikech koka kanyo to dhi mana committee stage. Then from there, we'll have levied a charge that we can approach the court with. Erokamano ahinya. Ang'e ni kidhi mbele gi lero kaka gigi duto nobedo. Wanya bedo ka wapenjo jogo mane onge kinde mane goyo ombulu e od bura. Jood bura ne gintiere kanye. To jood bura mane nitiere mawuok oko kinde mitimo gigi. Gin to gichung' kama chal nade. Jood bura mag Azimio notimo gini. Kendo koro sani wawinj ane sigana ne moloswa kanyo kod Chris Owino. Mano kotenore kod weche gi mag affordable housing. Pogruok nomienjo mano e kindgi kanyo ka gintiere e od bura. Moko kuomgi ka wuok wuok oko. Mana higa mokalo kae mane walose wakili kaachiel koda kata Nduku. Ne waloso kaka wacho ni be wuok oko ni protest ni konyo koso miyo mana jok moko thuolo mag kalo chike machalo kamagi od bura. Nitie approach machielo ma Azimio nyalo kawo mopogore gi wuotho. Wawinj ane sigana ni kaeto bang'e ang' waduogo kae gi twak ma pod wantiere go ka e weche ma koro chomo Senate mano mag udi ma nengogi ogonyore. Chung' motegno ma jatend piny William Ruto ne jood bura mag Kenya Kwanza ewi chik mar gero udi ochako nyago lemo bang' jood bura mag Kenya Kwanza lwaro piny lokruok ewi chik mar gero udi mane ochwal kod riwruok mar Azimio. Okang' ma kamano omiyo jaleg kweth jood bura manok Junet Mohamed kwayo jood bura mag Azimio mondo owuog oko mar od bura kendo dhanjo ne twak ewi paro mar chik ma kamano. I want to urge our members on this side to drop all the amendments because it's not making any improvement in the house, and we allow the Kenya Kwanza people to do the amendments as they wish and pass the bill. Sasa nyinyi mnaambiwa mtoke nje, mwende nyumbani. Jood bura mag Azimio oseyo tend od bura kuom tamogi golo pachgi ewi paro mar chik mar gero udi. Question ni gini en mar county koso ok en mar county. Mano nokobedo resolved. King'iyo chikni owacho ni ok concern county. Dhi e schedule 4 mar katiba. Schedule 4 mar katiba wacho ni housing en a function mar counties. The national government nigi gimoro miluongo ni policy kende. So we've decided that since our colleagues on the other side were robotically instructed to pass the bill as it is with only amendments they have agreed to, and to reject any such amendments that would be proposed by our side, it is of no point to sit there and validate a process that is invalid. Jaod bura ma Seme Dr. James Nyikal ne dwaro ni atamalo 0.5 mar gero udi mondo ongus kowuok e osara moseng'adi osuru kata net salary ma ok osara mapok ojuogi osuru kata gross salary. Is that the levy is actually being put on the gross salary. That means the salary as it is before it is touched. And my amendment is proposing that we put it on the net. That means after you have done statutory deduction, such as NSHIF, such as NSSF, then what is left is what you levy the 1.5% on. Kwayono kata kamano olwar piny kod jood bura mag Kenya Kwanza mane ochung' kar tiendgi ni okang' ma kamano dhi miyo sirikal tich matek. Because by deleting the word gross and substituting that with net, the impact of that would mean that for you to impose a levy, you'll have to take into consideration all deductions, including if you had SACCO savings or your SACCO loans or your bank or your loan at the bank, and therefore that would cause an administration nightmare. Kata kamano, jaod bura ma Githunguri Gathoni wa Mushomba ochung' kar tiende kendo kwedo chenro mar gero udi ka owacho ni ok en chenro madhi bero ngima jopiny. Speaker, that the affordable housing levy are punitive to Kenyans. who are faced with high cost of living and their lives are difficult as we speak. Also, the levy increases the cost of doing business in Kenya and may lead to most businesses closing down or retrenching employees. Kaluwore gi mano, paro mar chik mar gero udi koro biro dhi e somo mar adek, okang' maonge lokruok malong'o ma inyalo timne paro mar chik ma kamano. Ponono ni jo od bura opuodhe, paro ma kamano ibiro chwalo ne jatend piny mar keto e koke kendo bedo chik. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Nyakoro mogo joma sigana mokelo kanyo kod Chris Owino iwinje kanyo e yo makare kendo en twak ma koro ochomo od burano mano mar Senate. Odhi chalo nade mana e kinde mwantiere kar ka? Jood bura wuok oko kinde ma twak dhi nyime. Iwinjo ka Junet Mohamed koro kwa jogi mondo owuog oko. Giwuok oko kendo gitwak ne jofwambo. Jopiny wato wadhi konyogi gang'o ka gibiro gikono ni ero wasewuok oko wakili. Mae okang' monego bed ni jood bura kawo e kinde ma wantiere sani. Gin ginyalo wacho ni ooyo, mae e gima wanyalo timo makare e kindegi. Bende en moro ma inyalo wacho ni en moro mochomo? Wuok oko ok en okang' maber manyalo konyo oganda nikech kiwuok oko to pod bura bodhi nyime. Wan gi gima iluongo seche mwang'iyo chik gima iluongo ni interpretation, wang'iyo ga gima iluongo ni Hansard. Hansard en seche ma jaod bura owuoyo to indiko to gi transmit. Koro seche ma wanono chik ni gimoro waluongo ni what was the intention of parliament. Wapenjo ni to od bura seche mane ging'ado bura ni ne gitimo timo ang'o. Koro Hansard ne ema bo thegowa to wang'iyo ni jaod bura ma kama kama nowacho nochwalo ng'urne machalo kama. Jaod bura ma kama kama nowacho ni oningo bed ni watimo kama. Ma e reason manogolo. To sami wuok in case od bura waluongo ni en house of record. Ineno Hansard no kata mana sani kidwaro ng'eyo kaka dhano notwak kata ma higa 1997 1970 pod idhi yude Hansard mar od bura kacha. Gima ber en ni nyaka ichiw ng'urni mandik piny ni kata kung'ado gini an nachung' kama. To kiwuok, in fact wuok no wapenjore ni to seche muwuok dong' umiyo amiya jogi nyawo, gino pod dhi mana mbele. In nyaka iwach ni nikech ing'e ni seche ma jaod bura odhi e od bura kacha, odhi gi mbi mar jok moyiere. Kowuondo ni kata ni an aa kata mana Siaya kata aa mana Migori to jo Migori wacho kama, jo Kisii wacho kama, jo Meru wacho kama. Jok mane oyiera ni abi ka, kes iluongo ni representation. Jok mane oyiera mondo abi od bura nowacho ni msimamo gi e wach mar affordable housing bill ni en ni gini kik kal. Mano ndikuru piny. Koro kata kukale to ng'urna to nitiere piny ni ok wadware. To sama iwuok, ing'e ni mokwongo kibo ng'i gima waluongo ni Hansard no, ok wabi ng'eyo ni Cleophas nowuok. Onge kuma ibondik, onge kuma speaker bondiko ni ni ji adi nowuok to ji adi nodong'. Hansard bondiko mana ni ji adi manobedo, ji adi manochwalo ng'urgi, to ji adi manoyie, to vote ne en kama. Koro in sama iwuok e od bura tidhi e pavement be kacha iwacho weche manono to actually iluongo ni kisungu matin tiluongo ni dereliction of duty. Kisungu matin dholuo wacho niya iringo tiji mane onego bed ni itimo idhi goyo siasa kar mondo ibed kanyo mondo imiwa kes seche ma wan e doho ka nitie ka gino oter e doho doho ng'iyo ga niya to jobura gi seche mane gikalo chikni ang'o mane gitemo timo weche mane mane nitiere iye ka to seche ma koro wayudo ni kata mana jood bura 200 nitiere kanyo to jo Azimio kata 50 oringo jo doho ok nyal neno ni ji 50 oringo e Hansard kanyo oonge koro ma gima jo Azimio osenego bed ni timo to ok onego bed ni timore kata kuonde moko bed kata kanyo wa mondo igo koko mondo wang'e koro kata ka Sergeant Atam goli to goli ma kata dhano neno niya ni temo to ok inyal gi ng'wech ni osebwogi tidog iwuo mano ok en kaka iloso gi weche. Erokamano ahinya. Tom Duku, ikete kama chal nade? Ka jotelo moyier mondo mi otim tij od bura ema koro ero ringo dhi e pavement giwuoyo, wakil wacho ni ero koro mano gidonjo kama gichako timo siasa, loso chike mano onego bed nitie kacha, ero koro giringo giweyo. Okang' ma kamano ineno e yo machal nade ka jood bura mag Azimio osebedo ka timo, ma ok en thuolo mokwongo, waseneno kata e kinde mokalo. In fact, gitamowa e build evidence kata ka koro wadhi court. And ing'e ni gin wigi wil ni gik ma gitimogo nyalo konyo in other jurisprudence. Ka ji odhi kata e court, to inyalo nwang' ni seche moko you reasoned well. Ma can even interest a judge ni despite the voting power, jogi ne en ga good idea that can be still be bought. Nikech court is a court of record. To ka koro mana kaka wakili wacho. Gima nyaka ing'e ni bunge Hansard ne en gima duong' and Hansard can form part of the evidence before court. To ka koro gin Hansard gidwa nondik ni ji nyo walk out. Nwa walk out 50, I don't know 40. That's a very mega number. Makata ku walk out onego unwang' wich kuot. Kar onego ugaga kokie kacha u make the whole area ungovernable. Nikech nitie space momiu. You know, like I would give you an example. I remember kane wanyo gi bunge ma 1992 ne nyonre bunge to wacho no reform, no elections. Molosia, most of our members of parliament by then were very tactful people. Ne giting'o placards gi bano manisati. And Molosia became unruly bobedo na sent out. The rest of the people stood their ground. And negi vote, bo budget odhi nyime. But still, we obtained the constitutional reform. Ineno, nikech ang'o, there was a precedent. Mane ji oloso. So in this angle, I think ni sani onego wach ma walking out. Onego bed ni wa walk out ka wan in the majority, or ka watin. Ka watin to onego wa apply other tactics and wabed people who can build a record. You know, that parliament is a very good parliament because today, if you go there and find out ni JM nolal, tibo nwang'o ni Shukuku nochung' bopenjo ni wanwang' ka JM onge and nobody is telling us. To Moi ochung' ka Moi wacho ni there looks to have been the late president wacho ni nyalo bedo ni en Zambia en kune. To Shuku nyonre ni ng'ano nyaka bed ni osolalo. To Seronei ema ne ni in the speaker then. To ng'ato, I think there was a member of parliament mane dwa ni Shuku substantiate. Then Seronei owacho ni you don't substantiate the obvious. Those are things in the record. We were not born then. But wasomogi. Koro walking out, I don't know whether it is anywhere recorded. Nikech joka to biro nakwano vote. So we must build another tack. I would expect ni Junet kaka the leader ma minority. Let him marshal his troops in terms of debate than walking out. Walking out ni okoso bedo ka konyowa. En ena gima kelo chia moro ni joma thuondi owuok. To ok inyal bedo thuon at a loss. Thuon ibedo na kiwin. Iwinja. Koro wa engage jogi. Nikech I always tell people, no, Jaramogi, go Kibaki and Matiba hardly had 78 members of parliament. But if you look at debates mane alo during that time, things worked out. Emomiyo ineno ka out of the work mane jogo timo, omiyo ji kaka Kitui gini were still being seen in the world as prospective leaders. So, gima duong' ma jogo otim in parliament today, and I still urge ni jowa ma nyok ogo kura 149 gi, jo Kenya gi, ma jo Kenya noyiero gi. We need very good reasons. One, one kaka inyalo cover their statements. Here now is where we want the NGOs now to work. Katiba Institute giro ti ka. Giket forces gi ka ginono jogi ok ogo kura nang'o, ne gin kune. And why is it that also the speaker nyalo decide an important motion like this ka members 149 onge e bunge? You see, it's not a question of go kura. It's a question of the importance of that bill and the constituents magino the affect. Omiyo I think ni variations mag the prospect of this motion bende nye speaker korango. You understand? The house bende nyaka bed a house of management. Kik gibed a house matimo gik moko for the sake of it. Erokamano ahinya. Watieko twak mar ute gima nengo gi ogonyore kamochomo Senate. Wakili, geno mane mantiere kar ka ka koro ochomo Senate. Pono wanya dok kama koro ichak penj ni Attorney General ma pacho kama onego bed ni somo paro e wechegi mag chike ne jatend piny Kenya rem e thuolo machielo koso wadhi neno ka odhi adhiya to chako achaka tich to doho bende pod nya mana puodhe kapod kapo ni nitie bura moro amora momakne. Well, adieri ma hie hie ni kane wan gi Senate matiyo maber mang'iyo ratich jopiny, Senate nok onego bed ni kalo chikni. Nikech Senate nonego bed ni rango kaka nowacho ni loso ute en mar jo county. Loso ute ok en mar sirkal mamalo. Koro gima ne ber en ni ka Senate ne ok nyal kalo gini. To gima wang'eyo ni e sirkand Ruto ni, parliament moriwo od bura to gi Senate gin jok mwaluongo gi ni conveyor belt. Ok apar ni jo Senate dhi tamore kalo chikni. Gidhi kale. Nikech gin jok ma yudo ni order from above ni jatend piny owacho ni nyaka ukal gini. Ma be idhi yudo ni gino kale kata mana ndalo ariyo ipo mana ni osekete kalam. Osebedo chik. Weche mag Attorney General ma piny kae, seche moko wanyalo wacho ni Attorney General otamore sumo paro maber, but kata en oseng'ur. Nyocha nineno ka nodhi e od bura mowacho ni duol miluongo ni Public Service Commission ni ok miye thuolo iwinjo. Nikech seche mitimo weche mag bill gi, wan gima iluongo ni stakeholder engagement. To Attorney General mohie hie be monego bed ni miyo sirkal paro ni gini ober gi katiba kata orach gi katiba. To Kenya ka iyudo ni gimoro amora mitimo Attorney General ichuno go ni gini to nyaka tim kama. Koro idagi yie ting'e ni gima rach ni ofis no en gima waluongo ni political appointee. Ma king'ur ne to ing'e ni kinyne to osegoyi mana kalam. Mabe mano achiel kuom gima onego bed ni timo ni Attorney General onego bed actually kineno Office of Director of Public Prosecution to gi kar Attorney General ibiro yudo ni Director of Public Prosecution o enjoy gima iluongo ni security of tenure. But Attorney General ok enjoy ma sani be aparo ni mano achiel kuom mistake mane watimo ma ker ka ker ka donjo to donjo gi Attorney General mare. Uhuru nobiro gi mare, Ruto obiro gi mare, machielo be nyalo biro gi mare. Koro bill ni ok en bill mane onego bed ni kalo to ang'e ni gidhi kale nikech gisemako od bura fwanda ma gima nyalo wuok kanyo manyalo konyo jopiny onge. Kineno machielo ibo yudo ni sirkal kadwaro konyo jopiny to ng'iyo ni to ji adi man gi ute to ji adi maonge gi ute. Ok inyal nywando ji te ni nyaka jok matiyo, nyaka jok mok ti, ni tek ateka ni in ja higni 18 kadhi mbele, ni to onego bed ni choko osuru. Kineno kata mana bill no, kineno gimiluongo ni section 2, owacho ni gimiluongo ni affordable housing units to gi wech gi income jok ma yuto machalo kama. Onge gima nyiso ni maa gima wacho ni jok ma yuto gi ni piny onego bed ni yudo kama, jok ma yuto gi ni malo onego bed ni yudo kama. To kok watang' Cleophas, sani kineno kata mana Kilimani ka, wach moro ni wagedo kumoro amora ni wamiyo jopiny ute, be onego bed ni sirkal mokwongo ni onego bed ni iluongo ni planning. Kwaseng'iyo planning, koko nyalo wacho ni to ere areas ma onego bed ni wakete ute to gi ok wakete ute. Kok watang' to wadhi bedo gi gimiluongo, wadhi a e gimiluongo ni horizontal slum to vertical slum. Kidhi kata mana Kilimani ka ibo yudo ni sani ute gorofni, nitie ng'at moro nobiro kae gi bed sitters almost 1000 Kilimani. Mano mana slum Kilimani ka. Iwinjo? Mano en vertical slum. Why horizontal? To mano gima kok watang' to wech migedo kumoro amora ni odhinyo. To mae gima sirkal timo. Sirkal ponde gimiluongo ni wamanyo tije ne oganda. Tije ok inyal manyo e loso utegi. Ma ok achiel kuom mimanye tije. To kata tije, kata kipenjo sirkal niya, nyaka nuchak gini. Gin tije adi museloso ne jopiny? Ji adi moseyudo tijego? Ok ginyal nyisi. Koro adieri mopondo ni ma en ena gima sirkal dwa loso manyo osuru, to koyudo osuru to gitero project, gi divert e projects machielo. Affordable housing ni giponde aponda. Mae gima lit ne jogi ma kinyisogi kes, ne gibedo piny to gineno ni ere kaka wanyalo choko pesa mar tayo program mar sirkal machielo. To giwacho ni we waponde gini. Ema lit ne gi ma kidhi e doho to giparo ni gini, kendo gima nyaka ng'i actually we are putting them on notice. Gitere Senate ne to wan e court. Yeah. Aya, koro mondo jwang' mano kama nyabedo nobede. Ka irango ni oganda ibo med ng'adi koso bang' ka osekale Senate chak waneno ka nitiere twak moko ma pod dhi nyime e doho kar kanyo kapod inono. Wadhi e twak machielo nyakoro mondo jwang' rang ane weche gi mag chulo gope kaachiel koda ka gigo ma jatend piny Kenya bende ne olose ka entiere e kaunti ma Nakuru mano ka orango gope mag Kenya dibed ni gidok chien kose en ang'o mabedo kata katimo Lydia Okeyo oikonwa sigana machalo kama madani mondo mi warangi kaeto bang'e ang' wadhi nyime kod twak iwacho ni sani dola nyoro ka en kanyo 142 mano ka irango dola achiel mane kaka entie kanyo kod siling ma Kenya tiende nang'o kaka jatend piny Kenya lero ni kaka uchumi bende osebedo ka dhach. Romono ma osebedo kadhi mbele boma ma Naivasha e kaunti ma Nakuru nochopo e giko odiochieng' ma kawuono. Jatend piny Kenya William Ruto onyiso mor mare ni piny Kenya osegolo e kwan pinje ma onge kod nyalo mar chulo gope. Gino mowacho ni osebedo wich bar ne piny owacho kuom kinde malach. I can now confidently say Kenya is no longer in the list of the countries that run the risk of debt default, thanks to the collective effort that has been done by my team at the Treasury and by the whole of government approach that has seen us cut down on many aspects of spending. Ruto wacho ni pinje maoko osebedo ka nitiere kod to gi piny Kenya kotenore kod nyalo mar piny Kenya chulo gope ma en go, ka koro wacho ni piny Kenya ni kama ber ka ipimo gi kinde mokalo, kendo piny owacho dhi neno ni oduoko piny miluma mar olo mar omenda. Many in the international community were worried about Kenya's position and Kenya's financial ability to manage our situation, including our debt situation. Our economy is on a trajectory that will create more jobs and more wealth, finance investment in goods and services, and usher this nation into the era of inclusive growth. Ruto wacho ni piny Kenya osechulo pek mar gope ahinya to mano mar Eurobond ma osebedo kamero uchumi ma thurka. The successful turnaround has pulled Kenya away from the brink of debt distress, put our finances in good working order, and established the necessary conditions to execute the bottom-up economic transformation agenda on a sound footing. Fiscal and general economic management policies and the tightening of our monetary policy by the Central Bank of Kenya, investor confidence has been significantly enhanced, resulting in the appreciation of the Kenya shilling against the US dollar from an average of 162 shillings to an average of 142 shillings at the moment. In turn, this has reduced our overall debt. Osingo biro yore mag pur e pacho kae. Chenro mowacho ni biro duoko piny kwan mar omenda ma itiyo godo e kelo chiemo e pacho kae gi atamalo 50 e higni 5 mabiro. Kendo neno ni higni 10 mabiro piny Kenya biro bedo ni ok gol chiemo e pinje maoko. Ruto onyiso yie mare ni jotelo manoyudo e romono koro nitiere kod ng'eyo ewi chenro ma piny owacho nigo, kendo gibiro riwo lwedo chenrogo e od bura ahinya te kinde loso bajet manyien. Lydia Okeyo, Ramogi TV, Nairobi. Debed ni en adier ni gope mag Kenya odok chien koso ooyo, koso magi gin mana weche madhi nyime. Tom Nduku iwinjo ka kanyo gin weche mopogore opogore. Ang'e ni dwaro jalony weche mag uchumi kata mag omenda mondo obi ong'inynwa gi matindo tindo kaka gintie. To nwaloso weche mag dola kaka odok piny kaka gope mag Eurobond. Wach Eurobond ariyo gi duto kaka ne Kenya oyudogi, chudo chopo to waneno kanyo ka ero dola otugo kanyo gi siling. Waneno ka siling otemo yudo tekone, kata kamano ok en kama ne jo Kenya geto yudo kata winjo ni ochomo. Dikete pim mane? Kiwinjo gima jatend piny Kenya wacho ni ero koro gopewa chaka gima dok piny kata wayudo thuolo mag chulogi. Ing'e, ok ang'e ni president wuoyo data mane, nikech I remember ni kok en Monday this week tapani in the course of last week dola nolor bochopo 130 to kendo idho bodopo 141 odonjo 140 sani en 141. So ok ang'e ni president wuoyo from which data, because in the market play kanyo nitie problem, nikech kara nonego waduog piny mar 120 from what we had achieved. To ngeche ni there must have been something manotimore within the international market. And wach magope, you can see we have no money even in the treasury. If you see our collections, that's when you see kai Cleophas, ne piny ma wa target jak skuma, that is not a growing economy. Nitie joma nyaka enjoy minyalo na romo go at a certain level, either at the purchase level or gin jomiromo kata kodhi nyiewo yath. In fact, purchase level ok ni ng'ani pod idwa lawo ng'ani be nyaka file returns. Mago mano piny ok nyal dongo. Kata na housing gine project mokelo ni ok nyal betie. Nikech nitie ng'at ma be nyaka yud ada pesa ma en iromo na kode e duka. Oro dhi madho konge moro urom kode kanyo. Odhi e raha ne moro uromuru kode kanyo. You can only meet him in entertainment joints. Nikech macha to koro you must tax him. Nikech macha koro kare en ng'ama iwene thuolo to bende odwa noyud ngima moko mayot. But kirango the play mar ni president wacho ni mano we are doing well in dollar. No. Nikech what is our purchase level? Look at electricity. Nikech electricity ema dictate go the economy of this country. To rang kaka pod gik moko dhi nyime. In fact, the other day I was writing to Kenya Power because nanwang'o nane charge about 31 shillings e dala kucha. While the rule is saying that no, I should be charged 24 shillings. So napenjo gin to an to mara ni kara an atiyo aran kambi dala ka kose un maru ni nang'o, and I've paid that thing for the last 4 years. Iwinjo. Koro inwang'o ka gik monego president tim manyalo geng'o yo mwanyalo loso go economy ema president also fail. Nikech president onego penjre mokwongo, why is it that there were too many corruption cases and walalo gi te? Iwinjo. Walalo gi te to pesa ni be nyiswa kama odhiye. While sama ne imako jogi to we were being told that these things were meant to bring some projects like Aroa Dam gini. They were still to generate power, agricultural production, ne dhi nyime, ne wadhi bedo gi chiemo ma is affordable, just to make us have a market play ma wanyalo bedo wanyalo promote level of cash crops. Iwinjo kaka tea, coffee, nikech mago e yo munyalo tugo go in the market economy. To ka ok unyal export, you are only importing. Then I don't know where we want to have the center of equilibrium. I kirango kata labor market. Labor market sani biro nwang'o ni joma uso chiemo, manyiewo chiemo kata Charles will tell you ni from his office. Nyaka bed ni nitie mama moro makelo ga chiemo e tiend fence kanyo ma ji dhiga. Iwinja. Nikech ni even these hotels ma o expect you the tax gi. Joma tin sana ma access gi. Iwinja. Koro ing'e ni I don't know ne en obedo ga informed gi jomage in his, when he is addressing us. Iwinjo. An ing'e ni mane machanda president masani. Nikech he has ignored experts. You see, by this time round, we should be looking at no, okay. Sami wuoyo ni Eurobond kata nwadwa chudo to onego wang'e ni to pesa ni kane uhole income mane mokelo to kata ka nolal to nolal yo mane nikech lal be nitie ohala. Ohala en a gambling to onego bed ni jo Kenya understand nolal yo mane to ka nolal ni ng'ate mopokete nikech en pesa ma karakuti ke ng'ani ma trade kode seche moko trade kode in other countries, which is now not helping us. So I think the whole game here, wan wabed abeda joma beyo manyalo ritre kigin ka wabedo no wach corruption wagol e wiwa. And the president should actually not be seeing a fall in the market within a week is something to celebrate about. He should have addressed us after a month. That is when we would have known that it is sustainable. So within a week, kara neno on Monday, neno at 1:30, onyono 1:41, you may not know what will happen. So I think ni on that variation, the president is not doing us justice. Wakili Charles Midenga, wacho kanyo ni ka odiochieng' manyoro weche mag buyback mag Eurobond gi ne ochopo kare kendo ka aneno kanyo kaka ne owuok kuom siling 162 mano kinde machuok bang' Valentine's ka juma mokalo kanyo ka ineno ka noringo mochopo 139 biro 141 nyoro kane 142 to jatend piny Kenya wacho ni okelo fuong'ruok maduong' ne weche gi mag chulo gope mantiere nikech mano chiwo yot maromo kanyo bilion mohewo 700 e weche gi mag chulo hola mane gintiere go kacha mathoth ahinya makera ne gin e bilion dola bilion gi wiye mano bilion 1.4 kama intiere kinyo ka jatend piny Kenya loso kendo chiwo ler otwak gi jo Kenya bang' romo kod jotend migepe kod bede mamoko mag sirkal to wacho ni ero piny Kenya ochomo kama kare mana thuolo mar juma achiel mano kirango nyoro juma achiel are ne dola ni chak timore kamano kod siling ma pacho. Yada mana wacho weche ariyo mokwongo ni Eurobond en ang'o To mar ariyo ni gima ne jatend piny Kenya otimono odhi bedo machalo nade e uchumi marwa. Mokwongo ni Eurobond gima ne otimono, jatend piny Kenya ochoro mana midhieth jo Kenya ne oganda mabiro. Iluongo ni o-postpone mana problem. Gimomiyo awacho kamano, Eurobond mano Uhuru obedo ka kawo ne gin waluongo ni gin gima cheap, gin gik ma nengo gi oyweyo. To jatend piny Kenya okawo Eurobond ma beche ni malo. Ok inyal kawo gima beche ni malo tichulo gi gima beche ni piny. Iwinjo? Seche motimo kama, maturity mar Eurobond ma sani okawo ni en sirkal mabiro ema dhi winjo pekne. Ing'e ni Ruto sechego koro en oonge kaka jatend piny mar Kenya. Tiende ni ochwalo mana midhiero no ne jatend ne ker madhi biro. Mar ariyo, jopiny osebedo ka penjo ni to Eurobond en ang'o? Wawacho ni Eurobond, Eurobond. Koro we wan ng'inje matin kama. Seche ma sirkal dwa timo hola, onyalo timo hola kuonde ariyo. Onyalo timo hola ei Kenya kata oko. Seche motimo hola ei Kenya, onyalo dhi e bengi kata wan gi gimiluongo ni infrastructure bonds ma ng'ato ang'ata nyalo dhi. Tiende ni imiyo sirkal pesa to bang' ndalo moko nitiere interest mimiyi to ewi pesa mane imiyo sirkal to timo tijene. Koro wach mar Eurobond en ni koro sirkal owuok e piny mar Kenya to dhi e gima waluongo ni international market. Iwinje, emomiyo ipenji ni to interest rate, coupons and gik machalo kamano. Koro mano e gima osebedo ka timore. But gima hie hie wawe kata weche mag dola ni odhi kanye kanye. Penjo ma jopiny onego penjre ni to seche ma koro sendi ni obiro ka, itimo kode ang'o? Eurobond manokaw higa 2013 nyaka kawuono ji kia ni to notim kode ang'o. Kata mana Auditor General penjo osewacho ni onge records. Actually ipenjo ni to ang'o momiyo sirkal chulo gima kata records waonge go, onge kata gima inyalo ne nikech en pesa malich kabisa. En pesa ma koket ka to kata un ok unyal neno kuma unyalo bede Royal Media Services kae. Mano e gima owuoye. Because ichiwe in billions of dollars. To gima adier mating' ting' en ni pesa ni kosekaw to odonjo ofuko. Actually, Okiya Omtata anyalo kuote ne wacho ni Eurobond tu kanokaw to nobedo diverted to offshore accounts. Mano nowacho kendo nitiere record ni pesa ni 60% nodhi oko. 40% ema nobiro. 40% kanobiro to gima notim kode onge. Eurobond kokaw kaka mokaw ni nyalo loso expressway mineno cha kata mana 4 e major cities. Gima onego bed ni wang'iyo kiweri gi weche mane kia dola odhi piny kata odhi malo ni to ang'o ma sirkal dhi timo gi gini iwinjo. Koro onego bed ni waketo sirkal tesre ma kuma ginyono to wanyono, kuma ginyono to wanyono. Kes kani penjo Ruto to nowacho ni gimomiyo be pesa ne onge county ni nwachulo. Mano ok en adieri nikech ma to gigoro Eurobond to gitero kacha cha to osuru michudo migolo titero ne county government pesgo gitero kune. Ya, koro mano onego bed ni watimo. Seche miwacho ni kia Eurobond obiro to dola odhi piny. Penjri ane ni to e East African Community kaka wantiere ni ma nyaka gi Uganda to gi Tanzania. Be Kenya shillings perform or improve against the countries? Oko gede. Pod wadong' mana siling achiel en pod en mana siling 27 Uganda. Siling achiel pod en mana siling 17 Tanzania. Kata Eurobond nobiro kata nokobiro. Gibo wacho ni kia ne wan gi gimiluongo ni artificial kia ang'o Kenya shillings gik machalo kamano. Mago just scapegoats. Iwinjo. Sirkal onego bed ni gima onego bed ni gitimo ni gitimo ne jopiny. Nikech kata kineno gima gitimo Naivasha. Bura maduong' ma ng'at ma tiyo ne sirkal onego bed go en bura en owuon. Iluongo ni interrogating personal conscience. Ok inyal wuok ni tiyo gi pesa, jogi kowuok ka gidhi Naivasha. Ok ginind kata Naivasha. Helicopter pile ka pile 3 days. To mok retreat mokwongo. Nitiere retreat mane Mudavadi otimo Fairmont in Nanyuki. Yeah, mano ne January. Kendo ma gidhi to ma mana higa mar 2 mar pap. To gisebedo gi retreats 2 e higa. Gidhi bedo gi retreats adi kwa gik 2027. Ting'e ni pesa di matiyo e retreat achiel. Iwinjo. Gima wadwaro is very simple. Mibadhi nitie kata onge to nitimo nang'o? Iwinjo? Education sector wa, CBC is not working, watim nang'o? Ma gik mwadwaro. But gik moko waluongo ni charade. Inyalo wuok ka ni idhi Naivasha okinyi godhiambo tiduogo gi helicopter to igoyo fuel gi, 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 gi osuru ja, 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 japiny tiwacho ni, ni onge gima solve. Kuduogo to kwelo manuchako cha ema uchako dhi godo mbele. Koro ere gima ukonyo? Haya. Penjo maduong' mantie kar ka weche mag kwelo kaachiel koda ka tiyo gi nying jatend piny Kenya e yo makare koso e yo marach. Jatend piny Kenya omule odiochieng' manyoro. Winjo kanyo koloso wacho ni ng'ato kik bi apisi kawacho ni en watna, ni en owadwa, en nyaminwa, kata itim nade. Okono jotend migepe gi jotend sirkal ma entie kacha ni ero, gona uru simu ka dipo ni gima chal kama nyalo bedo ni onge. Romo ma jatend piny Kenya nobedo godo e kinde mokalo gi jotend migepe ne oloso kendo nowacho kanyo ni moko ang'e tich ma gitimo moloyogi e migepe ma gintiere. Nyoro kane oloso konogi ni ka po nono ni in gi kiawa e tich monego itim, kaw thuolo mondo mi igo simu, orna WhatsApp kata itim ang'o mondo mi alerni kata ikon ng'ama tiyo kodi e apis machiegni mondo gino ochop e yo makare. Jatend piny Kenya nyalo kono jotend migepe gi kata ka gintiere e cabinet meeting margi. Orito nyaka koro nyaka romo ma kama chopi koka gino chopi koka ochop kare ma koro olere kamane e lela. Debed ni oseyudo gimoro kata osewinjo gimoro ma ma wakia ponono mana mapiyo e wiye kanyo kaeto bang'e ka oyweyo ka waduogo ang' wamule amula kendo mana mapiyo mana kapok wadhi e yweyo. Ing'e ni seche moko Cleophas ipenja penjo ma you have the answer because president should just assess his own heritage. Korgi ma nyocha koko ng'enye moloye and he must know ni wan ing'e ni sani waol gi politics mag president nikech the president actually en ema noyiero jogi ma jogi ne nyaka bed nokalo through a lot of scrutiny. Koneno ka ng'ato ok tim maber, there is no need of telling us in public. He needs to actually either sack him or en owuon oranga mechanism nikech wan to address wana. Nikech magi gin jogi en mong'e kama owuokie kodgi. Nobody knew this, most of these people. So ing'e ni president en ng'ama ohero go gi josiasa. And I think this is something ma koro onego owerego. Let him work if he wants to work. Ok onyal yiero joma bende odimini mbele ji all the time. Nikech gima otimo ga no generally is not helping this country. In fact, omiyo jogo ji chayo moloyo. You understand? So to me, I think that is not good management. Ada ni make gi kanyo kama duogo wamed none matut kowacho kata weche mag mibadhi mantiere e sirkal idhier kodgi e yo machal nade wako yo masani nyaka romo gi jong'ote mayoro bende oduogo kama mondo wasom ka wadhi nyime kik idhi mabor. Kila mtoto ana ndoto ya mustakabali mzuri, lakini je, ulijua kuwa zaidi ya watoto 130,000 wenye vipaji na uhitaji wanakosa fursa ya elimu ya sekondari nchini Kenya? Baraza la Makanisa la Kenya NCCK na Saidika wameungana kwa jitihada za kubadilisha hali hii. Ungana nasi kusaidia watoto hawa kupitia elimu ya sekondari kwa kuchangia tu shilingi 1 senti 50 kila siku kutoka kwenye muda wako wa maongezi kwa kutuma ujumbe wa maandishi wenye elimu kwa 29888. Mchango wako mdogo unaweza kuwa na athari kubwa. Pamoja tuwape watoto nafasi ya elimu. Tuma elimu kwa 29888 sasa. Imewezeshwa na NCCK na Saidika. Royal Mabati Super Brand Factory, dukani mar nyiepo achiel kende ma nengo gore piny kendo rang'iny mamalo mag mwandu goyo wi tado yudore duto. Yud offers ma wan godo sani. Chul atamalo 40, iyud mwandu molos sano sano, iywe mos ka irito mondo wakelni nono maonge chudo nyaka e dhoot. Limbado ma Kisumu, Manjit House, apaya ma Accra Street, momanyore kod Paul Mboya Road. Gochnwa e 0722 63 83 83. Kane pok ariwo arus Vicky noheraga ahinya. To tinde, en ok odwa kata nena. Mana kaka in bende in gi ngimani sani, e kaka an bende antie gi ngimana. In gaditi, kamano e kaka an bende an gi Sarabjit. Gi nyithinda, bende mae nyalo bedo richo mar jonyuolni. Antie gi ranyisi malong'o ahinya ka ni ng'ani ok en Vikram Diwan, en Manav, en Manav. E ang'eyo. Gimoro kendo? Ka osiep motegno kod joot moherore ritore. Nyako cha, hey, pi mondo ondisori. Wayudo ng'eyo tonggi. Ipani akia gik mitimoga. Koro wengi donje matusi na ukweli donge. Yud mor e ngimani kokalo e gik matindo. Udogo shwag wene Musa Jakadala. Justice for Odi. Ng'i ane ngima nyar kochia kod osiepene kaachiel kod joodgi. I am busy. Gima ruoth omiya ok anawene jachien. Sama giromo gi pek mar ngima, joot kod osiepe. Nyasaye neno gi wang'i ma ok opimni. Akwayi ni mondo imak tieja karibu to kopuodho tilew chunye. Ok ginyal weyi ma ok inyiero. Nyakocha irachna e joka. Koka ite to tegore mana ka it apuoyo manie go. Nyar Kochia, tich abich ka tich abich, saa achiel gi dakika 55 otieno, mana e Ramogi TV. Machiegni nyako Ramogi Jwang' en mor mara bende ni pod ikete kar kae chenro mar opiny twak mokwongo mano madhigo nyime e chenro ni okinyi ma kawuono ka warango chal mar piny Kenya to pod warango weche gi mag gope kaachiel koda ka mibadhi mantiere e sectors mopogore opogore e sirkal. To jatend piny Kenya ne oloso kendo gigo mane owacho kanyo kowacho ni ero ka nitiere ng'ato ang'ata mabiro iri kanyo ka wacho ni en watna ooyo an kadwari to abo gochoni abo go simbi in gi simba penja gochna ni ng'ani obiro wacho ni ka en owadwa bende ing'eye. Aya, ji mathoth mosebedo kanyo po nono ni mae gima osebedo ka timore e sirkal koso ooyo. Magi achiel kuom rode ma jatend piny Kenya temo temo dino e weche gi mag mibadhi. Owacho ni ero hola timedo mana kawo IMF ero nochiwo moko ka higa ne chakre moko nitiere kar ka ni ero hola gikawo gidhi kanye nowach ni gilal mana e yore mag mibadhi e apise mopogore opogore kuonde miketo gi ero moko bende nobiro pacho ka kata ka nok en tend William Ruto gibiro tero kama otiye kodgi ji kia ji ok oneno rode mantie ka ka ichako din gi. Jatend piny Kenya okawo okang' makare mar siemo gi kinde mokalo osewach ni name and shame jomoko onge wich kuot kata shame to onge kama onyalo tere wiye en mana kama entiere wakil. Ok en gima kare e okang' ma jatend piny Kenya otimo nikech wan gi gima ni independent institutions commissions ma nigi ngufu kata teko monego bed ni timo e idara mopogore opogore. Gima wadwaro ma be onge Kenya to gi Africa kae en gima iluongo ni system, okay? Structured way of governance. Onego bed ni kata intie kata ionge to piny dhi mbele. Kata in e odi kata intie kata ionge dhano chiemo dhano rwakore gimoro dhi mbele. Ok nyal bedo ni in eming'iyi ni kionge to gimoro amora stop. Ni, ka, ni, ni, ni gimoro amora nyaka wachwal ire. Koro mano ok en kaka onego bed ni itimo nikech king'iyo kata mana duol ma matiyo gi weche mag mibadhi waluongo ni EACC Ethics and Anti-Corruption Commission. Mae duol monego bed ni kedo gi mibadhi. But gima hinyowa en ni seche duto giketo mbi ahinya e weche mag mako dhano. Seche mirito ma ng'ato okawo pesa omenda kasto koro idhi ma imake titere e doho tipenjori niya to sendi chande to wabo gole ir ng'iecha karang'o. Achiel kuom gima EACC onego bed ni timo en kes mano nitiere chik margi en ni prevention of crime. En ni onego bed ni gigeng'o kapok gino otimore. Onego wabed gima iluongo ni culture mar whistle blowing. Onego bed ni ka untiere e duol moro tineno ka gimoro dhi dhi nyime ti imiyo jogo teko mar ng'ur ma onge ng'at ma nigi gi to ni kong'ur tidhi goye kalam. To gima timore ni EACC rito kata mana higni kata mana 5. Seche ma koro biro higni 5 tiyudo ka omenda oseter gima iluongo kata mana ni offshore. Koro mago gima ok nyal konyo. Mar ariyo, seche ma waketo ng'ato e kuma ok owinjore, iluongo ni waonge gima iluongo ni meritocracy. Wadwaro gima iluongo ni merit based society. Achiel kuom mibadhi mwabedo go ok en kata mana omenda. Achiel kuom mibadhi mwabedo go ni nyocha sirkal nogolo gima iluongo ni audit to wacho ni nitiere ghost mokwongo ni wan gi ghost workers. Mar ariyo wan gi jok matiyo kacha to gin gi otese mo, mo, moko moko puodhi iwinjo seche ma akawo otas moko puodhi tadhi tayudo godo tich tatiyo mayudo nyaka pension na kasedhi e retirement ng'at mane onego bed ni yudo tijni ing'e natamo tich kae mano mokwongo mar ariyo seche moko atiyo kanyo to aonge gi lony ma kanyo dwaro iwinjo koro iluongo ni onge gima timo ne sirkal koro mibadhi en kuonde mopogore then mar adek dhano ing'e ni we mana ni mibadhi en ni en sendi molal kata mana gima waluongo ni culture mar pinywa Kenya ka iwinjo wachalo joma nade wan jok moluoro chik iwinjo seche ma waluoro chik waluoro chik ni polis kik makwa koso waluoro chik ni mano e gima onego bed itimo adwa mana miyi very basic examples nitie culture manitiere e sirkal ni ja sirkal kata ka gihinyo kata mana ni in e ndara to ni ng'ama nigi GK plate ok nyal rito traffic jam en odhi kata oonge emergency kata en gi emergency iwinjo mago culture monego bed ni wang'iyo ni to wan kaka jo Kenya behaviors wachalo nade iwinjo koro seche ma mibadhi en gima mibadhi en gima en collective responsibility ok en sirkal kende ijapiny owuon kumidake iwinjo uhusiano mari gi ng'ama odak bathi chalo nade be in ng'ama nyalo neno gimoro katimore tiling' kata iwacho to in ng'ama inyalo inyalo chut dhoge bor tiling' thi gik machalo kamano sirkal be onego bed ni en ema ochiwo good example nikech kuma wuon dala timo marach kata nyithindo be timo mana marach kuma wuon dala chiwo ranyisi maber to nyithindo be chiwo ranyisi maber iwinjo koro weche moko ni kia gochna uru ni kia otimo mago gik mane osekalo and actually kiyudo kata mana penje ma gimoro amora ni, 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 ni in eming'iyi you are the center of attraction ni kapok ifuolo to dhano ling' thi mano e gima nohinyowa kata mana sani ni ni, ni kapok jatend piny owacho ni omak ng'ane ni mibadhi gavana ma ng'ane ni to ok nyal maki yet wan gi gik maluongo ni duol mar independent commissions ma ok onego bed ni gikawo order from any person gima hinyowa e katiba ni ma asebedo kawacho ni katiba wan godo maber very elaborate nyalo konyowa but waonge gi tim wanyisi ni kidhiye kata gima luongo ni Westminster practice kidhi United Kingdom gionge gi written constitution gin agina gi gik miluongo ni usages traditions mabedo passed from one generation to another ka tabu nitiere chon the House of Lords sani wan gi Supreme Court chiwo interpretation wacho ni prime minister ok advise queen kata sani king maber onego bed ni itimo kama to ok ginyal dhiye ni article what of the constitution kaka wawache ni but they are very consistent ndiko gimoro piny to onge tim ok bi konyowa nyaka wa interrogate conscience wa to wang'e niya katiba marwa ni en marwa wadwa tiyo kode koso obed abeda document on paper ma wadwa timo gima wadwaro iwinjo nitiere countries mano mana achiel nitiere pinje mang'eny ma katiba unwritten constitution but gin jok ma gima gitimo en gima ni kare yeah. Erokamano ahinya. Ang'e ni nitiere mathoth ahinya monego bed ni walose. To adwa ni wati gi thuolo modong' kani mondo koro warange twak machielo mwada mulo sani kotenore kod ngima jo Kenya. Mano kama gintiere. Wachopo ne report mar NADCO. Nyakwara mag Jwang', kinde koro chopo. Paro medo nyuolore wi report mar NADCO. Ka tinende twak ma koro bende koro ichwalo e od bura. Mano kotenore kanyo kod riwruog joma mine ma jood bura. Iluongo kanyo ni KEWOPA, mano the Kenya Women Parliamentarian Association. Kama nitiere kanyo, gimbe gichiwo pachgi kotenore kod report ni mar NADCO. Mano e nyim Senate kaachiel koda ka senators mamoko bende ogolo paro ma opogore opogore. Tok report ma kama, wada tude ane gi weche mamoko ma pod timore e paw siasa ma opogore opogore e pacho ka okinyi ma kawuono kantiere gi wenda ka mondo mi gimiwa paro. To mokwongo, mae report ma Walter Nyambaga noloso odiochieng' manyoro. Twak ewi lipot mar NADCO e tielo mar ariyo od bura mar Senate. Twak ma jo od bura ma mine onyonre ni ngang' eka lipodno ok nyal nywando kwan mag chwech ahinya mag joma mine to mit ka ging'anji ne lipodno. Women of Kenya went and gave views around the two-third gender rule. For them to have come to the conclusion that they will not address this issue and put it aside is an insult to the women of Kenya. Speaker, the report is very clear on the matters gender. The specific recommendations the report has said is that the issue of the two-third gender rule is kicked out and given to a separate committee, a multi-sectoral committee that is supposed to come with a separate report which will be adopted or moved or supported or kicked out as a separate issue. And that is what needs to remain clear as we are talking on the matter of gender. Remembering that when the president was campaigning, he even promised women that it will be 50-50%. Jood bura mamoko to noko ni twak mar NADCO nyaka chake mana gi pek mar ngima e kod chuogo duol mar IEBC kata odoko ni kweth ma Kenya Kwanza to ni kod dwach gi wi lipodno. The issue of cost of living from our side is clear that the government must do what it takes as the government of the day to bring the cost of living down, to bring the cost of commodities down, to bring the cost of fuel down. Our position is very clear. One is that we must set a panel, select panel to reconstitute the IEBC. Seneta ma Nairobi Edwin Sifuna to medo ni Senate nyalo biro kalo lipodno mana kaka en kokalo e winjruok mantiere kind duond buche. And products of bipartisanship, as the majority leader said yesterday in the floor of the Senate, can only be amended by bipartisan agreement. So the expectation is that either the report will be adopted as is, or that if indeed there are any amendments to be made to the report or to any of the proposed legislation under the report, then it has also to be a product of bipartisanship. Magi timore ka thoth mag jood bura chano ng'anjo ne twak madhi ataro kod dwachgi. Kwabet kacha waraba stamp. Sani wantiere dictatorship nation. Wantiere Ruto rule this country e yo moro mok ber kabisa. Jakoro mag Ajwang', kinde mathoth oganda oseneno ka jood bura mag Azimio la Umoja One Kenya Alliance wuok oko ka ginyiso kun margi ne twak madhi e od bura ka e kindego ok gimor kod twak madhi nyime. Penjo maduong' en ni to nyaka karang'o ma kweth mag Azimio la Umoja One Kenya Alliance kaka kweth makwedo biro bedo ka wuok oko kendo chiwo thuolo ne kweth mag Kenya Kwanza mondo odhi nyime kod chenro mag twak. Bende nitiere orakenge kaachiel kod rang'iny minyal keti mag kuno twak kendo bende thiro chenro mag od bura. E piny mar South Africa, kweth maketo sirikal tesre bedo ewi kokgi, chung', gikeko kendo gigo koko ma ng'uko kata mana spika tayo chenro mag twak. Gin okenge mage ma kweth maketo sirikal tesre biro keto mar chopo dwaro mag jopiny manoyierogi. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Lere mar Nairobi. Iwinjo penjo ma Nyambaga oketo kanyo ka otieko. Gin kapo ni ochopo twak makoro idhi rang migepege duto mana kama entiere kar kanyo ka irango report ni mar NADCO. Report mar NADCO ang'e gino manokele ne en ng'anyo mar tipo mane nitiere pacho kae higa mokalo. Kendo waneno kanyo ka kweth mar William Ruto kod Raila Odinga nobiro kanyachiel ma report ni nondiki mochwale. To gima onge ka en winjruok e duoko piny pek mar ngima ma jo Kenya Kwanza oramo ni ka wan ema wadhi rango kaka onego bed ni iduoke piny. Mae kind gik mathoth mosebedo ka timre are ne twak mar NADCO ni chakre. Wang'e gik mosebedo ka oluwore. Biro mar jatend piny machon mano ma Nigeria pacho kae mondo mi one ni ka kwe nyalo bedo koso ooyo. Gik mathoth otenore kode kanyo. Akia kaka inyalo tude kod lemo ma Raila Odinga koro geto mano mar dhi bedo jakom mano mar AUC. Achak kodi Tom Duku. Ing'e ni koso onge gi tudruok kanyo bende oyieni mar wacho. Kanyo ema ang'e ni luore nikech kanyo ema ang'e ni luore nikech aneno ka gini koro ji nene ka gima dhi gore piny. But kadwa comment wach ma AU, ing'e ni I like the way you are practiced nikech ing'e ni josiasa ma Kenya nyoso oweyo gima onego gitim. Ing'e ni gima naparo monego wakony go Kenya koro. Ing'e ni sama wawuoyo AU to koro en about Kenya. It is no longer an individual party. Wadwaga golo wuodwa mondo odhi oger osum paro manyalo gero Kenya beyond this country and also to build Africa in a different way. To mano en opportunity manyocha owuok the other countries in the West ka gibiro ni chance en marwa ma jo East Africa. Politicians mathurwa osoloke ka gir siasa minyalo nwang'o ka ng'ato dhi function ma very relevant to owuok muoch gi gima ok onego wachi mbele ji. Instead mondo gitigo Power ma gin go. Nikech I remember kaka an ng'ama notiyo gi James Orengo. Orengo nene wang'iyo gi family ma Walter Sisulu, ne wan go osiepe in Rwanda, ne wan go osiepe in Uganda. I think ni magi e gik monego bed no explore mondo wanwang' support ma jakom nyalo yudo as opposed to the wuoyo gi ji in public ma are relevant we have nothing it's just about entertaining. Ing'e seche moko wan maketho gir wawegi kaka joluo. Kik irangre gini koro nyo ochopo kama goro e politics moro maonge tiende. I think ni jakom has what it takes and warang ni to ofis no odhi benefit wa manade i Africa. Gima onego warange ni ere kaka wadhi convince kaka president machon ma Tanzania. He must know ni kanene koko owuok i Kenya ka en ema ne en chairman ma EU. Mane obiro ka bo en wuon mo negotiate kodwa ka presidency wan wa believe ni en marwa. Bu jakom odok ne piny boyie bokawo prime minister. En bende nyaka ochiw that gesture now that is thinking ne en a candidate to jakom be is a candidate. Koro wen jakom mondo obed AU mondo otim tije ma maybe now will bring Kenya back in another way. Gini is not a question mar tribe mar Joluo kata ODM as a party. En mar Kenya and Africa and East Africa as a whole. Ma en chance mar jo East and Central. Koro gima onego warang ni players madwa ga wuok e pinje mamoko gi. How are we going to deal with them in a more another platform mar friendship? Koro jakom bende nigo osiepene and we must know that this is a challenge because this is a gesture that has come from another region, not our own region. Koro wawe problems mwan go ma wan go e region kae nikech kaka waelo dhowa will also make those people read things differently. Nikech gimineno kama koro chopeni, the intelligence world is now working. And an aneno ni magi gin gik mabeyo nikech ODM niga, en a party man ga very elaborate concept. Wan ng'ato ka Sally Kosgei mobedo Minister for Foreign Affairs for so many years. Magi e joma onego bed ni waketo fold mar jakom now to help us negotiate for us to get this seat. And then it will be a plus. Nikech aneno ka jomoko wacho ni president ma marwa ma sani bende nigi kom moro kacha, wan bende wadwaro. It is not wrong when two people can get a good seat. Mano nyiso ni wan gi chia makare. And if I look at penjo mipenjo, aneno ka mine agitate. Ting'e ni gima wiwa wil ni we are a country of history. Mine wigi wil ni they didn't have IDs. President Moi otemo bu gibedo gi IDs. Beijing Moi otero gi and they got their rights. To gik modong' gi duto watimo karachiel. Ka en penj, it is one exam. Ka en ang'o, it is everything. But kochopo ka kura ka to gidwa consideration. To Kenya also move. We cannot get these things at once. This is one thing ma nyaka wawinjre. Even though framers mag the constitution seche moko bedo ga overreactive. Wahero please ji ka wadwa yudo gimoro. To kwa waga realities. Ing'e nitie communities moko ma mine mineno wuoyo e bunge gi, they cannot talk in their community. To bunge ka to gibuyonwa saidi. To kama gi ae monego convince ye joka, to ema ok onyal wuoye nikech belief ma joka nigo kuom cultural values ma e jalony wadwa wacho. Podi kodonjo bu jomoko baye in a good way. You understand? Koro gima duong' en onego wang'e ni ang'o miyo mine gi dhi e competition to giyomb. Iwinja? Nikech they also, they, be gidhi ga dwaro kura. Ting'e ni kwadwa decide gimoro katiba nowacho. Katiba nyalo wacho, but voting power otamore. And the ultimately will tell you the general rule mar kura en mar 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 chopo chik en kura. And if you see the leadership mapping through that parliament has also negotiated. Magi wacho ni kopo ni ok wayudo mine moromo to kara nominations koro nyaka wami mine maber maber. So this one I think ni gin gik madwaro harmony. To wach mar kamedo wach mar goyo no economy. Economy wabunge ma Kenya wigi wil there is no Kenya Kwanza in parliament and there is no Azimio in parliament. Wan gi members of parliament. Ka wach economy member moro okelo as a basis members of parliament need to discuss it. It's no longer a Kenya Kwanza issue. Kata ka en Kenya Kwanza issue. Now we are more than 1 year. They have not solved it. To bende mano e gima timore adier nikech They iwacho ni need kok en mondo Kenya wakonygi. Kwanza, kok en Kenya Kwanza kata Azimio. Waneno ka kwan ka pogore pogore ahinya mana bende kipoge mana kar kanyo. Iwacho ni kweth mathoth ema bro carry the day mana kama nitie National chandruok interest, national interest issues should not actually be having political party. A To koro- to koro a kobedo- political party nyalo kelo motion. Do iwinjo mano kaka mar affordable housing cha otimore? To ki- Mondo a- a- mano fo- be national To kia momiyo wawacho, emomiyo wasewuoyo kago owadwa Charles. Ni nyaka wa interrogate statement mar jogi wang'e kama gintie. You see, we want leaders also be put on check. Jo Kenya ma koro empower institutions and joma professionals to come up with ideas. Kaka ineno Okiya Omtata timoga cha. Other Kenyans need to come up. Mondo koro kata na jabunge ni bende ong'e ni kara kalewo bunge, I can be questioned on merit where I was. You see, nikech mano onego duok ni ji onego magi e gik monego riemb gi bunge. So me I think ni it is gigi kik wanegi as a disappointed. This is an eye opener. And jomariek will now develop a concept out of it. Erokamano. Ang'e nang'a duogo mondo ayud wach mari mogik ka ang' watieko kod wakili Charles Midenga. Akia ni damake gi kar kanye. Mana kama oseng'awe mochope cha. Ichak gi AU kiduogo e NADCO ka, koso ang' ichak gi NADCO to itude ane gi AU kama entiere. Ochopo nade ma wachopo kama koro waneno twak ma onego ter e od bura pek mar ngima oganda ok dhi lose. E Tom Nduku ing'e ni asebedo ga kode mang'eny to kawuono to kisungu thoth ahinya. Dayo moro mani Siaya iluongo ni ting' wang'i. Osepenja. Gombo ng'eyo ang'e ka kik iliera. Koro kibiro e NADCO, NADCO en kwiri. Ing'e ni laktar kadwa yang'i to ketoni kwiri ma mondo inindi. Koro nyalo yang'i mos mos. NADCO en gima iluongo mana ni anesthesia. NADCO it is neither here nor there, onge gima okonyo. Amiyi example, ranyisi achiel. King'iyo NADCO, NADCO report wacho ni nitiere duol ma yiero jok miluongo ni commissioners mag IEBC. Iluongo ni IEBC Select Panel. NADCO wacho ni gino itimo gi ker to gi moluor Raila Amolo Odinga. Sani doho nosewacho ni nitiere IEBC Select Panel manose osechuogi kata kapok NADCO notimore. Doho nonyisogi ni gidhi mbele. Gidhi mbele. Koro kata NADCO opuodhi kata ok opuodhi, onge gima onyalo konyo. Penjo maduong' ni NADCO kaka nolose ni, be nokonyo ng'ur mane oganda nigo kapok notime? Niwacho weche mani nengo gik moko ni malo, be gidok chien? Onge gima odok chien. Mafuta ema dok chien to gitero malo. Bech mauta nodok chien to EPRA nyoro nochako duoke malo. Nitie gima iluongo ni Petroleum Regulatory Levy. King'iyo osuru mar petrol gin 9. Koro wan gi mang'eny, excise duty, VAT, railways levy, Kenya Roads Board be nitie ka. To achiel kuom gi en Petroleum Regulatory Levy. Tiende niya, pesa ni dhiye e Kenya Roads Board ma konyo gi gige administrative cost pile ka pile. Ne gimede kuom iluongo ni atamalo 0.25 to 0.75 gimede didek. Iwinjo? Mano achiel kuom gino ni cost of living. Mar ariyo, nitiere gik moko kanyo ma NADCO wacho ni onego bed ni wadhi e referendum. Seche ma koro wadhi e referendum to wadhi tiyo gi sendi, onge gima okonyo. Koro emomiyo anyise ni an anyalo tude gi weche mag AU. Iwinjo? Gini kanosewuok to ninyalo neno kata mana Agwambo nosewacho ni en ok odog e ndara. Iwinjo? Wacho ni en ok odog e ndara. Ma kata sani ibuogo abuoga ni wanyalo dok to ok wanyal dok. But hie ine ni siasa ma Ruto goyo en siasa mamalo ma kok in careful tinyalo lal. Kidwa mako gweno tidiro ne iketo tar gi kede kanyo. Tidiro oduma to chamo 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 to kodonjo tar tiywayo ni to ume. Kisedonje e kom mar AUC machakore kes Faki ma Chad osedhi e two terms 2, higni 4 to gi higni 4 to ok inyal dok mbele. Rumo February mabiro higa 2025. Raila kodonjo kanyo tiende ni term ne dhi rumo higa 2028. To ok inyal donjo ni to igwe tawo to ichak iduogo kae. Seche midhi kae cha to ok oyieni ng'ur e piny moro amora e Afrika. Koro iner kaka inyalo gwe tawo tibiro ti expect ni chako campaign gi Ruto tiyudo 2027. Seche ma itimo kamano tibani Kalonzo to le. Kinde mionge ni. To josiasa gi be let me tell you, onge gi loyalty ma koro inyalo wacho ni Oparanya pod riti. Ni ago e town, aduogo tacho apod ayudo Oparanya. Ni kata mana Martha Karua pod rita, Jeremiah Kioni pod rita. Iwinjo? En aena exit plan ma jogi nochoro niya, Jakom, gini isemanyo to koro ok amiyi exit plan mondo idhi kacha iwena tich. And believe me you, gini en both ways. Ka Raila oyude to odhi hinyo, especially wan oganda Luo. Iwinjo? Nikech wadhi dong' kiye, let me tell you. Ibo yudo ni for the first time 2027 ka Raila obedo chairman mar AUC, ibo yudo ni jo UDA MPs adi madhi bedo Nyanza. Okay? Jo UDA MCAs madhi bedo Nyanza to gi MPs to gi governor. Gima Ruto temo timo maling' ling' ma dhano nyaka ng'e niya, Ruto temo gima iluongo ni creating a constituency out of Central Kenya. Central Kenya notere e kom. To oneno ni ere alternative constituency manyalo create ma kata ka Central Kenya onge to Gachagua ok nyal buoga. Osedhi Western. Mudavadi ofundo gi positions pile ka pile. Ma Mudavadi ema en e de facto deputy president. Iwinjo? Mano oketo Western, odwa nogo block, yes, Bungoma be ema okonye kanyo. Nyanza be the same, wan gi infrastructure ma giketo nyaka drives mag jo UDA membership all over. Iwinjo? Koro seche ma Raila odhi gocho to onge structures maber e ODM ka. Ipa ni ODM dhi perform. Jo ODM ero osewuok ka okwedo pile ka pile. Mokwongo ni wadhi bedo gi gimiluongo ni voter apathy. Ni seche ma Raila onge kacha cha kata ok omako bad ng'ato ni en ok onyal wuoyo, ji adi madhi wuok, jokanyo no madhi wuok madhi go kura onge. Iwinjo? Ruto dhi dok Jalodia. To en ena mpango mono Ruto dhi terms ariyo. Kiseneno Olusegun Obasanjo, ng'e ni iseneno jo Amerka e iye kanyo. Mano adieri mok wanyal pando. Ma be lwetgi nitie. The same same Olusegun ema nobedo gi Ruto gi Raila Mombasa. Tema NADCO nochakore. Achiel kuom gigo en ni Jakom in dhi kacha iwenwa ka. Magi gik mantie lela mok wanyal pando. Koro dhano onego bed ni tang'. To kata kwawuondre ni ofail, ket kata mana Amina Mohamed nofail. Nyiera mapok nodwaro yude ni in gini ichop ichung' kae otami. Didi ding'wen, isn't it? Koso dibich? Dibich. From 2007. Ichung' ka, no 97. Ichung' ka otami. International plane be koro wateri otami. Mano en otegu ma oketi ma ng'at ma ng'iyo gik moko matut onego bed ni ng'iyo ni to wanyalo konyore nade. Kamano wakili, mana kama iwego kar kanyo, chocho wach mari mogik koro ka warange, wagen winjo ang'o e paw siasa kata e weche gi ma pod nitiere. Winjo kanyo ng'ur bende nitiere kawuok e doho. Winjo kanyo gima Martha Koome bende lero ka kacho ni e doho ma pacho ka ochung' kar kende kendo en independent ka onge jogo madonjore kode. Ingiyo kanyo romo mane nitie kanyo kod joyal buche ma opogore opogore. Wach mari mogik nyalo bedo mane ka warango kinde mabiro ka koro wadonjo kiny chieng' tich abich gi weekend kaka paw siasa bende osebedo ka terore pacho ka. Wach mogik. Erokamano. King'iyo bad sirkal gin adek to achiel kuom gi en doho. Wan gi od bura, doho to gi executive. To ibiro ni doho kuma wanyalo luongo ni en e sober arm mar government ma piny moro amora madhi dhi mbele to nyaka wang'e ni wakonyore. Gima nyiso jopiny ni onge gima osekethore. Pod wabo dhi mana nyime kata weche mag affordable housing gi. Ma gima wabo make sure ni onge chieng' ma gini bo dhi nyime. Ma wawacho ni ka in japiny moro amora moseng'adi to gini wabo choko statistics to wang'e ni wanyalo recover gini nade as a debt kuom sirkal. Erokamano. Erokamano ahinya. Tom dwok wach mari mogik watieko. In fact, wakili mosiepna ing'e ni waromo kata kode e court kucha wagwere kabisa. Gima duong' ma nanyalo wacho e wach ma timore ni obende omiyo warning but ing'e ni dhi ma jakom ni something that wadwa ni watimie nonro matut ahinya kendo oganda we ywak nikech oganda ni pod nyalo bet piny buwuo but dhi jakom AU to en gima ber mondo wanwang' chia ma woko kwabiro dala and wabro neno sama waseyudo gimoro kik waluor ofis mwadhi yudo nikech nwaparo ni piny ka biro bedo marach. Ka wan oganda ma organized, we'll just come up. Wan ing'e ni gima rach kodwa ni waonge asiri. Kendo wan gi achaye moko maonge tiendgi. Wachare ga wawegi. Wan ing'e ni ma ng'ato nyalo yanyo ayanya jatelo for no good reason. To oganda kata kipimo, adwa miyi example. 1992, Matiba was very powerful. Kibaki noling. Kibaki kobedo powerful, Uhuru noling. Uhuru kanyo obedo powerful, everybody was quiet. Mano e gima onego wakopi. An a believe ni gima Charles wacho mosiepna ni wadhi bedo marach ka wan oganda man gi luor to kata ka jakom odhi woko to pod wabiro bedo ka waluorre kendo wabiro gerre. To an aparo ni kom ma jakom dwa dhi yudo ni is a much bigger thing. Kik warange on a negative position. Warange gi chia ni ma en gima nyien madhi bironwa to wan kaka East Africa kata Africa yo mane ma dwakonygo jakom gi brain mondo koro wanyis yo moro ni Luo nyalo gerre in a different way kendo Luo kara nyalo konyo piny komigi an opportunity in a different way. Mano ema nanyalo kwayo. Erokamano ahinya. Agoni erokamano Tom Nduku kuom twak kod okinyi ma kawuono kendo thuolo mar biro e studio okinyi ma kawuono kaachiel koda ka wakili Charles Midenga. Watime uru kendo odiochieng' machielo ka warango chal mar piny Kenya. Nyakoro mogi jwang' in ma yudo thuolo mar oronwa ote wagoni erokamano. Ote mar Ruth Nyathi Ochieng' mano wacho ka ni ma kenjwa ni tek. Nitiere jok makawo loan gero godo utegi. Polo bende muma osingonwa udi. Piny ka bende sirkal chunowa gi udi. Donge jopiny hinyore. Iwacho ni dichul loan kose idhi golo osuru mar udi. Oneno ka entiere umoja. Christopher Opondo bende oro ote kacho kanyo ni ka entie mana Agunda mano mar Masasi Aligega. Wacho Ruto chuno ji chuno jood bura mondo mi okal chik mar affordable housing to mano ok en gima ber kata matin nikech tax wananchi ema chulo. Kok kamano orwaknwa Sheneza e twak. Sheneza ageno oserwaki e twak. Odhiambo Joseph Kombo bende nitiere kar ka wacho ni orwako kendo mor gi welo duto mantie e chenro. Owacho ni wach mar gero udi ber ahinya kendo an amor godo. Erokamano Odhiambo Joseph Kombo kuom ote mari. Natayo e chenro kiny ma kawuono e twak machal mar piny Kenya. Nyinga Cleophas Oluoch, ja Kisumo kanyo kwar Mokeo Nyakach Sango mabiro en chenro mar pok opogore kod nyaoda Sharon Ong'awo kaeto bang'e ang' warang' ane arita makare e sikunde e chenro mar mbaka oromo oriti masani. Deco is not shop every day. In my savings nyaka apang mondo mi aus ase understand biashara ni ok en ma abro uso pile. E ohala gi mwandu, wakeloni jolony e weche ohala. It is important mondo wan kaka joluo wabed gi dongruok. Wafwenyo ni adiera matut mag timo ohala. Tijni kidwa time en mana mashin mar luoko to gi kuma inya yude pi. Wawuoyo e wi yore makare mag timo ohala. Kisechopo e level mar bedo brand, onego bed ni gimoro amora mitimo en gima timo ang'o? Makelo pesa. Wakonyi dongo ohandi ka wamiyi yore mag kano mwandu. Investment group kawache mana gi nyinge no en choko pesa kasto ikete kamoro kasto ogolo nyinyo. Mabiro konyi e kinde mabiro. Omiyo wakwayo ni ji duto oket pesa gi e savings mondo wapuonjgi kaka gibiro tiyo godo. Riwri kodwa chieng' tich ang'wen saa 1:45 otieno mana e Ramogi TV. Nyakwar Mgajwang' okinyi ma jaber kamoro amora mintiere machiegni. Ma en chenro mar pok opogore kama tayo chenro ni nyinga Sharon Ong'awo. Okinyi ma kawuono wantiere e gwenge mag Currency. Mane kar chung' od bura ma Lang'ata buore Nairobi ka. King'iyo toka ing'eyo kit pok ma bende adwaro keloni okinyi ma kawuono. Okinyi ma kawuono kit pok ma bende wakeloni en pok mano mar goro kendo keto picha e e frames. Omiyo iseneno frames mopogore opogore toka ka. Antiere gi jal ma bende osebedo katiyo ka chakre higa mar 2003. Arwaki ni machiegni. Inyalo mana moso oganda, nyingi ng'a, to iwuok e gwenge mage? An iluonga ni Pauline Awino, a Nyasa kwa Bondo. Gima anyalo wacho ma watimo kae, waloso frames mag pichni to tijni nok wachako kae kae, nwachake higa mar 2003 Kibera, Nairobi. Koro from kanyo nwatiyo to nok dhi maber ahinya nikech kastembewa nok chop irwa e yo malong'o nikech kaka ung'eyo chon ne nderni onge maber mane donjo ei kama nwatiye. Koro nwawuok kanyo mane wadhi Karen Village. Karen Village kane wachope to ne wayudo ot moro mane waketo room mana machalo kaka ma tu koro ema ne watiye tijni eri mar loso frame gi. Kaka ne wachopo kanyo, tich ne dhi maber to bang'e Covid nobiro higa mar 2019. Koro kanyo tich nodok piny ma kata kastembe be nwaluso nikech nwabedo gi customer moko maa oko to kaka Covid koro noloro ne ji, ne ji ok nyal biro. Koro kanyo nwayudo achiedh nade moro nochoponwa kanyo ma tich nodok piny modok kabisa. Ma nwabet mwachako waparo. Nikech odno ne ok chul pesa matin, nichule siling 20,000 dwe ka dwe. Koro ma rent be nodhi mo accumulate. Koro nokodonjonwa mwachako wago kwano machielo. Ema wachako wadar go mwabiro Karen C kae. Koro Karen C ka kane wabire, ema koro wadonjo ka e room ma wantie ni, ichulo siling 15,000. To kae be nwatiyo maber nyaka kama koro wantie ni, to tich ne gima timre mamiyo tich ok dhi maber ahinya ahinya en ni wan kumopondo. To nwaparo kaka nwaneno ka tich ok dhi maber nikech ok wan kama neno ahinya, ema ne wawuok mwaparo Equity. Koro from kanyo kane wadhi Equity to giluongowa e trainings. Koro training mokwongo gipuonjowa kaka wanyalo manage ourselves, kaka wanyalo timo recording, kaka wanyalo tiyo gi pesa e yo maber. Ma gichako giluongowa e training mar ariyo kendo wachako wadhi. Kendo wabet piny gipuonjowa kaka wanyalo tiyo kata kaka ginyalo boost wa gi loan. Koro nwawinjre mwawacho ni ber mondo wadwar kuom gi hola no mane gimiyowa. Ma Pauline wacho ni ohala ma bende usebedo kutimo, bengi mar Equity osebedo ka sirou. Equity osesirowa maber nikech kaka nwakwa gi hola no to ne gimiyowa. Mane waketo godo biashara modhi maber ma tich odhi maber. Koro watiyo to waduoko, watiyo to waduoko amount mane gimiyowa no gi muda mane gimiyowa mar chule no. Mwachulo gi kamano, wadhi mbele, wadhi mbele, wadhach adhacha kamano kamano. Bende nyiswa ber tiegruok. Isewacho ni customers kaka un mago mag bengi mar Equity osebed kitiegou ahinya nyaka luwore kod kit ohala. Ber tiegruok mane mosebedo kuyudo? Ber mwaseyudo e training, waseng'eyo kaka wa manage, kaka watiyo gi pesa. Nikech seche moko nwanyalo ng'iewo materials, to wang'iewo materials ma kara ok dhi tiyo ahinya. Koro iyudo ni materials moko wang'iewo to watiyogo mana matin to moko koro kendo wakano akana. Koro wang'eyo kaka wa balance. Koro wang'iewo gik moko, wang'iyo gik moko kaka luwore gi training mwayudo cha. Koro wang'eyo ni mae tiyogo ahinya, mae ok tigo ahinya. Koro wang'e kaka watimo balancing, watimo record be ni ma kata kwadok chien to wang'iyo ni oh, kae onego wati kama nikech wan gi record. Ber inyalo mana lero ne nyikwa Ramogi Jwang' ber mano mar tiyo gi paybill ma bende customers osebedo ka chulou godo kopogore kata mana gi pesa aching'. E, wan gi paybill ma Equity kendo watiyogo kendo ber customers bende ohero kamano nikech koro onge kaka cash seche moko kelo shida. Koro kaka conmen seche moko ng'ato nyalo biro ng'isi ni odwa chuli achula direct e simu to kosechuli tochako reverse. Koro mano kata kopo ni en mabor kata kowacho ni obiro collect gino, onyalo collect ndio to kochopo gi oko kacha to reverse pesa. Koro mano wayudo shida. Frames uloso usebedo kuwacho. Akia ni goro bende ugoro koso nang'o? E tijwa ni wan ok wagor. Nitiere artist kelonwa mana pichni. Wan tich mwatimo en mana loso frames emwaketo e picha mokelnwa. Koro gin gikelonwa akela picha margi. Pichano koro lure gi size mare. Ka en size maduong', size ma katikati, koro nitie mana range moko gin nitie mapiny mogik moko 1200, 3000, lure gi size mar picha mokelnwa no. Ohala nochako chakre higa mar 2003 nyaka sani higni osekadho 10 gi wiye. Ber gi achiedh nade bende ang'e ni nitiere ohala kohala. Diwach ni ber mane Pauline museneno gi achiedh nade? Ber mosebedo nyaka nwachak ohala ni, wasebet ka wayudo profit, although ni nitiere achiedh nade mage, lakini profit nitiere nikech kata before COVID, kapok ne COVID obiro nwanyalo chulo achula rent maonge shida moro nikech ne nitie pesa ne donjo. Nikech gigi wadeal gi joma ok moko gin foreign tourists ohero pichni bila mogor gorgi. Koro bet gichulowaga maber, wanyalo chulo ot, wanyalo chulo jok matiyonwa bende. Bende buore Nairobi ka kwang'iyo kata mana sectors mago motenore kod ohala ok un kendu ma bende osebedo kata mana kuloso frames. Lakini piem chal nade buore ka? Piem nitie. Piem nitiere nikech nitiere jok matiyo be tich mwatiyo ni. Koro seche moko gin gitiyo gi material mayudo yot. Koro nyiso ni gibro go bei mapiny nikech materials ga giyudo ma moko quality gi ok beyo. Koro gikawo gi bei mayot, nyiso ni gin koro gidwa ni tijgi cha mondo odhi adhiya haraka haraka, koro gibro keto bei mapiny. Bende kopogore gi mano adwaro mar mondo mi ilose kotenore kod materials ma bende utiyo godo. Aneno ka kitgi opogore opogore. Kido nitie mopogore opogore kata materials go opogore. Nitiere materials moko ma waloso gi lewni kaka mag kitenge, to moko be nitie atiya materials mopogore opogore kaka muneno kani, en aena mbao to koro ibo wire rangi. Koro ing'iyo rangi mar quality midwa wiro no ni en mane, nikech nitie moko minyalo wiro to ofade, oywere, onyalo wuok kata onyalo buko gimoro. Koro watiyo mana gi mbao, nitiere mbao ma light, nitiere kioo bende ma light miloso go frame no ero. Kinde ka kinde ohala ka ng'ato timo nyaka otimne marketing kata mana kaka uusoru oko kacha. Akia ni marketing utimo nade, mbui bende untie? Marketing marwa nitiere kaka watimo online, to moko bende watimo atima e simu kaka waketo e Facebook, WhatsApp status. Koro ka friends wa oneno to neno ka wan godo, to moko bende wang'iso ang'isa friends wa physically kaka koro wanyalo wuok ka gi pichni moko to ang'iso friends na ni mae e gima watimoga. Ang'e ni kane chenro ma kamano ok unyiso kata mana nying kambi Pauline. Kambi uni iluongo nang'o? To bende mbui kintiere, mbui bende oluongre nade? Nying mwatiyogo e tijni iluongo aluonga ni Wanjala Framework. Wadak e piny mantiere nok mag tije, to tije mag lwedo osebedo ka konyo oganda mathoth, ahinya ahinya rowere pacho ka kaluwore kod nok mag tije. Akia ni wach mane ma diwach kotenore kod tij lwedo gi tiegruok. Bende utiego rowere kaendi? Nitiere kijende moko ma seche moko wabet ga godo, nitie kijende ma nigi interest e tich kabila ni. Koro seche moko wabedo gi kijende moko wapuonjogi kaka itiyo, ma moko kuomgi wuok kuomwa koseng'eyo tich ma kata kowuok to ong'e loso frame gi yo maber. Paro mane ma dichiw ne rowere nikech ang'e ni nitiere moko kuom rowere ma bende osomo to tich otamogi yudo to ginyalo timo tij lwedo. Lakini kaka miyo ma bende osebedo ka timo tij lwedo chakre higa mar 2003 nyaka sani. Paro mane ma dichiw ne oganda okinyi ma kawuono? Anyalo nyisogi ni kik giyier tich. Tich kata mar lwedo nikech tij lwedo en tich maber. Ok odhi kosti gik mang'eny ahinya. Koro kik giyier, gi tem mondo gibed abeda machiegni gi joma nyalo puonjogi tij lwedo, biro konyogi e ngimagi mabiro. Bende kinde ka kinde jok maloso frames mana kaka un, samoro unyalo dhi e udi tupimo tung'iyo ni frames machal nade manyalo bedo maber gi od ng'ato. Akia ni mano bende utimo kaka Wanjala Frames? Nitie kuonde mwadhiye, wadhi wang'iso ng'ato ni kaka pichni midwa ni iketi e frame ni, koro wang'ise frame maber gi kaka odwarono. Koro kaka wadhi e tijwa kae kama wantiere ma wantiere masani ni nitiere challenges moko ma waneno bende kaka koro kama wantie ni wan kuma bor ok wanere maber ahinya. Koro gombo marwa en ni kwanyalo yudo space kamoro ma maneno maler mane lela ma jok moko nyalo yudowa kata joma kalo ma ok ni customer wa wan go mapile ma usual ka ema yudowa e iye ka. To joma kalo ok yudwa mayot ahinya nikech wan kama opondo. Koro gombo marwa en ni ka wanyalo yudo kama nie thuolo maber to wanyalo dhi kanyo mondo koro wayud customer ma koni gi koni. Gima monowa en mana nitiere issues kidwaro space kama inyalo betie, onge udi moger ma permanent maber, to kuonde moko bende kidwa ni mondo idwar kata space mondo in inyalo kata gero ot moro mitiye, to nitie processes mag city council, gik mang'eny. Koro ema osemonowa, emomiyo pod wan kama opondoni. Bende frames aneno kuntiere godo mopogore opogore. Kinyiswa okenge mag loso frames kaka ntiere. Kaka frame mating'o e lweta ni, en frame maonge glass. En ok kete glass, iketo aketa frame kende mar mbao ni. Koro kaka mae en siling 2,500. Koro ka ng'ato nigi picha moro to onyalo anyala kelonwa. Koro wang'iyo ka en picha madwaro glass koso ok en madwar glass. Waketo aketa frame no. Luwre gi kaka en be oyiero. Seche moko onyalo yiero frame mopogore gi ma onyalo dwaro mar nanga, mar kitenge, to waketone. Mae nigi glass. Koro man gi glass ni bet opogre gi maonge glass cha. Koro ka watiyo gi glass to watiyo gi bao bende mwaloso go frame ni eri. Koro kaka mae ni wauso, waloso ne ng'ato siling 1,200. Machielo bende waloso frame nyaka pichni kabila gi. Koko mae olose gi glass to kendo gi mbao. Koro mar glass ni sizes opogre gi machielo ma akwongo nyisou chande, en bende wause mopogre gi macha, en siling 2,200. Wanyalo loso ne ng'ato ang'ata frame kata e pinje madala kata kamoro amora. Koro ng'ato nyalo tiyo gi namba ma iyudowae en 0 7 2 0 7 7 9 4 1 5. Anuoyo kendo gi dho kizungu 0720 77 9415. Pauline, wagoni erokamano ahinya kuom nyiswa kit pok ma bende timo okinyi ma kawuono. Nyakwar Mgajuange, kanyo bende makelewa e giko mano mar chenro mar pok opogore. Okinyi ma kawuono naloso kanyo gi Pauline Juma, nyadendi ma bende osebedo katimo kit pok ma kama chakre higa mar 2003. Entiere buore Nairobi e gwengegi mag Currency mantiere e kar chung' od bura ma Lang'ata. Namba mar ong'we yamo bende osechiwo kanyo ne yawa ma bende samoro dwaro tiegruok gi jogo eko ma bende degomb mano mar mondo mi losnegi frames mopogore opogore. Geno mara ni iyudo lessons kata mana puonj 1 2 3 minyalo ting'o e kit pok okinyi ma kawuono. Oriti uru masani wanere kendo e chenro mar pok opogore ma bende biro nie TV mar Ramogi chieng' tich ang'wen chakre saa 2:30 nyaka saa 3 mar okinyi. Chenro mitayo kod an Sharon Ong'aw. Oriti uru masani. Shabiki na nadeku place tena. Nilieka Yesu Emanueli amenitendea. 2024 ni mwaka yangu. Kile ambacho shetani aliimba kutoka kwangu lazima atakitapika, na nimeona ameanza kutapika. Ukiona hii bwana, kuna watoto 5 mahali, their parents they are not able to pay for them school fees. Kitu ya kwanza kabisa nitatoa tithe from there, nichukue hao watoto ni wa boost na school fees. Msikufe moyo, mjikase, mutie nguvu, kwa sababu ndani ya Shabiki nakwambia inalipa. Shabiki Midweek Jackpot. Sasa unacheza na 49 bob tu na unashinda 1 million Kenyan shillings ukipredict 13 games correctly. Na mtu wangu, hausikii kuna massive bonuses for the 11th and 12th correct predictions. Hapa ni madoo tu. Usipitwe na hii. Fanya aje mtu wangu? Ingia www.shabiki.com, click kwa jackpots, select Shabiki Midweek Jackpot. Chambua games zako 13 safi, alafu wekelea bet yako. Imagine ni rahisi tu hivyo. Cheza Shabiki Midweek Jackpot. Pia wewe tukuite millionaire. Mimi nadai wote twende hivi. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number 587. Ageno ni an ok awiro makeup mang'eny ahinya. Angadio ni nitiere nyako kae momori ahinya. Introducing Kundali Bhagya in Luo. This is a story of two sisters who lost their father, and in their quest to find their mother in another town, they find love. An aheri ahinya Prita, to kendo gimoro amora e wiyi mora. Enjoy this romantic drama of Kundali Bhagya in Luo on Viusasa.com. Mano ber ahinya. Era mit, era odak e kindwa. Penj laktar ka wawacho ni ngima en mwandu, kanto tho tieno kendo en ga morna mar bedo kodi odiechieng' kodiechieng'. Wa support jowa. Sami support a ta support ti grow. Kik bai, winj mit mar thum kendo imiel radar. Kik od belo bai. Belo number 1. Gi twak mamulo rowere gi oganda duto. Ka in gi nyako ma tiyo, oneno mbele mayot moloyo nyako ma ok osomo. Wakelo ni jongolo mopogore opogore. Mane mbak ndalo, chakre wuok tich nyaka tich abich, saa 8 odiochieng'. Mane Ramogi TV. Kit thumbe ma wakelonu otenore e ndhadhu maggi. Ramogi Night, chenro makelo ni Luo Benga, Luo Rumba kaachiel gi Ajawa. To koro kodwa bedo mondisore. An amiel amiela sipeyo onge ng'ama wacho. Ramogi Night. Tich abich ka tich abich, saa 4 otieno. Ikri ne piny mopong' gi mor, nyiero, gi gik mabeyo ma ok rum. Wagweli mondo ibi riwri kodwa e piny ma jaberni. Chenro ka chenro nigi puonj gi tugo e yo maber ahinya. Riwri kodwa ngeso ka ngeso, fweny gik mabeyo. Mino lep mara en, nengo nanga nenore ni ng'eny ngang'. Bedo gi osiepe, gi nyalo mar loso gik moko. Nyithindo. Wazazi, ino ng'ani? Ng'ani tar maka jo Kenya to teng'e to yudo mogo. Ket alama e kalenda mari nikech rogo mar nyithindo. Tieko juma mari gi mor kod ilo. Chakre saa 3 okinyi, mana e Ramogi TV. Chenro mamiyi thuolo mokwongo mar neno kendo winjo gik motimore e paw tuke. Anyisi ni mpira iye tek kaeri mokalo e paw tuke. Kochakore gi weche mamulo chuny nyaka mago mamulo pach ji. Wan go duto. 1.65. Can you believe it? Mbaka makende gi jotugo kod joma ong'ere weche tuke. Ji ong'eyo mana ni jo Kenya jong'wech. But ineno ka jomoko nobiro kod tuke moko ma ok en popular ahinya to ne gibiro gi perform maber kwakawo kaka yiego. Nonro matut kod weche manyien mag tuke mowuok e piny mangima. Football is not only physical, mentality cha be nitie. It calls for more character than just being a legend. Paw tuke kama tuke osiko. Ngeso ka ngeso sa aboro odiochieng'. Golo mar rumba siko kinde duto. Lelo namona Falidi Kapla, eh. Seche ariyo ami rumba mokwe tago kodi mbaka bende. Lady Diana special, na miso badotu. Kaka ikwaeno ema kelonie. Jiedero. Okomona moto azotonga yo. Ngeso ka ngeso sa apar odhiambo. Mana e Ramogi TV. Serge. En wuodh fwenyo chuny kitwa. Ang'o miyo yie ni chako mana mine? Dak ne chako yie chuth. Yie ni chako mine nikech mine ma pito. Ng'e sigana kod kido manyiso ber kod mit piny. Nitie jaduong' mane okwongo kama ne iluongo ni jaduong' Ngeso Kosanjo. Kaluwore kaka kidi ma jaduong' ohero kaka chiege maduong', kidi no duong' ni Kit Mikayi. Kendo rom kod jorit kitwa. Mondo ne en dero mar jaduong' ma dhako moro amora ok dhiye. Piny mamako dhogi. Ka maru obiro to maru otho e dala. Iyiecho ne tiel. Omake amaka kama. Nyawana adhi adhiya kiny wanalimi. Riwri kod Rabala Kwasi owadgi Rajabu. Tiende koro goyo jonam gi rech en duoko rech mane iseng'iewo. E 111. Ngeso ka ngeso sa 1:45 otieno. Mana e Ramogi TV. Ikri ne sinema mapok nineno. Kinyono kon tanyono koni. Ah, owinjore kendo ndisore. En e ot achiel moting'o tuke mawuok kaluo. Wan kodgi giduto. Mitanigo dhako. Amula mula mana matin. But mule matin no is violence. Sigana mamoro chunyi. Kama kawaida. Dongo chalo chai manumu. Sukara ore, ng'ich be nong'ich. Mopong' kod nyiero. Habari. Siari nyathi ma wuoyi yudo die siari. Drama. Abo chuonyra kodi nyathini, ang'ana chu. Hera. Lokri. Yawa nyathi to nayudo yawa. Tugo ka tugo en sigana marito mondo onyise. Winam Cinema. Jumapil sa 2:15 otieno kod sa 4 otieno mana e Ramogi TV. Yud thuolo mar ng'eyo mor, yie kod thum mar pako Nyasaye. Bedo gi yie motegno kendo bedo gi mor kod kwe odiochieng' Jumapil. Wakelo ni wende Nyasaye kod jower wende Nyasaye. Nyithindo bende nyiso hera ma gin godo ne Nyasaye. Sigendni kod wach Nyasaye mamulo chuny ji. Nitie seche moko roda ma ok inyal lemo. Tinyalo bedo gi wach adi? Achiel minyiso Nyasaye. Injili kalo. Wabeduru mamor kuom Nyasachwa. Jumapil ka Jumapil chakre sa 12 okinyi. Nyakwaramogi Ajwang' dakika en 11 tok saa 3 mar okinyi machiegni e chenro mar Mbaka Oromo. Chenro machakore sani nyaka ang' ochop kanyo saa 5 mar onyango. Okinyi ma kawuono pile ka pile ka wachako chenro mar Mbaka Oromo, wachako kod chal mar fwambo. Mago weche manyien ma jofwambo magwa luwonwa e kor gwenge mopogore opogore e pacho kae. Mago weche matimore e sirikal mamalo kaachiel kod weche matimore e counties magwa duto. Kaka pile anyisi ni jofwambo magwa obedo akicha mar neno ni wach kotuch to wakelonigo achiel kachiel maonge deko. Kendo inyalo mana bedo kod geno ni wabedo kwakeloni weche mathoth. Kwachako Nyakwar Ramogi Ajwang', wach mokwongo ma bende waluwonu machiegni odiochieng' ma kawuono, mineno ka Nyakwar Ramogi Ajwang' ma en jang'wech jang'we kinda kata World Marathon record holder Kelvin Kiptum ma yande owito ngimane e masira mar apaya. Odiochieng' ma kawuono Nyakwar Ramogi Ajwang' Kelvin Kiptum ringre mare ibiro bed ka igolo e kar kano ringre jomotho. Ka bende kwanyalo mana neno, ibiro mana kineno kanyo osebe isegol ringre mare e kar kano ringre jomotho kendo ibiro bed ka itere achiel kachiel mano e dalagi mar mondo mi okete mar mondo mi obed kanyo e night vigil kata e budho mar otieno mano motelone iko ma bende ibiro bed ka itimo odiochieng' ma kiny. Wang'e ni Kelvin Kiptum ibiro bed ki ike odiochieng' ma kiny tarik 23. Nonego bed ni ike tarik 24 kata kamano nochwal mbele iko mare kendo ibiro bed ki ike tarik 23 odiochieng' ma kiny e dalagi ma bende yudore e kaunti ma Uasin Gishu. Ka nyaka sani jo mago jomopogore opogore biro bedo ka riwore kodgi e misa mar otieno ma bende ibiro bed ka ilemo ne ringre Kelvin Kiptum ma bende nowito ngimane e masira mar apaya. Odiochieng' manyoro ne wawinjo ka jabero mano mar piny owacho nogolo ayanga gino manokelo tho mar Kelvin Kiptum ka bende nolieko kanyo kata nolero ni Kelvin Kiptum nowito ngimane kaluwore kod hinyruok ma bende noyudo e wiye kaachiel kod e fuondi mage kaluwore ni mano e gima nokelo tho mare tok kane oseyudore e masira mar apaya. Chenro ma kamano wabiro bedo kwakeloni achiel kachiel e kinde ma bende wabiro bedo kwa wayude ka nyaka sani wamedo chwalo ote mag kuyo kaachiel kod lit ne wede osiepe kaachiel kod familia mag mosenindo Kelvin Kiptum. Nyakwar Ramogi Ajwang' mana kaka ineno kanyo mano koro igolo ringre Kelvin Kiptum e has ma bende ne oting'o ringrene. Kata kamano kwadhi mbele kod chal mar fwambo, wach ma bende waluwonu en kotudore kod romo mopogore opogore mag committees mag od bura ma bende biro bedo katimore odiochieng' ma kawuono. Odiochieng' ma kawuono kamiti mochung' ne wechego mag thieth e od bura biro bedo ka romo, ka bende romo ma kamano biro bedo mar neno ni gitwak kotudore kod weche mag budget policy statement mano mar higa mar 2024. Romo ma kamano biro bedo katimore e committee room ma bende yudore e od bura mamalo mano ma pacho kae. Mana kaka asenyisi ni romo ma kamano biro kelo kanyakla jomopogore opogore mawuok e migawo mochung' ne wechego mag thieth e pacho kae mar mondo mi ginon ane weche mag budget policy mano mar higa mar 2024. Kaachiel kod romo machielo mano mar komiti mochung' ne wechego mag lope e pacho kae kata Departmental Committee on Lands. Odiochieng' ma kawuono gin bende gibiro bedo ka giromo mar mondo mi gin bende gitwagi kotudore kod budget policy mano mar higa mar 2024. E kinde ma komiti mochung' ne wechego mag lope biro bedo ka romo, gibiro bedo ka giromo kod jagoro mongirore e migawo mar wechego mag lo e pacho kae. Kaeto bang'e gibiro bedo ka giromo kod jatelo mano mar National Lands Commission mar mondo mi ginon ane weche mag budget policy statement mano mar higa mar 2024. Mago mana moko kuom romo mag kamiti mag od bura mwabo bedo kwaluwonu achiel kachiel odiochieng' ma kawuono. Kopogore kod mano Nyakwar Ramogi Ajwang', wach machielo ma bende waluwonu, wang'e ni piny Kenya osebedo kod gope mopogore opogore. Mano emomiyo odiochieng' ma kawuono mano kamiti mochung' ne wechego mag gope kata Public Debt and Privatization Committee odiochieng' ma kawuono gibiro bedo ka giromo kod jomopogore opogore. Kar saa 4 mar okinyi gibiro bedo ka giromo kod gavana mano mar bengi maduong' ma pacho kae kata gavana mar Central Bank of Kenya, kama bende gibiro bedo ka giketo piny okenge makare mag duoko piny gope ma piny Kenya nitiere godo. Mano midendo kanyo kod dho ngere ni medium term debt management Strategy mano mar higa mar 2024 ma kamiti ma kamano biro bedo ka twake yore mopogore opogore minyalo duok godo gope ma piny Kenya nitiere godo. Kango chopo kanyo kar saa 6 mar odiochieng', kamiti onogo bende biro bedo ka romo kod Controller of Budget ma pacho kae mar mondo mi ginon ane weche kaka kata kaka inyalo ga gope ma piny Kenya nitiere godo kaluwore ni gowi kothung'o piny ahinya to dongruok nyalo bedo e yo ma ok ni kare. Kopogore kod mano, Senate bende odiochieng' ma kawuono nitiere kod committees mopogore opogore mabiro bedo ka romo, mago committees mag od bura mamalo mar Senate. Romo mokwongo en mano mar committee mochung' ne wechego mag omenda kata Finance and Budget Committee ma bende odiochieng' ma kawuono biro bedo ka romo kod jomopogore opogore. Ka bende agenda mar romo ma kamano biro bedo mano mar romo kod CAF, CAR kaachiel kod duol mar governors e pacho kae. Ka gin bende gibiro bedo ka gitwak kotudore kod weche mag budget policy statement kaachiel kod weche mag gayo gope, ahinya ahinya to gope ma counties magwa nitiere godo. Ka bende gibiro bedo ka giromo mano county hall odiochieng' ma kawuono mar mondo mi gilalre ane e yo makare kaka ginyalo bedo kata kaka ginyalo rieyo chenro mopogore opogore e pacho kae. Kamiti machielo mar Senate ma bende biro bedo ka romo odiochieng' ma kawuono en mano kotudore mano kamiti mochung' ne wechego mag teko e Senate kacha kata Committee on Energy. Odiochieng' ma kawuono gibiro bedo ka giromo kod jatend migawo mochung' ne wechego mag teko e pacho kae Davis Chirchir kaachiel kod jatend migawo mar alwora Soipan Tuya kaachiel kod gavana e kaunti ma Nairobi kae Johnson Sakaja kod jatend mano duol magayo bech modhi e pacho kae EPRA kaachiel kod jatend duol mochung' ne ler mar alwora NEMA. Giduto gibiro bedo ka gichopo e nyim kamiti mochung' ne wechego mag teko e Senate kacha mar mondo mi gichiw ler kotudore kod masira mar mach manomuoch e kar dak ma Mradi mano e kar chung' od bura ma Embakasi. Wang'e ni masira ma kamano ne otimore tarik 1 dwe mar 2 mano ma higani. Masira ma kamano noweyo ji mathoth kod adhola mag wang'. Jomamoko bende ne owito joheragi e masira mar ma kamano. Mano emomiyo jatend migawo mar teko kaachiel kod jatend migawo mar alwora, gavana e kaunti ma Nairobi kod jatend EPRA kod NEMA biro bedo ka chopo e nyim kamiti mar teko e Senate kacha mar mondo mi giduok penjo mopogore opogore kotudore kod masira mar mach ma bende ne omuoch e kar dak ma Mradi e kar chung' od bura ma Embakasi mano e chakruok mar dweni. Kwadhi mbele kod weche ma pod waluwo odiochieng' ma kawuono nyakwar Ramogi Ajwang', mineno kae magi gin jogo mochung' ne chiwo arita, thothne ma iluongo kanyo ni chuk dar. Odiochieng' ma kawuono romo biro bedo mar jiwo arita e kuonde tiegruok, obed kuonde tiegruok mag mbalariany, colleges, kuonde tiegruok mag TVET kaachiel kod National Polytechnics. Nyaka sani chal mar arita mar nyithindo masomo e kuonde tiegruok mopogore opogore e pacho kae ok osebedo maber. Mano emomiyo odiochieng' ma kawuono jogo mochung' ne chiwo arita kata private security guards gibiro bedo kata gintiere romo makende, romo mabende timore Kenya School of Government mano buore Nairobi kae, mar mondo mi giket piny okenge makare mag jiwo arita e kuonde tiegruok ma pacho kae, mar neno ni jopuonjre masomo kuonde tiegruok kata e kar tiegruok moro amora e pacho ka obedo kod arita makende e kinde ma gisomo e kuondego. Ka bende romo ma kamano bende en mar keto piny okenge makare ahinya ahinya motudore kod wechego mag timo vetting ne kembe mag chuk dar e pacho kae, kaachiel kod neno ni chuk dar obedo kod training makare kapok gichako tich ayanga, kaachiel kod wechego mag chiwo license ne jogo madwaro bedo kod kembe mago mag private security guards. Ka bende jagoro mogirore e migawo mar arita mano Raymond Omolo igeno ni biro bedo ka yuoro e romo ma kamano mar neno ni ojiw arita e kuonde tiegruok kama jopuonjre mopogore opogore somo e pacho kae. Wabiro bedo kwaluonu romo ma kamano achiel kachiel odiochieng' ma kawuono. Kopogore kod mano, nyakwar Ramogi Ajwang', wach machielo ma bende waluonu en kotudore kod bero ngima jothum e pacho kae. Mano emomiyo odiochieng' ma kawuono, mano Music Association Alliance of Kenya, ma bende en riwruok makelo kanyakla jothum kata jongolo mopogore opogore e pacho kae, odiochieng' ma kawuono gibiro bedo ka gitwak kod jofwambo. Ka bende odiochieng' ma kawuono twak ma kamano, geto mar lando ayanga gino ma bende Kenya Copyright Board kata KEKOBO kaka gisebedo ka gitimo ahinya ahinya kotudore kod wechego mag chiwo license ne jothum e pacho kae. Kaluwore ni jathum kapo nono ni entiere kod license e yo makare to thum kata wer mowero nyalo chule e yo maber. Romo ma kamano biro bedo katimore Kenya National Library, Hadithi Theatre mane boma ma Nairobi kae, mar mondo mi gilalre ane e yore mopogore opogore ma ginyalo konyo e bero godo ngima jothum kata jongolo e pacho kae, ahinya ahinya kotudore kod wechego mag copyright. Mathoth jongolo jaywago ni ponono nitiere jogo matugo wende maggi kata tugo thumbe maggi ataro mar chik to ponono ok giyud pesa moro amora. Omiyo mano en romo maber geto mar ting'o malo kata jiwo ngima jothum kata jongolo mayudore e pacho kae. Wach machielo ma bende waluwo ni nyakwar Ramogi Ajwang', riwruok mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance odiochieng' ma kawuono kango chopo kanyo kar saa 6 mar odiochieng', gibiro bedo ka gitwak kod jofwambo mano moting'o jodito mag riwruok mar siasa mar Azimio la Umoja kaachiel kod jood bura manoyier e bwo riwruok mar Azimio la Umoja. Odiochieng' ma kawuono gibiro bedo ka gichiwo twak makende ne jopiny, ka bende twak ma kamano biro bedo ka timore Jaramogi Oginga Odinga Foundation, mano kar saa 6 mar odiochieng'. Nyaka sani pok wang'eyo maling'ling' ni ponono romo ma kamano kata twak ma kamano biro bedo e wi ang'o. Kata kamano jofwambo magwa biro bedo ka chopo kuro achiel kachiel, kendo wabiro bedo ka wamenyo ni giwacho ang'o e kinde ma gibiro bedo ka giromo odiochieng' ma kawuono. Adwa ni wadhi e kaunti ma Mombasa, nyakwar Ramogi Ajwang'. Kata kamano kapok e kaunti ma Mombasa wang'e ni nitiere romo mano mar riwruoge mag saga ma bende nochako odiochieng' manyoro e kaunti ma Mombasa. Mineno kae ma en jatend migawo mochung' ne riwruoge mag saga mano Simon Chelugui. Romo ma kamano ma bende noyaw odiochieng' manyoro kod Simon Chelugui, mano romo magalamoro makelo kanyakla riwruoge mag saga. Nyaka sani koro odhi nyime e kaunti ma Mombasa, kendo jafwambo marwa ma Mombasa mano Jojaoko nitiere kuro kendo osebedo koluwonwa romo ma kamano achiel kachiel. Ka riwruoge mag saga no jiw ni romo ma kamano nyalo bedo kata nyalo kelo negi ber mopogore opogore. Kapod wantiere e kaunti onogo ma Mombasa, nyakwar Ramogi Ajwang', e kaunti ma Mombasa kono, kapok wawuok e kaunti ma Mombasa, wang'e ni jadolo makocha mano Paul Mackenzie. Mano Paul Mackenzie kaachiel kod achije mamoko 38. Kata kamano kapok wadhi e Paul Mackenzie, nyakwar Ramogi Ajwang' wang'eyo ni piny Kenya osebedo ka kedo kod landruok mag kute mag ayaki. Aya, wadok e Paul Mackenzie. Paul Mackenzie, nyakwar Ramogi Ajwang', kapok wadhi e wechego mag kute mag ayaki, Paul Mackenzie kaachiel kod achije mamoko 38 ma bende itudo koda ketho kata nek mag dhano magalamoro mane e bungu ma Shakahola, mano e kaunti ma Mombasa. Odiochieng' ma kawuono ibiro bed ka ichwalogi e doho mar nyithindo mano ma Tononoka mar mondo mi giduok penjo mopogore opogore ma kotudore kod nek ma kamano. Kata kamano doho ma kamano odiochieng' ma kawuono dhi ng'ado kapo nono inyalo wegi thuolo kod bonda kose oyo, kaluwore ni giduto mano Paul Mackenzie kaachiel kod jowetene 38 ne gikwedo ketho matudogi gi nek mag nyithindo. Doho odiochieng' ma kawuono biro ng'ado bura kapo nono ni inyalo wegi e yor bonda kata oyo. Jafwambo marwa e kaunti ma Mombasa mano Jojaoko biro bedo ka luwonwa chenro ma kamano achiel kachiel, kendo biro bedo kwamenyo ni kapo nono Paul Mackenzie ibiro bed kiweyo thuolo e yor bonda kata oyo. Nyocha waneno ka nochopgi e doho kacha. E kinde manochopgi e doho nitiere moko kuomgi manoseng'anyo ne chiemo, matiende ni koro ne gichopo e doho kacha ka dendgi yom yom, ok ginyal kata chung', ok ginyal kata bet. Kata kamano odiochieng' ma kawuono waketo wang'wa mar mondo mi wane ane ni ka e kinde ma gibiro bedo ka gichopo e doho ma Tononoka, mano doho mar nyithindo ma Tononoka, to chal mar ngimagi biro bedo e yo machalo nade. Gibiro chopo e doho kacha mondo giwinj ng'eto ma ichwalo negi kose biro bedo nang'o. Adwa ni koro wadog e wach mar kedo kod kute mag ayaki. Odiochieng' ma kawuono jafwambo marwa e kaunti ma Migori mano George Juma biro bedo ka luwo romo mano mar Key Population Advocacy and Technical Working Group Meeting, ma bende en mano mar ng'iyo kaka jopiny osebedo ka temo kedo kod landruok mag kute mag ayaki. Wang'e ni nitiere yath mano mar PrEP ma ng'ato nyalo muonyo mar mondo mi kik ogama kute mag ayaki. Kata ponono ichich ni ibedo e achiel kod jago mantiere kod kute mag ayaki, inyalo muonyo yath makamano mar mondo mi kik igam kute mag ayaki. Kata kamano romo makamano ma bende jojaoko biro bedo ka yuoro odiochieng' ma kawuono biro bedo ka menyonwa ni chal mar landruok mag kute mag ayaki nyaka sani chalo nade, ahinya ahinya kotudore kod yedhego mag PrEP kaachiel kod PEP ma sani nitiere pachoka manyalo konyo e gayo gamo kute mag ayaki. Nyakwar Ramogi Ajwang', pod nitiere weche mathoth ma bende waluonwa e kaunti ma Kisumu. Jofwambo mago e kaunti ma Kisumu pod imedo luonwa masira mar apaya ma bende notimore odiochieng' manyoro e kaunti ma Kisumu ma bende noweyo ka ji 7 owito ngimagi. Joma thoth bende podi nitiere e od thieth, giyudo thieth e ute thieth mopogore opogore. Jofwambo mago e kaunti ma Kisumu biro bedo ka luonwa masira makamano mar mondo mi gilenwa ni nyaka sani ponono jogo mane nitiere e od thieth osegolgi kose oyo. Weche mathoth bende pod waluoni Nyakwar Ramogi Ajwang', mak mana ni e odiochieng' ma kawuono, kaka pile anyisi ni nitiere weche mopogore opogore ma waluonu duto. Inyalo bedo kod geno ni biro bedo kinenogi achiel kachiel odiochieng' ma kawuono. Gi kanye machopo godo e giko mar chal mar fwambo Nyakwar Ramogi Ajwang', wakawo mana yueyo madundo gi sani. Tok yueyo mwakawo to nyawadwa Sharon Ong'awo biro donjo kod twak mar 2 e chenro mar Mbaka Oromo. Watwak kotudore kod arita mar nyithindo e skunde. In kaka janyuol bende ing'eyo kama nyathini some, ing'eyo skul ma nyathini some. Kata kamano e kinde ma nyathini nitiere e skul kacha, arita mare chalo nade? Kuonde ma gininde, dormitories, bende nyathi ka nyathi ninde e kitanda achiel kose moko kuomgi riwo kitanda? Kit chiemo ma gichamo bende inono kaka janyuol? Kata kamano Sharon Ong'awo donjo kod twak makamano bang' yueyo mwakawo sani. Kik idhi mabor. No money? No problem. Travel now, lipa later. Na View Travel. Masai Mara or Amboseli, 3 days from 14,500. Tsavo, 3 days from 22,000. Mombasa or Diani, 3 days from 16,500. Malindi or Watamu from 25,500. Dubai, 5 days from $650 US. India, 6 days from $830 US. Thailand, 5 days from $1,190 US. Santorini or Mauritius, 5 days from $1,160 US. Maldives, 5 days from $1,799 US. Bali, 5 days from $2,000 US. View Travel. Dream, explore, discover. Sasa kwa tao moja tu unaweza pata third party cover for your private motor vehicle valid for 30 days. Say goodbye to expensive motor vehicle insurance. Pata bima kutoka Direct Line Assurance. Kujisajili, bonyeza star 487 hash. Weka namba plate ya gari yako, ID namba yako, email address yako na ulipe thao moja tu. And your digital cover will be sent to you instantly. Collect your sticker at your nearest Total service station. Dial star 487 hash upate third party motor insurance valid for 30 days. Pap, ni thao tu. Jina langu ni Priscilla Nzaka and I'm a beneficiary wa scholarship ya NCCK. Wamenisaidia nikaweza kusoma through high school kutoka form 1 all the way hadi form 4. Na kwa hilo ninashukuru sana. Ningependa ku urge my fellow Kenyans wakaweze kujoin katika hii program ili wakaweze kunufaisha wanafunzi wengi ambao hawana ability ya kujilipia school fees, lakini they are bright. Wanaweza kufanya hivi kwa kutext jina elimu to 29888. Wasupport jowa. Sami support a ta support ti grow. Kuongo ohala mar cleaning ni en ohala ma very sensitive. Number one e ohala ma nyaka ibed gi en honesty kapok inyiewo gimoro amora midwa tiyogo. Deco is not shop every day. In my savings nyaka apang mondo mi aus ase understand biashara ni ok en ma abro uso pile. E ohala gi mwandu, wakeloni jolony e weche ohala. It is important mondo wan kaka joluo wabed gi dongruok. Wafwenyo ni adiera matut mag timo ohala. Tijni kidwa time en mana mashin mar luoko to gi kuma inya yude pi. Wawuoyo e wi yore makare mag timo ohala. Kisechopo e level mar bedo brand, onego bed ni gimoro amora mitimo en gima timo ang'o makelo pesa. Wakonyi dongo ohandi ka wamiyi yore mag kano mwandu. Investment group kawache mana gi nyinge no en choko pesa kasto ikete kamoro kasto ogolo nyinyo. Mabiro konyi e kinde mabiro. Omiyo wakwayo ni ji duto oket pesa gi e savings mondo wapuonjgi kaka gibiro tiyo godo. Riwri kodwa chieng' tich ang'wen saa 1:45 otieno mana e Ramogi TV. Kit thumbe ma wakelonu otenore e ndhadhu maggi. Ramogi Night, chenro makeloni luwo benga luwo rumba kaachiel gi ajawa. To koro kodwa bedo mondisore. An amiel amiela sipeya onge ng'ama wacho. Ramogi Night. Tich abich ka tich abich saa ang'wen otieno. Ka osiep motegno kod joot moherore ritore. Nyako cha, hey, timondo ondisori. Wayudo ng'eyo tong-gi. Ipani akia gik mitimoga. Koro wengi donje matusi na ukweli donge. Yud mor e ngimani kokalo e gik matindo. Udogo shwag wene Musa Jakadala. Justice for Odi. Ng'i ane ngima nyar kochia kod osiepene kaachiel kod joodgi. I am bushy. Gima ruoth omiya ok anawene jachien. Sama giromo gi pek mar ngima, joot kod osiepe. Nyasaye neno gi wang'i ma ok opimni. Akwayi ni mondo imak tieja karibu to kopuodho tilew chunye. Ok ginyal weyi ma ok inyiero. Nyako cha irachna e joka. Koka ite to tegore mana ka it apuoyo manie goro. Nyar kochia, tich abich ka tich abich, saa 1:55 otieno, mana e Ramogi TV. Ikri ne sinema mapok nineno. Kinyono kon tanyono koni. Ah, owinjore kendo ondisore. En e ot achiel moting'o tuke mawuok kaluo. Wan kodgi giduto. Mitanigo dhako. Amula mula mana matin. But mule matin no is violence. Sigana mamoro chunyi Kama kawaida. Dongo chalo chai manumu. Sukari ore, ng'ich bende ng'ich. mopong' kod nyiero, Habari. Siari nyathi ma wuoyi yudo DSR. drama, Abo chwenyra kodi nyathini ang'ara chuth. hera, Lokri. Yawa nyathi to nayudo yawa. tugo ka tugo en sigana marito mondo onyise. Winam Cinema, Jumapil saa 2:15 otieno kod saa 4 otieno mana e Ramogi TV. Nyakorongo jong dakika en 35 tok saa 3 mar okinyi machiegni ma en twak e chenro mar mbaka oromo matayo twak makama nyinga en Sharon Ong'awo. Juma ka juma ka TV mar Ramogi watemo man mar mondo mi wameny sekta mano mar somo e pacho ka. Omiyo odiochieng' ma kawuono wadhi bedo kwamenyo arita makare e sikul. Bende in janyuol samoro kata mana awach ni in gi jalno ma bende samoro ing'eyo mantiere e sikul. Obed skunde mag nursery, obed mag primary, mag secondary, mag mbalariany. kata kuonde tiegruok mopogore opogore e sikunde. Bende ing'e chal mar nyathini e sikul nyakwar Mgajwang'? Maendi koriwo klas ma intiere. Bende ing'e ni en e klas adi to klas gi chal nade, ponono nitiere dhogruok e klas kata ooyo, bende gintiere kata mana gi compound ma ginyalo tuge. Kopogore gi mano, chopo e sikul, bende ing'e chal mar chopo e sikul. Koso ka wan mana jonyuol watero mana nyathi e sikul tek ni oduogo dala, odhi e sikul to oduogo dala. Omiyo kiny ma kawuono wadwaro loso kotende kod arita makare e sikul. Wang'e ane ni chal mar chopo e chal nade. Waseneno e kinde mosekalo TV mar Ramogi bende wasemenyo thoe mopogore opogore ma bende osebedo ka neno e sikunde kaka janyuol igoni simu ni nyathini otho e sikul. Nang' meni magi te timore. Mano e mbaka mwadwa goyo okinyi ma kawuono. Ibedo thuolo mano mar oronwa ote. Lai magwa mag ote machuok en mana macha macha. 2 3 6 0 0. Mbui mar Facebook, YouTube bende iyudowa achiel kachiel. Itudri koda page mara e mbui mar Facebook iyuda gi nying mar Sharon Ong'awo. Okinyi ma kawuono antiere gi jodito. Aluongo ni jodito nikech gin jogo ek ma bende osebedo gi lony mar arieya e weche mago motenre kod somo. Gima ber ni bende achiel kuomgi bende en japuonj, bende obiro bedo konyisowa kaka skul ma bende nopuonje kaka nachal. Mokwongo antiere gi Lina Anyango ma bende en jang'ad rieko e weche mag somo. Lina bende geno mara ni isebedo nyaka japuonj machiegni moso oganda. Erokamano. Amoso oganda duto kendo amor ka kendo kawuono wadwa wuoyo e wach mar arita mar nyithindwa e skunde ma gintiere. Erokamano ahinya. Machiegni ahinya. Kopogore gi Lina Nyango nyakwar Mgajwang', okinyi ma kawuono bende ayudo thuolo makare mano mar bedo gi jalony e weche mag somo Maureen Okala bende en janyuol. Geno mara ni entiere gi nyithindo e sikul to bende ka entiere gi nyithindo e sikul obiro bedo konyisowa bende ong'e skul kata mana ma classes ma nyathine nitiere chal margi chal nade. Maureen arwaki. Akawo. Inyalo mana moso oganda. Akawo kendo agone nyikwa Ramogi, aoro ne nyikwa Ramogi mos. Pile pile awachoga ni ahero jodalawagi kabisa. To gima dakwa kapok wawuoyo mang'eny en ni chieng' moro to upangi koro gik ma kamagi wawacho ka jonyuol ma gin jopuonje mapuonjo e skunde ma gwengewa ka nie udi nikech ing'e ni sani to wabro wuoyo ndiyo Gin e sikul. lakini gipuonjo gin e tich. Yes. Geno marwa ni gibiro bedo ka gineno chenro ma kama. Omiyo ni chenro ma kama bende kopogore gi biro achiel kachiel e wang' jowi bende ginyalo yudo gi e mbui. Links mopogore opogore bang' chenro ma kama. Geno marwa ni jopuonj ma bende sani nyalo bedo ni puonji. Ing'e ni kata mana sani samoro gi kata mana TV e staff rooms mopogore opogore wajabedo gi jopuonje ma bende osebedo kata mana kwa oronwa ote. Ang'e ni aseketo wuoyo e tago maliet. Maureen kaka achako kodi kaka jalony e weche mag somo, geno mara ni bende intiere gi nyithindo e sikul. Achak mana kodi kaka jalony e weche mag somo, bende kaka janyuol. Bende ing'e chal mar nyathini e sikul? Mano kotenre kod kata mana kaka alwora mar sikul chal gi klas ma gintiere. Agone Nyasaye erokamano nikech an janyuol kendo jalony e weche somo malich miwuoro. Awachoga ni an e PP2, antiere class grade 3 kendo antiere grade 5 be to antiere nyaka e grades mamoko mamalo mag nyithindo moko ma ok meka lakini sombgi ni e lweta. Koro an ing'e ni adhi skul pile, adhi okinyi, adhi odhiambo. Koro miya opportunity mar ng'eyo ni tang'o matimore e skul Idonjo kacha. nyaka e class koso irem mana e gate? Adonjo nyaka e class. Classes go te nikech kachopo tatero matin e class tatero mar ariyo ni an nyathina aweyo e lwet japuonj taduogo akawo kendo e lwet japuonj. Koro miya opportunity maber ahinya mar ng'eyo ni to ngima nyathina chalo nade kacha. Puoch gi pak nikech ang'e ni okinyi ma kawuono jonyuol moko biro bedo ka nyisa ni Sharon ng'awa natero nyathina e sikul. Kata bed ni itero nyathini e sikul samoro irem mana gi gate. In isekowo nyathi ineno kodhi in iwe ni kara en makare to kara chom kata mana modhi en chom moro manyalo sienyore. Lina akia ni in chal nade nikech ang'e ni isepuonjo. Kopogore gi mano bende ing'ado rieko e weche mag somo debed e skunde mopogore opogore. Bende samoro ka in janyuol inyalo mana nyisowa ponono ni in bende ing'iyo chal mar weche ma kamago. An kamanyo skul, ang'e ni jonyuol mang'eny ng'iyo ni skul no nyithindo kadho nade, mean grade chalo nade. Lakini an kamanyo skul to nyaka adhi e skul no ang'i ni infrastructure chalo nade. Adhi e classroom, desk ma nyathina bede chalo nade. Koso dipo ni nitiere msumende moko mochung' manyalo chwoyo na nyathi. Nyaka adhi e choo, ang'i ni to choo chalo nade. To ka en skul ma kata nigi swimming pool area, kanyo be en kama safe. Koro an kaka janyuol, an gi nyathi e klas 3, an gi nyathi e klas 5, to an gi nyathi e form 1. Skunde ma nyithinda some, ang'eyo chal margi in terms of safety mar nyathi. Lakini gima anyalo wacho ni Sama aterogi e skul, sana sana koro manie grade 3 gi manie grade 5, ok anyal tero nyathi ka nyathi nyaka e klase pile pile, nikech ing'e ni skul no be nyithindo ng'eny, jonyuol be ng'eny. Jonyuol be ng'eny. Eh, koro mondo ami japuonj tich mayot, nikech aseng'iyo kaka classes chalo, skul chalo. Kasechopo nyathi e gate, ang'e ni nyathini koro a hand over e japuonj, nikech jopuonje gi be waluongo gi ni caregivers. Koro obiro puonjo na nyathi, kendo obiro take care of my child. Erokamano ahinya, puoch gi pakoro nikech okinyi ma kawuono adwaro mar mondo mi wachake gi kanyo nikech waseneno masiche mopogore opogore ma bende oseneno e sikul. Sikul kae mantiere gi dhogruok mago mag jopuonjre, nyithindo gamo tuoche mopogore opogore. Ka nyithindo matindo, awach ni chakre iluongo ni PP1, PP2, PP3, awach ni nyaka kata mana grade 2, grade 3. Nyithindo ma kamago system kata mana margi pod yom yom, ineno ka gidhi e skul en homa, kok en homa, moko kuomgi osebedo ka yudo tuoche magalagala. Wachak ane gi thoe mosebedo ka nene e sikunde. Nyakoro Mgajwang'a higani kende, kawuono en chieng' tarik 22, mano mar dwe mar 2. Mane buo iwacho ni dweche 2, nyithindo mopogore opogore osetho e sikunde. Achiel kuomgi odiochieng' manyoro nwaneno e sikul, mano mong'ere kaka Visa Oshual, mano mantiere e gwengegi mago mag Nairobi. Japuonjre mar grade 2 wachore ni entiere kod higa 11, notho e swimming pool. Wuon-gi nodhi kawe e sikul kaka notero wuode e sikul gokinyi ka koro odhi kawe godhiambo. Jopuonje wacho ni ok gine japuonjre ma kamano. Kara japuonjre ma kamano noselalo ngimane e swimming pool. Dibed negligence, jopuonje ok ng'i kata mana kaka luoro, ok ging'i kata mana kaka nyithindo chal, koso debed nang'o. Onya na jonyuol mago mag nyathi maket kod ma miluongo ni Muhammad, ma bende nolalo ngimane odiochieng' manyoro e skul mano mar Visa Oshual. Gin yore ma bende ne giwacho. Mimi niuliza kila pahali tunaangalia hakuna, ni makosa. Sasa hii ya coach nimeuliza, alafu anasema hii ni hii class gani? Nimwambia ni grade 2 Faith. Sasa yeye analeta karatasi, anaangalia karatasi, anasema hii kijana class yako leo hakuna swimming. Tangu jana mpaka leo walikuwa wanatafuta mtoto, na sisi kama viongozi wa wafanya biashara tulisaidia hawa mpaka kuenda kwa police station Parkland, tukaripoti mata, investigation ikafanywa. Baadaye saa 5 ndio wakasema mtoto amepatikana amekufa kwa swimming pool. Tunaona kuna negligence kubwa sana ilifanywa. Kwa mfano, kama mtoto ametoka kutoka darasa na over 1 hour mtoto hajarudi katika hiyo darasa, mwalimu hakukuwa suspicious kwamba hii mtoto bengine kuna kitu fulani ilifanyika. Hiyo ni jambo moja ambayo hatuwezi kuvumilia. Katika administration tuliuliza kama hii shule iko na kamera. Tukaambiwa iko na kamera lakini it does not cover the whole school. Na hilo ni jambo ajabu. Sisi mpaka sasa tunataka kujua hii kifo ilitokea namna gani. Ahinya kanyo Nyakwar Mgajwang' wach maber notimore odiochieng' manyoro kaka janyuol itero nyathini e sikul godhiambo kidhi kawe japuonj nyisi ni nyathini noonge e sikul kara en kanye kara nyathini oselalo ngimane e swimming pool kaka janyuol Morina nikech ma en mana achiel kuom sigana ma bende waseneno higani. Inyalo kata mana paro higani iwacho apana ni en jumbe 2 mosekalo nyathi moro bende e sikul mong'ere kaka Goodrich mantiere e kaunti ma Machakos bende nolalo ngimane kaka nolwar kowuok e nyamburko mar sikul ka minegi osekete nyaka e mtoka pod okiare nyaka sani. Kaka janyuol dwa tim nang'o? Ng'ato gochoni idhi kata mana e sikul ni nyathini otho to nyathini to nangima. Sharon, en gima complicated nikech adiera tho to betiega. To nitiere tho moko ma awachoga ni inyalo geng', nitie manyalo tamore geng'ruok lakini nitiere moko minyalo geng'. To mano ema ibiro winjo ka nyisi ni ng'enyne an atero nyathi e skul tawe nyathi e lwet japuonj. Nikech koro ineno kaka koro babani owacho ni nyise ni nyathine ok one. Ting'e ni gini samoro king'iye to iyudo ka bende ok ochand kata mana japuonj. Openjo kacha ni to ere kaka japuonj ok ne nyal notice ni nyathi onge kae 1 hour later, giduogo gifwenyo ni nyathi notho the following day. Koro iyudo ka magi gin gik moko ma samoro kaber ipenjo ni wanyalo chako gi kanye. Kaber to onego bed ni janyuol mokwongo ema ang'eyo ni jonyuol samoro dich, ok ase jonyuol. But nitiere ga gik moko ma samoro koro chuni ni dichni inyalo loso ne nafas moro to dich maduong' ahinya obed dich ewi ngima nyathini. Nikech ing'e ni Sharon nyithindo gi tindo, wakaw kaka koro age mantiere no ero. Sama in janyuol ikawo joluo luongo ni patik. Ikawo patik mi itero nyathi age no otin, i make sure ni ikete e lwet japuonj. Ing'e ni e obwongo japuonj kuchocho obro ga ring to wacho ni aa, nitie nyathi moro e iye kae ma min gi noweyo e lweta. Yani ma presence ne nobedo recognized. Nikech ing'e ni it is even easy mondo ng'ato onyisi niya, nyathi ma ineno nok waneno kata ka no report e school. Nikech evidence mar ni nyathi no report en mane? Ichopo kode e gate, iweye odhi adhiya. Yes, ang'eyo ni kacha cha bende gin responsible. But nikech nyithindo gi ng'eny responsibility no samoro nyalo koso lwar into an individual child. To wan wa expect ni mano onego bed ni en responsibility mar japuonj mani kacha kata mar caregiver manitiere kacha cha. Koro chunya moro paro ni sama ikawo nyathi mithung'o godo japuonj e lwete, it makes a difference. To You ng'ato nyalo get? penjo ni idwa thung' japuonj gi nyithindo adi e lwete nikech nitiere kata mana moko kuom sikunde ma klas achiel ni kata gi nyithindo 100 kata mana 80 gi wiye. E, mano timore nikech kata mana kaka koro gima sani dhi mbele mar 100% transition, constitution bende wacho ni basic education en compulsory gik ainago eko. But an as, maybe awach ni differences mar skunde ema koro dwa kelo pogruok ka. Nikech nitiere skunde moko ma adiera Sharon gin so keen about ngima nyathi mibiro chopo kacha kata kokiyudo japuonj tiyudo ka caregivers opango line gi receive nyathi kochopo to oh so and so ichopo you know. Koro at least mano bedo kaka evidence kendo miyo japuonj bedo ma very close gi nyathi kendo gi take responsibility over ngima nyathini. Yes, to koro iyudo ka wach ni skunde mekwa mag piny owacho gi. Koro kanyo miluongo ga ni oyore, you get. Kata nyathi nochopo kata nokochopo samoro wantiere gi registers e school kacha cha ma nyathi ka nyathi kochopo to onego bed ni japuonj ng'eyo ni nyathini nodonjo. Registers go gin ga mag tugo. Gin ga mag making sure ni i track nyathini from the time odonjo e class up to the time owuok kodhi dala. Tiyudo ka seche moko mano ok timre. Nikech I'm expecting ni sama nyathi nodhi e tugo kamoro amora ne untiere gi anything manogolo out of class, kaber to japuonj onego kawe kata mana 10 minutes moro. Just confirm. Be nyathini nochopo. Just mark, iluongo nang'o? Mark present koso absent. Nyathi duki ma teacher iluongo nyinge Sharon nang'o? I'm present teacher. You know. Aparo ni Koro kanyo at kare. least mano aparo ni nya konyo. Nikech an aparo ka dada somo okinyi kokinyi class teacher momiyo wantiere gi class teachers obiro gi register to mark ng'a ng'awa nang' meni ka po nono ni in absent samoro kata mana janyuol samoro noseoro milome kata janyuol igochone to kata mana ka school ma kamagi no mara ni visa Oshuol en school mano mar ji giwegi it's a private school mok tana expect ne en kaka mar piny owacho ma samoro nyalo bedo gi dhugruok mago mag jopuonjre lina nikech ka koro japuonj nyiso janyuol ni en okia kata ka nyathino biro e sikul to nyathi to ochuno osebiro e sikul molalo nyaka ngimane e swimming pool. Kadwa mana kwanye gi kanyo kar register no jopuonj mang'eny nigi samuoyo mar nono register. Iyudo kata ka mana register no idwa manyi chieng' ma koro oneno inspectors onenre e gate. Kaka japuonj manyo ni to register cha to ni kanye. Koro kodwaro keto XX00 kanyo. Register ma aneno ni onego bed ni sani wan godo e skunde. Ok ma nono nyithindo in the morning and in the afternoon. Nikech the standard register kamano e kaka ochalo. In the morning iketo X kadhi kama. In the afternoon ichako iriwe kama. Koro Ka nyathi nitiere ka nyathi class. nitiere Nikech moko class, hepo, moko nikech pondo. moko hepo. Lakini nyathini nyalo bet ni ne en e class sama class teacher mak register. Adier. To sama japuonj mar kwano biro e lesson ne cha, nyathini kare nowuok odhi e choo. Japuonj mar kwano cha en kobiro, ochako mana puonjo kwano. Odhi mana mbele gi lesson ne gi lesson. Nyathini kare onge e class kaendi, be ok openjo, otieko, japuonj mar English obiro. Onge ng'ama take note ni nyathini onge class. Nikech ng'ama nomak register en class teacher, to class teacher kaka osemak register cha, osedhi. Koro ang'o monego watim? Nitiere gima na design ma japuonj ka japuonj kod biro e lesson mare. Donge ineno ka wan gi lessons 9 in a day. Koro in every lesson 1, nying japuonj malo kanyo, nying jopuonj, nying Jopuonjre. students kando, japuonj ka japuonj otik. In my Mok lesson. ni class teacher kende. In my lesson kawuono Sharon na onge. Where is Sharon? Japuonj mar English be kang' obiro, omak register mare. Japuonj mar biology kobiro, omak. Mano kwanza okonyowa keep track kama nyathi nitiere. Inyalo yudo ka nyathi nowuok odhi e choo, lesson mar kwano. Te. To the whole lesson ok Nikech oduogo. samoro ok ohero kwano. En noneno ni kwano nitie machiegni. An nyathina moro nosepondo ga e cho kare ne ok otieko homework, eh? Lakini japuonjno ne en very keen ma onyisa ni nyathini no opondo nwa e class, pok wanene. Koro ing'e ni ka en japuonj ma ok shughulika, ok obi ng'eyo ni kare Moses ni na en present to en e cho. Bro mana assume ni Moses was absent from school, to kare nyathi nose na en present, opondo, odhi kata e swimming pool, odhi kanye, in idhi mbele gi class ni. Koro an nakwayo jotend skunde ka ginyalo move away from the traditional register mar morning gi afternoon, because things happen in between here. Eh? Between saa 2 momak register gi saa 10, a lot of things can Nyathi nyalo happen. bedo matuo, Nyathi nyalo nyalo bedo hepo sikul. Nyalo hepo school, nyalo Nyalo nindo kata e sick bay ka nitiere. Donge nikech ok odwa kata mana japuonj. Ok odwa japuonj, eh? Ng'ado Gino chielo kata dala. Kata mana japuonj matimo PE, ineno kata sama nyithindo gidhi tugo, sana sana nyithi mag pre primary, waloso negi slides, skul onyiewo gik ma very expensive ma nyithindo go tuge, ok onego wegi kendgi. Nyaka ng'egi. Nyaka japuonj bed kanyo, nikech that is a lesson. Nikech kanyo bende miyude masira kata mana kotenre kod kata mana puonj mag PE, nyithindo moko waseyudo ka lalo ngimagi. Nyathi samoro skul onge gi infrastructure maber mago mag tugo, otergi kata mana e magawa moro mar mondo bi gitugi. Dong last year, kata mana higa mokalo, nwaneno kata mana ka nyathi moro nolwar from orujore koso iluongo ni merry go round. Kiambu. Mohinyore ma nyathi otho, mipenjo ni to kara en ang'o matimore. Kwang'iyo kata mana thoe mag sikunde, wase jopuonje koso wase jonyuol, nikech negligence moko bende matimore e sikunde. Kuom ranyisi, kwaneno kata mana mar bas ma bende nolwaro nyathi mong'ere kaka Liel Kipruto, ing'e ni kata mana skul owuon ok nyis kata mana janyuol ni ang'o manotimre. Miyo wacho ni an akowo nyathina matin, nyathi man mana pipi, akia ni en wan koso pipi to kokowe to nyathi kara nolwar gi dirisa, driver be kia kata ni nyathini nolwar ero go reverse monyone nyathi, dong nyathi otho. Nyaka sani miyo ma kamano pod manyo ratiche. Kopogore gi mano, higani kende skunde mopogore opogore mago mag sekondar, itero nyathi e form 1, bang' thuolo mar jumbe 2 igocho ni nyathini otho. Mano noneno e skul mano mar Kilungu Boys gi mano mong'ere kaka Riokindo mantiere e kaunti ma Kisii. Kaendi watim nang'o? Nikech ineno skunde gi gocho ni nyithindo ma kamago, mano noriwo Emmanuel Kerimi mano mar Kilungu Boys, Brian Gori mar Riokindo mantiere e kaunti ma Kisii, ni nyathina tuo to otere dispensary, akia ni otere kanye to tho. Janyuol pok ogochni kata ni nyathini tuo. Kanyo koro iseyo ng'a Maureen Okal? Ah, Sharon, gini okikore. To okikore to ing'e ni awacho ga ni tho does not need any big sign ni koro to tho to liero ka. Tho japondo. To iyudo ka inyalo seyo japuonj, to at the same time matin inyalo seyo janyuol. Ting'e ni gigie bende gin gik mani kodwa. Ni wadog mana chien matin ni wuoyo about nyithindo dhi kata mana tugo, then before you know it, ni janyuol kaka ni in janyuol isetimo part ni miting'o nyathi mitere skul. Sharon, gigi odak within us, ma kata an mineno mabet kae ni nitiere cousin da iluongo ni Martha Okal. Nyathine notho, oluonge aluonga ni nyathi otho, nyathine somo Riara. Nyathi migolo e ot mitero skul, kochopo kuchocho tinyise ni nyathi is dead. Ang'o monego? Ang'o monego Nyathi to nyathi? nangima. Yes. Then iyudo ka skul kanyo be koro sechego adiera ok dwa nyisi. Koro iweyi gi mzigo, iywak gi nyathini kendi, adiera ma bende ginyisi bende onge. Dong gidwa ketho nying sikul, gipanja panja. Gipanjo. Something funny en ni in the same family mana mawuoke kazinda machielo, nyathine ne somo Maseno, inyise ni japuonj nogo nyathi ma nyathi notho. So ipenjori ni to e iye kae, in kaka janyuol nisetimo part ni, iting'o nyathi itere skul, nyathi dhi ting'o e guni e skul kuchocho. Koro iyudo ka jopuonje gin negligent. To negligence ni obiro in two ways. Japuonj negligent niya, obwongone moro ok parne ni to I'm not just handling a student here. I am handling a human being. To this human being mokwongo hike tin, nikech ma en nyathi, donge samoro oonge gi teko mar nyisi ni japuonj owachni kata diriyo, nikech nyathi samoro nyalo biro tisi, japuonj wiya moro awinjo kabara, to kidwa understand, ifeel kata ni nyathini nigi okoche moko, en nyathi kata mana machiki, koro ok imiye that benefit of doubt. Iwinjo kara nyathini to hinyore ma kaka explain ni onge, nikech mokwongo in japuonj in too harsh, japuonj ger ma nyathi kata mondo samoro kata para Nyathi oluor. Nyathi oluor. Koro iyudo ka luoro ni Nikech kata mana kes manyocha, nyathi wacho ni nodhi onyiso onyiso min gi kapok otho. The mother reported ni immediately kapok nyathine otho, to nyathini onyise ni mama ne awinjo ka tuo tawacho ni japuonj, but japuonj did not listen to me. Koro iyudo Samoro ka gineno ni iwuondori, samoro ing'e ni kaka skunde midake, japuonj samoro neno ni nyathini en homesick, samoro ogombo mana dhi dala. Yes. Koro assumption matin no ema kae to koro nyathi thonu ka, uketo ywak kuom janyuol, skul bende koro uketo gi chandruok. You get. Koro kata mana nyithindo moko gi be ing'e ni sama ng'ato osetho around to otho e yore ma ok owinjore kamano. Kata mana nyithindo moko gi already u interfere gi mental health margi. Kabisa. Koro ok en gima ni kare. Emomiyo kanyisi ni kama koro japuonj does not want to listen to nyathi, kanya nyalo seyo japuonj. And I would just want ni mondo ging'e ni solution en ni bed abeda japuonj mamuol, japuonj mang'won ma kata bed mana ni i stick to issues mag discipline, to sama nyathi ochoko chir mochopo iri, mokoni ni japuonj ka e kamae awinjo kama kama, just give a benefit of doubt. Nikech e skul kanyo iyudo ka nitiere kata mana sick bays, nitiere clinics, eh? Koro ka nyathi ochopo iri, find out gi clinics ma un go, nikech clinics go gin e gima gin usema ukweli. Nyathi nyalo nyisi ni awinjo kok awinj maber, tere kacha cha, we mondo koro obed e lwet jothieth. Kanyo bende wadhi lose, wacho ni skunde nitiere godo, samoro ma wang'eyo, samoro manyalo bedo godo. Kuom wachacho adier, nitiere moko kata mana skunde maonge kata mana sick bay, kata mana Panadol, miwinjo ni pain relievers ma bende onego bed ni skunde nitiere godo, gin gionge godo. Tahero point ma bende ikelo, nikech kata mana kopogore kata mana gi thoe ma bende samoro neno kaka accident, kata mana jopuonje owuon bende osese ni gin ema bende gikelo achiedh nade ne nyithindo. Japuonj rodho nyathi, ma nyathi hinyre, ma chuo faint kata mana matho e sikul. Kopogore gi mantie kata mana skul moro e gwenge mag Kadhowadh Nam Chumbi, akia ni nyathi nodhi ndeko, ong'e ndeko. Ndeko en ni idok ne chiemo. Samoro akia ni nodok ne chapat koso Odok round two. Odok round two. Itwaro nyathi nyamina nega, ne mana wach chiemo japuonj. Lina kende kineno kata mana weche, ing'e ni wachako achaka machaka mana nikech koro, nikech skul ka ema iwacho ni japuonj nigi nyathi kuom seche mathoth malo kata mana janyuol. Dong Lina? Mano adier. Niwinjo ka luongo ni waluongo gi ni jopuonj, kendo waluongo gi ni caregivers. Nikech ok giting' mana tich mar puonjo nyithindo gi kende. They are only also taking care of nyithindo gi. Adier. Koro wach mawacho kawuono ni en wach malit. En wach malit adier ka in janyuol titero nyathini ka ngima e skul, tigoni simu idhi kawo maiti. Gino en gima en traumatizing. Ber ber oluongi kata ni nyathini ok winj maber, ineno ni watero osiptal mane. Lakini sama inform sama nyathi osetho, idhi kwanyo maiti. Maendi en gima nyaka wakaw very seriously. To koro an adwa duogo korka skul nikech ing'e ni sama janyuol osetero nyathine e skul, there is very little ma janyuol nyalo timo. Nikech janyuol koro en odhi e kibarua. Koro owe nyathi e skul kacha cha. Koro ema gimomiyo nawacho niya, sama wamanyo skul, what are we looking at? En ang'ono ma wang'iyo ga? Wang'iyo ga A's kende koso wang'iyo the other parameters? Nikech ing'e ni inyalo kata yudo ni nyathino jok moko tero skunde ma pok obedo registered kata gi Ministry of Education. Nikech sama Ministry of Education register school, ging'iyo infrastructure. Is it safe? An ang'eyo skul mane oger mane ochiegni rumo to kana ministry obiro inspection moneno ka ok on fit, they had to bring down everything and start afresh. Nikech kanyo kuma security chakore, construction no be o meet standards mag public works. Jo public health be osebiro kanyo mong'iyo ni nyithindo gi pi ma gimodho ni en pi maler. Chiemo ma gimiyo, donge iwinjo ndalo moko, macha ne en Kisii mane nyithindo nodiewo ma Kata mana yo Western, skul moro Ing'e ni mago e aspects ma wawacho ma janyuol koro ok nyal dhi tedo kendo e skul. Koro wang'iyo Kata ng'iyo ni itedo nade, kata ng'iyo ni mitiyo godo igo ok onyal pimo pi pile pile. Labda onyalo pite dichiel to ni ah, jagi jogi kare gin gi pi, gin gang'o. Lakini koro hygiene mar sama itedo kacha cha, school is fully responsible. To that's why once in a while the public health be dhiga skunde go ng'iyo ni bende nyithindo gi imiyo gi school ma standard. Ing'e ni sani most schools gi offer kata lunch programs ma nyithindo mang'eny chiemo e school. Koro that is another source of concern in terms of safety. Apart from nyathi mano olalo ngimane e masira mar school bus no. Aparo ni higa moko nitie nyathi mar St. Augustine ma be ne nitiere bus to bus kare notuch ma nyathi olwar ma bus onyono. Mano koro en negligent in the part mar administration. Nikech ok ni nyathini nakadho ndara to mtoka Olwar. Ng'eni nyithindo nyalo bedo kata ni e trip, gin e bas gi to bas machielo otuomo gi githo. Mano koro wawacho ni it was an accident. Lakini neno ka maendi, we cannot say that was an accident. Mano en negligent. Negligence. Kendo iwinjo ga kiwacho ni accidents do not just happen, they are caused. In every accident there was somebody who was not responsible. Koro mano ma wadwa ng'iyo ni how can we be responsible mondo wawach awacha ni gima notimore gimoro koro kotimore is beyond our control. Awacho ni koro nyathino obedo matuo apoya to kiringo kode osiptal to olalo ngimane. Mano koro wanyalo wacho ni it was beyond our control. Gima ne nyalo timore ne nyathi kata ka dine en dalagi to otuore apoya to malaria moro biro ma strong mana ok nyal ok nyal thiedhi. Erokamano ahinya. Aneno ka sa 4 oseromo. Ang'e ni wabiro bedo kwalose bende kotenore kod infrastructure mago mag sikunde, gedo mag sikunde mopogore opogore, to bende wang'i kata mana kwan mago mag jopuonjre e sikunde. To kata mana thor wach ma kama, kata mana kaka janyuol, ber mar mondo mi iwinj motegno, mar mondo mi wageng' masiche manyalo bedo e kind thuolo mabiro. Ang'e ni achiegni kaw yo matin, to bende kwaduogo, wang'i kata mana moko kuom sikunde dhugruok mago mag nyithinde. Higa mar 2019, ne nitiere skul moro ni Precious Talent mane apaya ma Ngong Road. Nyithindo madirom 7 nodhi e skulno. Klas nosienyore. Ng'eni kaluwore kod weight mano mag jopuonjre to kata mana kaka oger iwacho ni infrastructure kata mana klas ma kamano ne chal nade. Nyithindo mathoth noyudo hinyruok ma koni kod kocha odiochieng' ma kawuono, nyaka moko kuomgi bende ok nyal mana wuotho e yo makare. Nyakwar Mgajwang', we akaw yo matin, kaduogo bende abiro bedo katemo somo ote ma bende isebedo ka ioro. Bende kioro ote, ornwa remedy gi solution kotenre kod achiedh nade ma bende osebedo kata mana ka nene e sikunde. Kik dhi mabor. Haya, tuanze kulipa kadi sasa. Na kadi ni cashless. Umesema tunaweka pale? Yako ile namba. Mi niko na cash. Nisaidie hiyo do na namba yako ya simu. Na kusort. Ka in jawuoth mar matatu e safar machiegni kata mabor, non kendo yang ni ichulo fare mari kokalo e yor mbui. Non ane ka iyudo risit mari e simbi. Ka masira ojuki kendo idwaro ni ochuli gi kambi mar okumba, risit mari kata digital receipt en neno mari ma ibiro golo. Ka in wuon matatu, dwarore kokalo kuom okumba mari mondo ibed gi yore mag chudo kokalo e lony manyasani mondo matatu mari oyud okumba. Mambo ni digital. Tudri gi jal mauso okumba mondo ing'e mathoth. Mtu wangu, imagine kuna over 1000 ways to win on shabiki.com. Usimiss out, pata multibet boost massive ya 1000% ukicheza on shabiki.com. Cheza sasa na shabiki.com na upate up to 1000% multibet boost. Mi nshabiki na nadai kuplace tena, nilieka kichwa yangu ikabai tenda. Antie gi ranyisi malong'o ahinya ka ni ng'ani ok en Vikram Diwan, en Manav, en Manav. E, ang'eyo. Gimoro kendo? Nyakorongo Jwang', machiegni okang' mar ariyo, wadhi nyime gi twak marwa okinyi ma kawuono kaluwore kod arita mago mag jopuonjre skunde mopogore opogore. Nacho ni orna ote, abiro bedo kasomo e kind thuolo manok. Bende okang' mar ariyo ma kama wadhi manyo jofwambo magwa e counties mopogore opogore. Giloso anena gi jonyuol okinyi ma kawuono, jonyuol man oko kacha. Penjgi anena ka bende ging'e chal mar nyithindgi e sikul, obed skunde ma nyithindo dhiye to dog duogo dala, mago day school, boarding schools, kata mana mago ma bende nitiere e mbalariany. Bende ging'eyo chal mar nyithindgi, koso tinde wako mana nyithindo e sikul to wawegi mana e lwet nono. Ang'e biro bedo kwatudre gi jofwambo magwa e counties mopogore opogore mar mondo mi osomnwa paro ma kamano. Kaduogo kodi nyakwar Mgajwang' e studio kiny ma kawuono, samoro kia wang' jowi mari, samoro kia mbui mari, antiere ka gi Lina Nyango, jang'ad rieko e weche mag somo, kanyakla kod Maureen Okal ma bende en jalony e weche mag somo. Maureen gi Lina, kanwa yo matin, nwaloso bende kotenre kod thoe mosebedo kanenore e sikunde. Sani ang'e ni thoe ma kamago osebedo kaluoro infrastructure kata mana gedo. mago mag sikunde mopogore opogore. Omiyo nang'iyo kata mana safety standards manual mano kaluwore kod migawo mochung' ne weche mag somo kaka oketo ne sikunde to bende sikunde bende osebedo ka ng'iyogi. Kuom ranyisi iwacho ni e klas onego bed ni accommodate a maximum of 40 learners. Nyisa ni kilese mwan godo obed e sikunde mag piny owacho mago mag jigi mag jigi be gitanyalo yie ni samoro nyalo bedo godo to 40 learners ni nyalore. Maureen, wachaka chaka mana kodi kanyo. Skunde adi ma iyudo ka nyathi kata mana klas nigi nyithindo 40? Sharon, gitin, gitin kabisa. To tin gibiro nikech iyudo ka ng'eny ng'eny skunde manitiere sani pod gin agina skunde mane nitiere e gwengewa kata mane bombewa machon ka. To one thing ma nyaka wa admit en ni population to ing'e ni dhiga ka medore nikech ji nyuol. To koro nyuolruok ni okelo bedo wabedo gi nyithindo mang'eny mohingo infrastructures ma wantiere godo. Koro ka school ne ting'o nyithindo 40, chon en ga between 40 and 45. To guidelines noduogo keto ni nyaka gibed mana not more than 40. Tiyudo ka wakawo example mar Mwiki Primary. Nyithindo gin 5000 e sikul. E school. To capacity mar sikul be tin. Capacity mar school be tin. Koro iyudo ka gik monego bed ni bete ka gin gidong' adong'a kamano kane gin kata classes mane nyalo mana ting'o streams ariyo. That means ni maybe class nonego bed ni ting'o nyithindo 80, tuseme class 1 entiere kata gi wings north and iluongo nang'o? Streams. Streams north maybe and west. To iyudo ka klese gi eki gidong' adong'a kamacha cha, tinya yudo kata mana nyithindo kachiel monego bed ni ting'o 40 oting'o kata mana 80. Mar ariyo, japuonj bende en aena achiel cha nikech ing'e ang'e gik matimore e sirikal ni kata mana jopuonje bende we don't get enough teachers, teachers ok bed employed gi sirikal. Koro iyudo ka pod wan gi wuondruok moro mar ni basic education nyalo anyala dhi mbele. But ok waketo guidelines momiwa ka, ok wa follow gi nikech japuonj teacher bro justify kata mana management mar school bro justify to koni fine. Nyithindo te ukelo nikech bed king'e ni constitution bende wacho ni nyathi basic education is a right one. Two, en bende en compulsory. Koro compulsory to ni nyathi moro amora mosenyuol e gweng' nyaka i make sure ni nyathini odhi school ma ka nyathini En odhi gi school to ratiro mar somo. En gi ratiro mar somo. Jogweng' ni kodi ka chief ok bi weyi gi peace to skunde to kaka ne gin chakre diere independence mane kore ka somo donje e piny cha to gin gidong' adong'a kamano. Koro iyudo ka samoro bende gini miyo infrastructures bedo moti nikech gin skunde machon ma kwerewa nosome, ma deyewa osome, ma wuonewa obiro mosome, ma you get by the time ma koro nyikwayo ma nyikwayo nyikwayo obiro e skunde gi, classes gi mokwongo ginya kata mana diyo nyithindo gi. Donge wasebedo gi classes miyudo ka samoro pi nomwomo gi, pi mwomo gi nikech ang'o? Repairs ok ne timga, gik machalo kamago. Koro iyudo ka at the end of the day population omedore e piny Kenya, infrastructures ni zile zile tu to a point ma nyithindo moko dong waneno Kenya kaka pod somo nyaka e tie yien. Mano adier. So to gibet e wi kite ama gibet piny e buru. Koro watimo marach seriously as a nation. To anyalo seyo Ministry of Education nikech iyudo ka guidelines gi okel gi ma iyudo kata mana ni in 2015 court no compel sirikal ni these guidelines you have to adhere to them. But now the head teacher will ask, how do I adhere to them when you have not given me power, pesa manyalo make sure ni amedo kata mana klese moko? Nikech pesa bende deko. Mano pesa bende bende achiedh deko. nade. Mar ariyo, sani be koro iwinjo ni kata matin mwakelo ka bende idwaga ni mondo koro ochak okaw kendo ok dhi kacha. Koro it will be worse. It will be worse, and it is worse already. I wonder where we are headed to, but as it is e Kenya sani, we are still far from gima wawuoye ni. Kanyo kuma nachako godo to bende ahero kaka ikele nikech nitiere moko kuom skunde ma kata renovation pok otim. Klas kata mana ka nohobre, nyithindo kata mana kuwinjo ko e klas, nitiere mana nyithindo ma bende somo to koth goyo e klas. Nang'o? Simiti nomukore, Simiti nyithindo bet e nomukore. buru. Mabati. Nyathi ni e klas to chal ka gima en oko lilo. Ni laro. Nyathi ni e laro. To mago be ema momiyo kata mana waneno kata mana ka thoe mopogore opogore biro nikech klas cha samoro nobedo designed noting'o nyithindo 20. Kaluwore kod medruok mag jopuonjre, klas to koro idiyou mar mondo mi orom. Uneno ka koro klese moko sienyore nyaka nyithindo. Nyithindo pogo Kama nawacho mano mar pogo. Precious Talent mantiere e gwenge mag Nairobi kae. Yes. Figures miwachogo Oluongo gi ni ideal, yani kaka onego bedi ni for every class we should have 40 learners. But wang'eyo constraints ma wan godo in terms of resources, both classrooms to gi teachers. Koro an ang'e ni sirikal ema onego bed ni nie forefront mar implementing gima gin ema gi suggest. But ineno ka ndalo kaka na wa introduce 100% transition, let me talk for on the aspect mar high school. To kata ka nawachako free primary education ma koro nyithindo te mana nie dala gi dhi e skunde, naonge kaka koro na gino nyalo bedo implemented to infrastructure kaka Maureen osewachono gi remain the same. Koro an nyaka nachak puonjo e public school, pok apuonjo e class ma less than 63 students. Mane public? E public, less than 60. One stream. One stream. E to ok ni class, ok ni e teachers ema kelo gi e school. Mago nyithindo ma omi admission from the ministry ni that is your school. Momi nyaka ne miss. Omi nyaka ne miss number ni in oluongi school ma kama kama. Kidhi e school no, iyudo ka in one class un 60, 70, 70 learners. Koro mano dong ineno ka koro implementing directive no bedo matek. To kata an anyalo paro ndalo mana the late Magoha nowuok, owuotho from school to school, o ensure ni nyithindo te manotimo class 8 odhi e form 1. Mana ang'e ni nitie ka nyaka school manobiro ma ka jatelo nawacho ni awaonge gi desk, desks orumo, kia onge gi kombe, idhi yudo nabedo nyaka e mbugru tek ni nyathi odhi ang'owa odhi e school. Yes, tek ni odonjo e school. Koro while that is a very good dream, it's very good kaka wasewacho ni en ratiro mar nyathi ka nyathi mondo oyud somo, lakini mano tiende ni sirikal bende onego adjust budgeting mare ko consider current population mar nyithindo mondo omach gi directive magichiwono. Ahinya ahinya skunde mago mag piny owacho, nikech magi skunde ma bende piny owacho onego bed ni keto lwasi e yo makare. Kata mana mago mag ji giwegi, mag ji giwegi bende maneno kata mana ka thothgi bende neno ka masiche ma kamago bende timore e sikul, janyuol in migochoni mana ka nyathini osehinyore. Aparo ni ting' en marwa waduto, ibed japuonj, ibed janyuol e skunde maket kod magi. Infrastructure machielo mano waseloso kotenore kod class. Bende kaluwore kod guidelines mago mag Ministry of Education, migao mochung' ne weche mag somo, wacho ni e sikul ka untiere gi kwan mag jopuonjre, bende ung'e ni chope bende romo nade. Iwacho ni 4 pit latrines for every 30 learners. Nyisa ni sikunde moko wan kata mana gi high school ma form 1 kende gin 1800. Sikul no onego bed ni bedo kata mana gi chope adi? Mano kichako form 1 gi form 4, pok wadonjo e sikunde mantiere gi pre primary, donjo e primary, chope nitiere adi? Mar 4 pit latrines for every 30 learners bende nyalore? To skunde ma kamagi bende waneno ka chope bende pong' kinde ka kinde, bende ichodhogi e yo makare? Bende gintiere mana gi pi gi sabun ma nyathi kosewuok e cho to logo, koso nyathi koro obini gi nyaldiema e ot? Ing'eni magi bende wach ma bende cholera, magi typhoid, nikech sikul kata bende gichieme, nyathini kok ologo, nitie nyaldiema, nitie typhoid gi tuoche mamoko. Maureen. Sharon, wan kama tek. Otek. Wan kama tek as far as education issues are concerned. Anya paro some few years ago, Nyabondo school, nyithindo nolu, nitiere nyithindo manolutore e cho. To ne gilu, yeah, actually anyiero, but ok en gima To onego kata mana anyiere. skul no, nitie skunde mopogore opogore ma nyithindo oselutre, moko osetho, ma moko kata mana ndachgi pok ofweny nyaka ma kawuono. Yes. Nyathi lutre cho nikech infrastructures obedo overwhelmed. Ma carrying capacity margi, kaka iwinjo kowacho ni 30. Iwacho ni 4 pit latrines for every 30 learners e sikul. That ratio. Tiyudo ka already nyithindo opong'o school, choche ka bende nokobedo renovated. At the same time, maintenance mag choche gi, kok wawacho wawuoyo e weche mag safety measures, Ministry of Health bende samoro ok giwuoth kata mana e school kae, samoro be giwuotho to gi ignore. You get. Ochopo Chope kacha cha opong' mineno mana minyaga e cho, to nyathi pod dhi mana e cho kanyo. Yes, to chopo kacha to headmaster osegale gi nyachae moro, wiye wil gi tich monego bed notiyo. Kowuok tiwinjo ni nyathi nolutre e cho. Nyathi lutre e cho nadi and you visited the school? Mano onego bed ni kacha ema koro inyise headmaster ni hapana, choche gi according to health safety measures ok onego bed ni bedo kama kamae. Kata mana koro you can i justify case ni gi guidelines ma sirikal owuon ema oseketo. Tiyudo ka magi duto te ok timre. Koro obedo gima rach kabisa, Sharon, to aparo ni ka e To anyalo nyaka say bende jonyuol kaka nwawacho cha. Nikech adiera jonyuol giyudo ka occasionally iluongo gi ga e school. Wantiere gi parents day. Donge that is the time ma koro jonyuol wacho ni ah, teachers terwa uru round. Ting'e ni parents day no yudo ka chono osechodhi, compound oluok maler. Iwe ni jopuonje te ma opuonj. Jopuonje be oriekore. Maureen maka maka paro no gi kanyo. Nyaka onego jenda kendo 15 mar okinyi. Adwaro mar mondo mi adhi e kaunti ma Migori. Wantiere gi jafwambo marwa George Juma. E kaunti ma Migori, odiochieng' ma kawuono George Juma luwonwa kedo gi tuo mano mar ayaki. Juma, kinyalo mana winja, inyalo mana nyiswa kotenore kod wach ma bende iluwonwa okinyi ma kawuono. Erokamano awinji makare. Kaunti ma Migori wachiwo makare ka bende okinyi ma kawuono gima duong' bende koro wacheko en yorego mag kedo kod landruok mag kutego mag ayaki. Ka bende wang'eyo ni e piny Kenya landruok mag kutego mag ayaki to ahinya e kaunti ma Migori bende wasebedo kod kwan oganda mathoth e kinde mokalo magamo kutego mag ayaki. Kar romo ma kawuono mokelo oganda e migepe mopogore opogore to ahinya makedo kod landruok mag kutego mag ayaki. Giming'iyo maduong' ahinya en kedo kod kutego mag ayaki kuom jogo mang'awo ma idendo kaka key population. Jogo ma tije magitimo ketogi e thuolo mar yudo yot mar gamo kutego mag ayaki. Ka bende wadwa ng'iyo ni nyaka sama wuoyeni e kaunti ma Migori wasego okang' machalo nade e kedo kod landruok mag kutego mag ayaki. To ahinya kuom jogo mang'awo moting'o kaka opamo, oting'o jogo ma bende koro chuore kod yedhe miwacho kaka people who inject drugs kaachiel kod moko. Mar ng'iyo ni to be wan e okang' makare mar kedo kod tuoni to ahinya mar landruok mar tuoni. Adwa ni mondo koro watwak kod moko kuom jokanyo bende kochopo e romo machal kod mae mar ng'iyo ni to wasego okang' machalo nade to be geno nitiere ni wadhi medo duoko piny landruok mag kutego mag ayaki to ahinya e kaunti ma Migori. Adwa ni mondo ichori kama chiegni mokwongo king'iyo kacha cha. Adwa ni ikuong iyangrinwa mokwongo to wang'iyo ne nyaka sama owuoyeni. Thoro maduong' gima owuoye kawuono en geng'o landruok mag kutego mag ayaki to ahinya kuom joma ng'awo ma kisungu dendo kaka key population. Wasego okang' machalo nade e kedo kod landruok mag kutego mag ayaki e kind oganda gi? Erokamano ahinya, iluonga ni Vera Enoch, an ma achung' ne geng'o tuo mar kute mag ayaki e sub county mar Suna East, mano mantiere Migori County ka. Suna East en achiel kuom sub counties ma Migori County kae. Erokamano. Ok ang'eyo ni wawuoyo kuom joma ng'awo e gamo kutego mag ayaki. Sama wawuoyeni kaka migawo wasego okang' machalo nade e duoko piny landruok mag kutego mag kind oganda gi? Erokamano. Nitiere okenge ma sirikal mar Migori County oseketo in place, okenge ma Migori County osekawo mondo wane ni wakedo maber gi landruok mar kute mag ayaki kuom these people who are called the vulnerable population. Koro e okenge gi gin tieng' didek e yo mar kizungu. Nitie ma waluongo ni behavioral, mano ma wang'iyo ni ji oloko kido margi. One changes their behavior. Machielo en biomedical. Biomedical ni ng'enyne ng'iyo steps kata e yor osiptal kata e yor tiyo gi yedhe. Machielo en okang' ma sirikal koro keto. Mano gi kisungu luongo ni structural interventions. Yes. Awach iwinje wuoyo weche mag biomedical tiyo kod yedhe. Kuom ranyisi wan gi yath ma itiyo mar geng'o landruok ma idendo kaka PrEP. Be oserwak kepo mar PrEP ni e kind oganda gi mang'awo e gamo kutego mag ayaki to wan kanye e tiyo kod yedhe mag PrEP? Erokamano ahinya. PrEP en achiel kuom weche ma waluongo ni biomedical interventions e yo mar geng'o gamo kute mag ayaki. Ok en PrEP kende but nitiere nyaka mamoko kaka chiwo ARV itself, pimo chal mar kute mag ayaki mar ng'ato. Koro e Migori County kaendi wantiere gi yedhe mag PrEP gi kendo gintiere osiptende wate, gintiere kuonde ma waluongo ni diocese mekwa, yedhe nitiere kendo PrEP en yath ma tiyo kabisa. Kona ni to ji maromo nade be ji oserwake kinde moko ne nitie ywak ne samoro jomoko luor kawo PrEP chal gi yedhego mag ARVs ne nitie ywak mopogore opogore sani joma kawo PrEP chalo nade kaunti ni? Well, nitiere medruok kuom jok makawo PrEP nikech wasepuonjo ji kabisa mondo gibed ni gin gi information mowinjore. Tiende ni seche moko ng'ato ok dwa kawo yath nikech okia wach madieri mantiere. Koro wan kaka jotij sirikal mar health wasetemo kabisa mondo wamed puonjo ji mondo wanyis ji ni PrEP adieri en yath mar ARV, lakini kwa mi puonj mowinjore so that one has the right information to koro kawo mar PrEP niendi bedo ni nitiere malo. Erokamano, wakawo pach ng'ama chielo, adwa ni chori machiegni ka. Kichako gi nyingi, be wan e yo makare mar kedo kod landruok mag kutego mag ayaki e county to ahinya kuom joma ng'ama idendo kaka key population? Ya, gi nyinga iluonga ni Betha Kasuku. Ka wang'iyo kaka county osekonyowa e weche mag kute mag ayaki, ibiro yudo ka gisekonyowa maber kendo yedhe nitiere kendo kata mana PrEP nitiere kendo jogewa community at large oyie tiyo gi PrEP kendo PrEP konyogi kendo kata mana kondom iyudo ka gichiwo kabisa mondo kik landruok mar kute mag ayaki mondo mi onyare kata mana e dho nembe kata mana kuonde mamoko ma ji tiye kata kuonde mag math iyudo ka gibiro kendo gimiyowa services kendo gikonyowa maber kabisa mondo mi kik wamed lando kute mag ayaki ne jok maonge godo. Iyudo ka ji mang'eny mosebedo kata mana sani gipuonjowa e PrEP miluongo ni ED PrEP. Iyudo ka en PrEP mitiyo godo kuom sa matin ir joma chuo. Koro anyalo mana gombo nyiso joma chuo te ni mondo gidhi e facilities kuondewa mag thieth kata mana e diocese mondo gidhi ging'e mang'eny ewi ED PrEP ni waluongo ni event driven PrEP. En PrEP mitiyogo kuom ndalo machuok to geng'i maber mondo kata kapo nono ni iriwori gi jalno ma ok ing'e chalne manyalo bedo ni nitie gi kute mag ayaki to ok inyal gamo. Kendo wa kendo wachak wanyiso joma chuo bende gitem matek mondo giti gi kondom nikech ibiro yudo ka kondom geng'owa mondo kik wayud tuoche machalo kaka mag nyeye kendo kik wa nyithindo manyiri bende yud iye ma ohiu, iye manok giikore negi. Erokamano. Erokamano, wakawo pach ng'amo gik. Kaka jogo mosebedo okang' manyime mar kedo kod landruok mag kutego mag ayaki. Ang'o moseti waseketo okenge mopogore opogore. Watiyo gi PrEP, jomoko idwa ni bende wati kod yedhe mag ARVs kod mamoko. Okang' mane mosekonyowa ahinya kata monego wa oganda orwak ahinya mar kedo kod landruok mag kutego mag ayaki? Erokamano ahinya, gi nyinga iluonga ni Ann Ogutu, atiyo gi migawo mar CHEB Kenya. Adieri makende en niya, raboyunga waseyudo ka konyowa kabisa e geng'o kute mag ayaki. Anya wacho ni raboyunga osebedo ka geng'owa nikech wapuonjo ji kaka itiyo kode e yo makare kendo wachiwogi kendo wakonogi kuma ginyalo yudogie e yo makare. Koro raboyunga konyowa kabisa. CHEB osebedo e okang' manyime mar weche mag chiwo yedhe kaka biomedical. Iwacho ga ni pim en achiel kuom gima duong' makonyo e kedo kod landruok mag kutego mag ayaki. Mar ariyo en ni jok moyud kod kutego mag ayaki onego bed ni bende iketo gi yedhego mageng'o tuoni. Then mar adek gimuonyo gi yo makare mondo gia adhiya kik the virus suppression odok piny. Nyaka sama wuoyeni, pim kata jok mawuok oko mar yudo pim chalo nade? To joma oyud kod tuoni makawo yedhe chalo nade? Erokamano ahinya. Kwarango nyaka ne migawo mar CFB, wanyalo wacho ni odok chien. To adieri makende ni uptake mar services gi ber kabisa. To wapuonjo gi e yo makare ma ng'ato koyud gi kute mag ayaki, iyudo ka gidonjo e yath mok gichandowa kata mok gitamore. Nikech wan gi adherence counselors ma take gi through kendo bende wantie gi joma iluongo ni trackers. Jogi luwogi kendo limogi nyaka e utegi ma kata ka nitie ng'ama ok nyal chopo mondo okaw yath to onya chopo kama entie. Ka weyie ne nitiere kinde moko mane nitie chano ne ka ng'ama nigi kute mag ayaki oseyange tinyalo luw jok mosebedo koterore godo kaka yo mar geng'o kik oland ahinya. Wagi kanye? Be nitie chenro mar dhi nyime ne ka oyuda godo ting'iyo ne to ng'ama terora godo to be ma osekonyowa geng'o landruok mag kutego mag ayaki? Erokamano ahinya. Chenro kamago wantie godo kendo iluongo ni PNS. Waluwo jogi kendo kwaseluwe to omiyowa social omiyowa both social contacts ge to jogi kendo ka waluwo ok wakone ni ng'ane mano kata ka aterra gi ng'ato for example to aluongo nying ng'ano ok awach sama idhi ire ok dhi ire ni an ema ne okonowa ni nitie johochowa gi olony kendo ong'e kaka approach jogi e yo makare ma gikone walu jogi kendo wakonygi e wang' sa. Erokamano kuom ler machal koda mano. Kinyalo winjo mago moko kuom jokanyo bende osebede okang' manyime mar kedo kod landruok mag kutego mag ayaki. Kar ma kawuono en ng'iyo ni to osego okang' manade kedo kod landruok mag kutego mag ayaki to ahinya kuom jogo ma ng'am dendo kaka key population. Pod wago tach ka mar ng'iyo to giko mar romo machal koda mae gin yore mage manyien ma bende koro dhi konyowa e kedo kod landruok mag kutego mag ayaki to ahinya e kaunti ma Migori. Kamano ahinya George Juma owinjo yo makare nyakwar Mgajwang' mano jafwambo marwa e kaunti ma Migori George Juma iwinjo kanyo kod jodito mopogore opogore oluwonwa kedo kod tuo mar ayaki e kaunti ma Migori. Juma wagoni erokamano. Nyakwar Mgajwang' bende nasingo ni abiro bedo kasomo moko kuom ote ma bende isebedo ka ioro. Ote ma kamago inyalo ketna achiel kachiel abiro bedo kasomo kwadhi nyime gi chenro ma kama. Aneno kanyo ote mano mar Ruth Nyathi Ochieng. Iwacho ni arita makare to tinde onge e sikunde. Iwacho ni population achiel kuom midhiero. Alafu sikunde moko onge jopuonje moromo manyalo control the population. Sirikal onego rang wachno matut. Neno, iwacho neno ka intiere e county ma Nairobi. Ote moro mar Bernard iwacho ni japuonj mar nyathi monindono ok en responsible. Iwacho ni ma Bernard intiere Migori. Gino mar ni iwacho skul mano mar Visa Oswald. Nyakwar Chief in bende neno ote mari iwacho ni awuoro kaka nyithindwa sandore e sikul. Jopuonj mondo ohernwa nyithindo. Ka ihero nyathi to communication bet mayot. Kopogore gi mano bende ote mar Joshua Odumo iwacho ni Sharon ma Mr. Odumo kawuok Raruora, Migori County. Kiwacho adier, nyithindo dwaro arita makare. An meka tero kama ber kendo make sure ni athoro limo school kendo abedo close gi class teacher. Ok abol nyathi to dhi through pile pile ma check kaka nyathi nitiere. Nikech iwacho ni atimo course no mar ECD diploma level tabedo e dhoot sano miyo antiere gi thuolo. Ma be luwore ka janyuol nigi thuolo kata onge nikech bende wang'e ni nyithindo bende kata na jonyuol nigi dwaro mopogore opogore. Nyakwar Mwejong wako yo marwa mar ariyo bang'e waduogo mar dhi nyime gi thoro wach ma kama. Win big in seconds. Aviator Shabiki.com inakupa the biggest multiplier in Kenya. Shinda up to 50,000 times your stake. Yani ukiweka stake ya 100 bob, ndege ipeperuke, unashinda 5 million within seconds. Na ndege pia ikifly away, Shabiki.com inakupatia 5% refund ya stake yako kila siku. Usikubali kulose. Changamkia Aviator on Shabiki.com. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number 587. Oi! Obiro! Oyoro! Omuomo! Obiro! Giteko maduong'! Omuomo! Giteko maduong'! Sibuor! Mondo giyud wer mar yaw ng'eyo kaka skiza to mari ni star 811 star 343 hash. Ng'e malong'o ni Ramogi TV en ot mar jower duto te. Oi! Gi ng'wono mar Nyasaye ma nyisore e ngimawa kinde ka kinde. Ber ka waduoko ne erokamano kod pak. Ma watimo sabato ka sabato chakre saa 2 mar okinyi. Kod injili mapuonjo, gwedho kendo loko ngima koa kuom jotich Nyasaye mowal makelo weche mag geno. Nyasaye wuoyo kodi kendo wuoyo koda ni kik iluor gimoro nikech an kodi. E Injili ngima, ngeso ka ngeso, chakre saa 2 okinyi e Ramogi TV. Ikri ne sinema mapok nineno. Kinyono kon tanyono koni. Ah, owinjore kendo ndisore. En e ot achiel moting'o tuke mawuok kaluo. Wan kodgi giduto. Mitanigo dhako. Amula mula mana matin. But mule matin no is violence. Sigana mamoro chunyi. Kama kawaida. Dongo chalo. Chai manum. Sukar ore, ng'ich bende ong'ich. Mopong' kod nyiero. Habari. Siari nyathi ma wuoyi yudo die siari. Drama. Abo chwenyra kodi nyathini ang'ara chu. Hera. Lokri. Yawa nyathi to nayudo yawa. Tugo ka tugo en sigana marito mondo onyise. Winam Cinema. Jumapil saa 2:15 otieno kod saa 4 otieno mana e Ramogi TV. Nyakoro Mgajwang' machiegni kendo okang' machielo wadong' gi matin ne dakika 30 mar mondo mi watiek twak marwa okinyi ma kawuono e chenro mano mar mbaka oromo. Paro mopogore opogore bende isegolo kanyo kaka nyithindo onego bed ni irito e sikul to ting' Kata mana kawuono, en mar janyuol, en mar japuonj, to bende en mar migawo mochung' ne weche mag somo. Wan duto te kwaruwo wiwa kanyakla, nyithiwa nyalo bedo makare e sikul. Kata kamano, e thuolo mar dakika 30 ma bende odong' gi, nego bed ni walose e okenge mopogore opogore. Maureen gi Lina wasebedo kata mana kwaseyo jonyuol, wasebedo bende kwaseyo jopuonje. Seyo bende nyalo dhi ne migawo mochung' ne weche mag somo. Koro seyo ma kama onywandowa e sikunde kacha bende kik wiwa wil ni nitiere ga ting' mar jonyuol, nitiere ga duol kata mana riwruok mong'ere kaka Parents Association. Samoro nitiere moko kuom jonyuol manenowa, samoro ka mana odiochieng' ma kawuono, samoro un achiel kuom jonyuol mantiere Parents Association. Unyiswa ni kacha usebedo kata mana kuwache gi ang'o, nitiere BOM ma bende nitiere kacha. Achak kodi Lina. Nikech nitiere Parents Association, Board of Management, skunde ma bende samoro inyalo wacho ni chal margi richo. King'iyo chope, infrastructure cho, dormitories neno kata mana ka samoro nyithindo share kata mana kitanda. Ting' en mar ng'a? Kik wasem mana jonyuol kende to nitiere ting' ma bende riwruoge ma kamagi nitiere godo. E koro an asebedo gi privilege mar tiyo e skunde mag piny owacho to gi mar jogiwegi. To anyalo nyisi ni in the two setups ineno ka the role mar association mar parents ni it's different. Kobiro korka skunde mag piny owacho to PTAs gi PAs gi gineno ga ka gima mandate gin mana discuss about performance results. Ing'e ni skunde mag public school en subsidized school fees. Koro I feel gifeel ga ka gima gionge gi much say about gik mang'eny matimore e skul ma kata ka giwacho to inyalo nyisgi ni mondo gichok pesa. Gigolo pesa ka giwacho ni ok wane ka laboratory ni en maber. Koro inyalo skul nyalo dwaro ni mondo gimed pesa mondo koro ka gino ger. Koro ineno ka in such scenarios gi jonyuol wacho ga mana ni performance dhi nade, activities uchopo kanye. Lakini koro gi, any discussion mabiro dhi korka development kata well-being mar nyithindo ok gilose. Lakini koro kibiro e skunde mag jogiwegi ma jonyuol ema ema chulo fees, ma chulo jopuonj, matimo development, mang'iyo korka infrastructure, iyudo ka jonyuol go gin ga gi sauti, gin gi duol kendo ging'eyo ratiro margi. Koro gibiro wacho ni ok wane ka choche ma nyithindwa dhiye gin safe, ok wane ka gin ma clean. Chiemo ma nyathine nobiro ka iye muore, chiemo ma mantiere e skul kanyo no chalo ga nade. Ineno ka koro gin gi confidence ni they can question one or two. Lakini koro PAs mag public sector gin gagged nikech gineno ka gi raise any concern, ibiro wach ni we don't have the finances, we don't have the resources. To finances kanyo dong' ema kata mana jonyuol an anyalo paro kata mana ka nani high school, e school moro mar piny owacho. Jonyuol iketo kanyo ichulo pes school bus. Nang' ni koro PA kata mana iwacho ni Parents Association kata mana Board of Management kik bi gi yore ni jonyuol to ok uchange bas pesa wager godo chok. Aparo ka jonyuol nyalo dagi. Koso nang'o Lina? Dong' ok ginyal dagi. Jonyuol ok nyal dagi, lakini siasa osebedo mang'eny e skundegi. Kendo gin nitiere gi perception moro ni head teachers chamo pesa wa. Ma ineno kata ka gin ka ase akia ka be isebedo e parents meeting ma nitie suggestion mar medo fees kata mar kwayo pesa. Ji chako ng'un, gilalamika gi piny piny ni koro mano gidwaro medonwa garama kama kama kama. Koro in public school jonyuol mang'eny neno ni any development mar school en tich mar serikal kata tich mar CDF, kata tich mar mbunge. Gin part gin mana chulo that part mar ka en lunch program kata nyiewo uniform kata mana nyiewo anyiewa textbooks kamaendi ki ikwa ioro nyithindo textbook, jonyuol wacho ni ah, donge wawe ni masomo en free of charge. Koro kanyo e part manyalo wacho ni as parents there is a way ma wanyalo partner gi skundewa gi just for the sake of nyithindwa. Problem mar cho, it is a major problem, Sharon. And in the past 6 months asebedo kawuotho e very many schools in the rural setup in Embu, in Murang'a, in Kibra, in Nakuru. To kidhi e skundego, most of them gin gi choche adi? Ariyo. Ariyo. Boys and girls. Boys and girls. Mano pit latrine to skul nigi nyithindo 1000, 2000, choche adi? Ariyo. To gin ariyo to kidonjo e iye, status mar choo no. Ineno, ka nyathi ma Ineno ka nyithindo moko nyalo zuia ma nyaka ang' giduog dala koka gikonyre. Donge kata mana chopego ema iwinjo kata mana ka nyathi dhi kane orwako sweta to nyaka ogol sweta nikech ka nyathi gi sweta Kiwuok- wan iduog idum lach idum nyaka do magi timore. Mago Kata mana wan timore. kata mana kaka jonyuol kata mana kwadhi limo skunde gi ma bende samoro nyithiwa nitiere cho mane mwadhiye nikech nitiere chope mag jopuonje. Ineno ka ipenjo apenja japuonj ni adwa dhi konyra matin. Osesiemni ni huku Ah, huku. kik idhi komachielo Kik idhi cha kocha. en Koro kuma wan owuon waneno ni ok wanyal dhiye. Ang'o momiyo waneno ni nyithindwa to onego bed ni tiyo gi kama chalo kamano. Koro jonyuol nyaka bed macho. Ging'i ni klas ma nyithindwa dhiye chalo nade. Inyalo yudo kata ni klas kare dhoot mar glass nobarore. Nitiere part moro mobet kanyo ma remain kanyo very dangerous. Nyathi nyalo gwarore, nyathi nyalo chuore. Kata dirisni glese go osetore lakini wawe aweya kamano. Babati nyithindo koth ka chwe koth go nyithindo, koyo go nyithindo. Mago gik monego bed ni wang'iyo kaka jonyuol. Taparo ni kaka ting' bende kaka mar jonyuol, kata mana wan kaka jonyuol ma bende tero nyithiwa e sikul. Ing'e ni samoro kikia kata mana chal mar sikul. Kaka samoro Maureen okal ni wacho ni kinyalo dhi e sikul to japuonj ero oserendre. Ka samoro en parents day. Ing'e ni parents day e sikul ero oseluok chakre gate nyaka wi tado. Ok inyal ing'e ni chal mar kamano e kaka niga pile. Jopuonjre ma bende wantiere godo mana nyithindo ma wantiere godo ema nyalo nyisowa chal kaka sikunde mag nitiere. Japuonj chal nade? Be en japuonj moheri? Bende en japuonj ma bende puonjo e yo makare? Koso inene nade kata mana kaka jonyuol? Ting' bende wantiere godo mana mar ng'iyo bende. Kik wadhi mana ni parents day oluongwa. Ok wadhi ng'iyo ni chal mar nyathi ni nade. Seche go iwinjo kata mana ka samoro klas osewichi to ok owichega. Kowiche kamano to ibiro chak wiche kendo e higni 10 mabiro. Parents day kapok Maureen oduoko penjono. Parents day mang'eny especially mag boarding schools. Jonyuol ritoga mana chieng'no, chieng'no en chieng' tedo, ginyiewo chiemo, ma kata sama jonyuol nie meeting kanyo, gin agina e meeting girito ni to meeting ni to orumo sa adi, adwaro adhi achiem gi wuoda kata gi nyara, kelone gima kama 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 kama. Nyithindo gidwa mielnwa sa adi. Entertainment. Kata mana gi gimotero. Adier. Nikech at the end of the day ok en mana performances kende. Nyathi nyalo bedo ni nyalo perform lakini lwasi modake chal nade. It is true, Sharon. En gima okelo lit. Nikech mana kaka anyalo dwaro mondo alos alwora maber ne nyathina e ot, e kaka onego bed ni daher mondo alwora ma nyathina obet e skul kuchocho bende ni kare. To mae nyalo mana timore, en mana ni en unfortunate. Iwinjo ka japuonj osewacho kae ni skunde gi siasa odonje mang'eny. Nyathini nyalo bedo ni imiye thuolo, nyathi nyalo biro to loso kodi, koni ni mam, japuonj ni otima kama kama, japuonj ni is too harsh, school wachamo chiemo manumu, samoro wachamo chiemo ma otimo kata mana thoth. Ing'e ni thoth no mokwongo is aflatoxin, ya? To ing'e ni nyathini okelo ni wachni. Tibo yudo ka in kaka janyuol mondo mi iter wachni kacha cha, ibro simi. Donge japuonj onyisowa kae ni iluongo ni ibedo gagged. Ok oyieni mondo iwach e wechego. Ma kitemo atema wuoyo, tibro winjo kinyisi ni ting' nyathini mondo iyago. Samoro nyathino obahatika odhi somo, wawuondre ni example kata kaka skul kaka Maranda. E gwengewa kuchocho. Odhi maybe Asumbi Girls. Odhi Ulanda. I'm just giving examples. To magi gin schools ma e gwengewa kuchocho wang'eyo ni gitimoga maber adiera. Koro nikech idwaro skul gi marks, i subject nyathini to ngima matek nikech ka ang' iwuoyo kaka janyuol as an individual, tibiro nyisi ni ting' nyathini idare skul ka dhi many ne skul moro, skunde ng'eny. Koro ibedo gi feel kendi kaka janyuol ni to yawa. Kara nyathina ni ang' nochandra chanda ka to obro mana gowo. Fine, cases mang'eny osegowo. But now, the other thing ma watemo penjore ka en niya, yes, nyathi ochopo to gowo. To mabiro ga chien gi kata modong' kacha ka, nyithindo gi, giwinjo nadi kama gintiere cha. Koro ok en gima long'o to ok ang'eyo ni mae tinyalo kony nadi nikech janyuol dwaro ni nyathi obed kama at the end of the day nyathi dhi kelone results. But nyathini gik mobedo subjected to are not right. Ka ang' iloso, bende nyathini dhi miss that opportunity. Koro ka en a very delicate balance. En gima handling becomes very hard. Koro samoro wanyalo wacho kaka jonyuol ni ooyo, nyathina hori ahoya. Ng'ang'ana tu. Vumilia. Vumilia. Tiyudo ka headmaster tema sechego tiyo ji gi patagok. Ma as an individual you can't talk. Tiyudo ka jo P, iluongo na Parents BOM. Association, BOM gi. Maga kata ema ka nosechopo e skul kacha nosechielne gi gweno moro. Oum godo Wiyi dhoge. owil ni ang'o momiyo obet e kom ni o represent ng'awa kom kae ma welfare nyathi masomo kani ok ochune. Osemiye kata siling 1000 moro jaduong' kiwuok kae timadho godo soda. Jo quality assurance Ministry of Education be kochopo gisebedo silenced gi pesa moko matindo tindo. Koro iyudo ka welfare mar nyathi ok ni kare kata matin. Koro mano ema ang' nomiya miya nyithiwa gi ang' nochandre ang' novumilia tu, but at the end of the day things remain the same. Temo miyo ka nyise ni up to now since independence skunde ma Kenya are just the same. Matin sana mo change, but ng'eny gi gidong' adong'a kamacha nikech pesa mar improvement nieri bende ma giduogo gichamoga. Ichame michame nyaka gi jo Ministry of Education, county officials moko moket ga kacha ka. Kae ma giduogo giome pesa ma kata mag capitation giri ka. Maka gisombo te gitero ne wach wach marach gitero ne mondegi. Mano nyalo bedo kata mana seyo kanyo. Kata kamano naneno ote moro kanyo ma bende noor gi janeno marwa miluongo ni Celine Onyango. Ote no nomako dhoga kanyo. Kinyalo kata mana ketna ote ma kamano, wacho ni Sharon kiwacho adiera, en gima ber ka janyuol tero nyathine e sikul. Owacho ni an nyathina nitiere PP2 but naterega to naweye e gate. Chieng' moro natere to chieng'no nadonjo e klas but gima nayudo ne ok omora kata matin. Owacho ni nayudo ka nyathina bet e kom ma tiende otur. Imagine nyathi ne litna sana. In inyisa ni kaka janyuol. Mae baba nowacho ni kik wawe mana nyithindwa mane gate kacha. In janyuol itero nyathini e sikul, in igoni oriti, nyathi buonjo oriti, to kata kidhi tiyudo ka nyathi kara en obet ga mana e kom moturo. Wada wach ni nalitna nikech kom moturo ing'e ni nyathi bende samoro en mguu tatu. Ibet mana kileng'ori, kata mana ndiko kileng'ori kama to ilwar. Emomiyo ni wajiw jonyuol, wajiwre ajiwa nikech wan bende wang'e ni wan e dwar, donge? Bende ber bende kwapore bende e sikunde gi. Kik wadhi mana ni jopuonj ong'e ni wabiro. Wan bende wayudgi, samoro kaka welo bende yudowa e ute mwadake. Koseneno Wambe wabed inspectors. But you see, it's true Sharon, ting'e niya, samoro adiera japuonj nigi nyathi e klas kacha. To en owuon administration otuone resources monyalo konyogo nyathi. Nikech I don't think ni japuonj nyalo bedo e klas to nyathi bet e kom motur to ok odew, not so much nikech ang'eyo ga ni at least kata jopuonje gi samoro gin ga harsh to japuonj bende diher ni klase ni obede ni nyithinde gi are comfortable. Nikech ing'e ni sama osemiyi nyithindo you own these children. Japuonj owacho ka you are the caregiver. Tiyudo ka samoro kata mana iluongo nadi chain midwa luwo mondo mi kata kom ni obed repaired kata obed Replaced. replaced. Ibro time the whole year. You get. To bende wang'e skunde maket kod bang' nitiere moko kuom skunde ma bende koseng'e ni janyuol en janyuol ma strict, janyuol ma samoro seyo sikul. Koro idino negi yore te mar mondo mi kata mana kik los gi jonyuol moko nikech chal ka Be kik idhi gima kata but skul. Chal ka gima ibro jiwo jonyuol moko mar mondo mi chak los. Donge magi gik matimore kendo waneno gi kendo wawinjo gi. Donge? Gima chielo ma be miyo jonyuol bende nyalo bedo gi luoro mar wuoyo. En ni kiwi nenore ni ne miwuoyo awach ni koro nyathini oluong e skul ma jonyuol te gombo tero e skundgi. To ineno gimoro marach tidwaro ni iwuo. To iluor ni nyathini biro bedo victimized Kabisa. gi jopuonj. Ibiro wacho ni maendi e nyathi ma min gi kelo matata cha. Kiherehere. Kiherehere cha. Kato koro chopo point ma koro ging'iyo kodi giwacho ni ka Maureen ema owacho mano en wang'iyo kode, oheroga complain. Osusore. Neno. To koro Sharon nagombo ni kendo wang'iye wach mar safety ni. Ka wang'iyo ni relationship mar nyathi gi japuonj. Nikech ing'e ni Basic Education Act nogolo oko wach mar corporal punishment. Ma nyithindo mawinjo ni tho e skul ni japuonj nochwado nyathi motho, it should be unheard of. Ok onego bed ni otimore, en kinyume na sheria. Ma japuonj ma in the 21st century pod chwado nyathi. Pod hey, yani gino pod mako dhoga. An asebedo japuonj for 16 years. To anyalo nyisi ni pok achwado nyathi ng'ato. Nikech chweto ok en e correction. Gima mokwongo ma kidwaro ni itim gi nyithindo gi, iket osiep. Nyathi moro amora ma ong'e ni in osiepne ok odwa chwanyi. Nyathino dwa ni otimo homework ni. Nyathino dwaro ni obiro skul e sama dwarore. Koro jonyuol nyaka jopuonj nyaka embrace gima nawacho last time ka an kaendi, gima wacho ni positive discipline. Nikech behind every indiscipline there is a story. Koro japuonj nyaka ng'e ni nyathini monindo e klas ni kar mondo mi apade kata chwade, why don't I get time and find out ang'o momiyo nyathini nindo ga e klas? Ang'o momiyo nyathini biro modeko? Ang'o momiyo nyathini bully jowetegi? Nikech kata bullies go, they are very weak people. Nyithindo ma bully jowetegi go, gin ga very weak nikech there is something they are suffering from. To ka japuonj nyalo kawo time ne ma bed osiep gi nyathi ma en bully ni, mong'e gima nyathini Nyathi bende bedo thuolo mar bedo thuolo, thuolo. That's a very good way of solving that problem rather than ichwad nyathi ikia ni kare labda nyathini ne en gi underlying conditions ma apart mimiya miya matin ni i koro osegore piny to osetho. Yeah, ng'eny ma wawuotho gi ikia condition mare, you don't know what To donge ineno kata mana ka jonyuol moko bende samoro ka nyathini nigi underlying conditions, ineno ka samoro japuonj ka nyathi kata mana kotero janyuol kotero nyathi wacho ni nyathina ni samoro nigi sickle cell, nyathina ni kama, mar mondo mi kata mana kopogore kata mana gi punishment, wang'e ni nitiere kata mana assign duties ma bende imiyo gi e sikul kacha manego bed ni gitimo. Nyathi samoro en allergic to dust, ok onego bed ni oywecho koro nyathini bothung'. Nyathi samoro ok onego bed ni mulo pi. Ing'eni magi gin achiedh nade ma samoro kaka jonyuol bende en ting' marwa mondo wadhi wanyis japuonj, ok en kata mana chwat kende. Yes, mano adier. Mano adier kabisa. Kendo kapok atieko, wach mar mana korka safety no, asewacho wach mar jopuonj gi nyithindo. How about safety mar nyithindo gi nyithindo giwegi? Kabisa. Nikech nitiere nyithindo moko ma gisebedo assaulted gi fellow students ma gihinyore matek kabisa. In that aspect, how can the school ensure ni nyithindo gi gin safe kata e school kacha cha? Be gin ga gi forums mar anti-bullying? Nikech bullying ni wanyalo wacho, wanyalo kete chini ya maji, lakini nyithindo are still going through it. Yeah, it's true. It could be name shaming, it could be yani, yani gin stories ma kiwinjo emana ni nyithindo gi giluoro ga biro forward nikech ka otimni bullying case tidhi report, kata jok mane otimo bullying cha owinjo ni report, your case becomes worse. Koro skunde, what are we doing? Are we ensuring ni skunde wa gin bullying free zone? Because safety is not only about the infrastructure. It is not only about the teachers. Even sama nyathini nie class gi nyithindo jiwetegi, is this child feeling safe? Be omor ka en gi nyithindo wetegi koso oluor ni ng'ane biro goya ka otimo kamaendi, ok anyal timo Kaloso, kaloso inyalo nyiera kama, inyalo Nikech yanya moko bende kama. nigi accent. Samoro dala ibiro kata mana e skunde ma bombe bombe gi. Samoro ibiro gi accent mar dala, in kiwuoyo e to osechak nyiere e klas. Ing'eni jopuonje bende onego bed ni nikech gin ema ginyalo ng'iyo gidak Kabisa. machiegni gi Kabisa. nyithindo. Kabisa. Koro mano the other aspect of safety ma bende nyaka wang'i ni bende wa inculcate that friendly environment. Be wa train nyithindo go mondo gibed friendly to each other, mondo samoro amora ma nyathi biro e school ong'e ni my desk mate is a safe space for me. Yes. Aparo ni mano Excuse paro me. maliw. Yeah. Joma namedo matin e gima japuonj owachono. Aparo ni this thing owacho adiera. Safety between nyathi gi nyathi, safety between nyathi gi janyuol, safety between japuonj gi nyathi. To magi gik ma bedo gik madongo moloyo nikech the moment maseng'eyo ni how safe am I gi Sharon, how safe am I gi Lynn, bro chuna ni kata mana infrastructures ma kaka klese nini nini ka koro wabro look into. Koro ka wang'iyo this human safety between us, aparo ni TSC bende is a letdown here. Wa blame TSC bende nikech iyudo ka jopuonje wagi ka gisea e TTC kuchocho kata ka gisea e mbalariany to obahatika moyudo kata mana skul odhi puonje, tiyudo ka most of the times courses moko ma build capacities kaka dhano onego bed ni relate gi samoro iyudo ka ok ging'eny. Actually iyudo ka japuonj en koyepi en e skul, kolor odhi dala. Koro Interpersonal relations gi eki, mae gima koro onego bed ni sani TSC take up so seriously, nikech ineno ka kata mana weche mag dangni mag obuongo gi eki bende koro osechope. Japuonj stressed, stress ne nieri okelo ne nyathi. Nyathi en ng'at ma very weak and very vulnerable. Koro iyudo ka constitution wacho ni nyathi should be protected against all forms of violence. Koro sami harass nyathi e school kuchocho, in any way jowetene harass e obe example en kata kaka jopuonje moko mane ni Kisii mane timo ne nyithindo iluongo ni sexual harassment, you get. Koro ma kaka gin gik moko mok ni kare. Japuonj, nyathi ochopo e school molewo, igo nyathi. Ing'e ni nyathi ma ja PP1, PP2, class 1, 2, 3 kamano, nyithindo gi tindo, oonge gi paro mar ni sani onego bed ni adhi school, let me wake up. O need janyuol mondo Iparone. Yes. In ema Kata ibiro sikul onego chiewe. bed ni iparonegi. Yeah. Koro iyudo ka japuonj, nyathi kochopo e school, ikia ni nyathini opiti ang'o. Nyithindo moko dak gi guardians kuchocho. Guardian ni samoro nyathi ochiew, pod ohipe gi tich. Nyathi by the time ochopo e school, osebedo frustrated kuma oae cha, ma kochopo to expect ni oyude japuonj moro ma is a bit compassionate. Japuonj ni nyathi kochopo tigo nyathi. Mok ing'eyo ni nyathini opiti ang'o kuma noae cha. Japuonj ni bing'e ni stress ge, koro obiro godo to oyudo nyathi ma is already broken, you get. Koro aparo ni magi gin gik moko ma sani TSC onego bed ni consider ni jopuonje gi ok ni kisewuok e mbalariany, iwuok e TTC, ibiro inomiyi TSC namba, omiyi tich, ichako puonjo. They should just work out a way ma every now and then Kata mana anger management bende onego bed ni bende jopuonje bende puonjore, kata mana gidhi e courses. Tinde kata mana jonyuol bende nitiere kod courses mag ndalo 3 kata 4 ma ng'ato nyalo dhiye mar mondo mi gi manage. Wapuonjre uru so that wabedo ma wan gi that heart of a human being towards one another. I think adwaro mar mondo mi watieki nikech aneno kidhi golwa ka wadong' gi matin e dakika 4 mar mondo mi watiek twak ma kama. To kotieko twak ma kama, bende wapar kata mana nyithindo ma bende osedhi e skunde mopogore opogore nikech gituo. Sikunde timo ang'o? Bende nitiere gi yedhe moromo? Nurses, ka nyathi obiro e sikul kanyo ni otuo, imiye mana Actol koso ipime ing'e ni nyathini en ang'o matime, koso en obiro abira imiye amiya yath moro amora ma bende nitiere? Aparo ni watieke gi kanyo. Achako kodi, Lina, kaka jang'ad rieko e weche mag somo gi wachni mogik. Yes, aseneno ga attitude mar nurses e labor ward. Eh? An nikech an janyuol. Koro gi sami go nduru cha giwacho ni ah podi kokalo mano Ipenjo ni podi. in first timer. Eh, ipenjo ni in first timer kose nang'o. Koro nitie nurses mokawo attitude no otero nyaka e school. Teachers. Nurses. Oh, yeah, Yes, otero nyaka e school nikech nitiere skunde manigi nurse within the school. Ma sama nyathi tuo to dhi ir nurse, onyiso nurse ni awinjo kama kama kama. Koro nitie nurses ma disregard nyithindo go, gineno ni amacha cha Otieno cha ema biro, macha cha to wang'iyo godo. Ohero ga dhengore. Inyise ni adok e class, ok ituo, kata imiye Panadol kamano kamano. To kare nyathini en gi issue ma nurse onego kaw time kata kopime nikech that is why the nurse is there. Pim nyathi, ng'i ni temperature ne chalo nade, eh? Koso ma in idwaro onego tere e lab. Just don't disregard ni ah Sharon ni koro maendi ok dwa ok dwa Odwa ok odwa inyisi ni dhi kwan. nindo sick bay. Eh, dhi nind kacha cha. Koro iwacho nyithindo ma otuore motho E sikul. E skul to ineno ka skul no nigi nurse, eh? To nurse ok en ni en daktari, en ni oneno ni ah maendi temperature ni nyathi onego bed ni Nikech Lina, king'iyo kinde mathoth komedre ne nikech nyathi obiro kawuono ni otuo, in imiye Panadol, ok ipime. Kiny ochako obiro, ichako imede Panadol. Ka tuo osemedore, ok uringo umanyo dispensary machiegni. Janyuol to nakia When kata. Janyuol to ok obedo brought on board. Kono to ka anyalo seyo nurses matimo kamano kata skunde matimo kamano. Adier giwacho ni watemo wakonyo nyathi mondo oridre. Lakini sama ikonyo nyathi mondo oridre no at whose expense? Nikech ber ber kaka an janyuol inyisa ni wuodi tuo, watim watere e osiptal mane moloyo ikano ne nyathi e skul, ikano nyathi e sick bay, sama koro weche osekethore marach kabisa koro kiluongi ni ah, abok adwa kata Wachni wacho. mogik dobed ang'o, Lina? Wachna mogik en ni en ratiro mar nyathi ka nyathi mondo oyud free education, compulsory education and a safe space. To safe space e gik moko te ma wasewachogo. Infrastructure onego bed safe, relationship mar jopuonj gi nyithindo onego bed safe, kendo jopuonj onego ensure ni relationship mar nyathi gi nyathi wadgi en safe. Erokamano ahinya. Moreno, ka wachni mogik dobed ang'o? An mana gi kwayo. Takwayo ga kwayo ni pile ni jopuonje. Beduru mang'won ne nyithindo. Nikech nyithindo gi ok ung'eyo ni giwuok kuonde machalo nadi. Kochopo iri, bed abeda japuonj mang'uon. Koro ing'e ni ng'uono ni okava gik mang'eny. Eh, kik wabed ma too harsh nikech one, sama isebedo ma harsh, gimoro jachien jarere wawacho kamano wan joluo. Gimoro nyalo timore ni itimo ne nyathini marach to richo moro nodonji kata tho nowuog e lweti. Bed king'e ni nyathini ok ema otho, kata in e family di kucho nikech mae kawach kata ni igo nyathi ma nyathi otho. Ok odhi Luwi. biro luwi in this form, in iwuon idhi ketho odi nikech ibedo ng'e ni in gi nyithindo mane onego bed ni irito. Koro i affect ma to meki ka samoro teri e jela. Koro nyithindi ka bende idhi keto e tabu. To gin bende giwinjo ni mama noneko kata baba noneko e sikul. Yes. Koro en osigo moro mapek ma kaber to ok onego bed ni wating'o. Omiyo jopuonj kapok itimo gimoro amora ne nyathi, kuong ikawe chuny mar ng'uono chako mondi. That way, ibo bedo japuonj maber kendo ibiro loso oganda maber e pinywa ka. Yes. To kaka janyuol, nikech Lina nawinjo koloso koro kaka, kaka jang'ad rieko koro e weche mag somo. In bende koro iseloso kaka jalony e weche mag somo, to koro kata mana kaka janyuol, jonyuol koro watim nang'o? Aya, koro jonyuol be anyisoga ka pile. En dich manadi apenjoga, en dich mane madilo dich madidwar keto kuom nyathini? E dichni no te, kuong ikawe dichno mondo number one mar gik modigo obed ngima mar nyathini. That way ibiro yudo kiting'o nyathi itere skul, iwuoyo gi nyathi, in gi thuolo gi nyathini ni mondo i understand ae koro itiyo gi rieko kata kapo ni itero report e skul manyalo chwanyo jopuonje, to Nyasaye omiyi rieko kaka itero ripodno ero. Nikech inya riembi gi nyathi. Yes. Koro mago gik ma gintiere. But kik wadich ahinya ma koro ngima nyithindo kethore ni wan ne wadich. Yes. Adiera To bende makende. kik wakos wacho. Eh, wawuouru awuoya. Ka rach to rach, ka ber to ber. Kik bed mana ni wabedo jonyuol ma ka rach to rach ema koro ok wadhi soko godo wang' jopuonj. Bende wapuogi nikech jopuonj gi bende gintiere gi ting' mapek. Kabisa. Nikech ok en nyathini kende mong'iyo, sikul kata nitiere gi nyithindo mopogore opogore, ka klas achiel kende nyalo bedo gi nyithindo 80, ok en nyathini kende. Kik bed mana ni ka tho kata mana rem moro osebede, wasiko mana ni girem, girem, girem. Wan bende wapuoyo jopuonjegi. Jopuonjegi waternegi kata mana maua. Wach ni erokamano ahinya jopuonj. Wanyiewnegi kata mana migago, donge? Erokamano ahinya kuom paro mopogore opogore ma bende usomo. Lina Nyango jang'ad rieko e weche mag somo agoni erokamano ahinya. Bruno Karl jalony e weche mag somo. In bende agoni erokamano okinyi ma kawuono. Geno marwa ni kata mana jopuonje ma bende naneno e staff room kacha. Usomo paro gi gi joweteu. Samoro nok unenwa bende link mano mar YouTube mag Facebook bende nitiere mbui magwa mopogore opogore kanyo. Ukawogi to ung'iyogi mar mondo wane kaka wanyalo sumo paro ma kamagi. Migawo mochung' ne weche mag somo wantiere gi Parents Association, Board of Management. Waneuru ni nyithiwa ka nitiere e sikul, waritgi e yo makare. Kaka jonyuol onge mang'eny madwa timo. Wan be wamenyo mar mondo mi nyathi dak mare obed e sikul nikech jonyuol bende nitiere moko kuom jopuonje ma bende wachulo moko ndigi TSC e sikunde kanyo. Nyakwar Mgajwang' aneno ka odong' dakika 3 mar mondo mi orom sa 5 mar onyango. Gi kanyo makelo e giko mano mar twak ma kama. Bende par ni chenro ma kama nochako sa 12 mar okinyi. Nok an kenda, nantiere gi jowetega ariyo kaka pile. Mano Cleophas Oluoch kanyakla kod Joyce Oduor. Kwatieko chenro ma kama bende wantiere gi ji mopogore opogore moneno ni chenro ma kama obiro e yamo. Okinyi ma kawuono director marwa ne en Bob Wafula. Bende onyisa ni awuog e yamo. Orituru masani, ibed gi odiechieng' makare.